Something that needs to be approached, and again, it can only be approached through multi-agency approach. We have institutionalized peace building through the formalization of local peace committees within the national government administration structures that transcend up to the lowest administrative unit in the country. This has proved to be one of the surest ways of guaranteeing robust, homegrown, and community-led solutions to conflict that appreciate our diversity. Second, we have harnessed digital tools to amplify peace-building initiatives and explore sustainable strategies. Effective use of digital space and technology has expanded the conversation and reached larger audiences, including the youth, to ensure social cohesion and local ownership of peace-building intents. Kamachielo nyaka romo gi jwang' jatend jotend jotije piny owacho mano Felix Koskei bende koro oyango ni nitiere dok piny e rang'iny mag jotije piny owacho ma koro owinjo bed ni koro nitiere e pacho kae ka thoth jotijego ok ti kuom seche mowinjo gitiye kendo ok girwakre kaka onego bed ni girwakore kata e yo mowinjore ka gidhi e apisi mago mag tich. Koskei ma bende owacho mae e nyasi manokelo kanyakla apisas ma ochung' ne jotije kuonde tije manobagi Naivasha mano kama nokwayo apisas go mondo mi one ni jotije odokie lai makare kaluwore gi chike ma thurka. Lydia Okeyo nigi mathoth. Another area is work culture, ladies and gentlemen, that the work culture in the public service especially has deteriorated to unacceptable levels, and there is no secret in that. Adherence to working hours, dress code, official language, codes of conduct, and norms and standards is extremely poor. So human resource professionals must maintain these standards without fail and ensure that the service, even where agile, is respectable and honorable. Let us not drop our guard. You need to know that as a human resource officer or director or a manager, all the officers, all the employees are looking up to you to see how you act, how you behave, how you deal with matters. Aya, paro mar bedo mano kod kit uniform achiel machalre ne skunde duto e pacho kae ogore lwanda mano tok migawo mar somo rem keto e tim paro mar chik mano ewi wachno kata obedo ni jood bura nosepuodho wach makamano. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu onyiso od bura ni migawo mare noseoro ote ne sikunde konyiso jopuonj mondo mi oyiene jonyuol onyiew uniform mano kar nyalogi. Simtos Okinda nigi ler. Osigo mar nyiewo uniform osebedo mapek ne jonyuol gima osemiyo nengo somo idho ahinya e pacho ka. Jood bura osebedo ka dhiro migawo mar somo mondo olos kit uniform achiel ne skunde duto e Kenya mondo skunde oromre kendo chalre. Paro mar chikni noter e od bura chak higani kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Ka koro tam mar adek rumo, jonyuol pod nikod luoro ni onge okang' mosekaw e geng'ogi kuom nengo mamalo mar uniforms. Provide a legal framework that will allow those many tailors we are training in the villages to start making uniform for the neighboring schools. How do we do this? By making sure that uniforms are made locally, are paraded in every shopping center, in every market, and let every parent buy uniform where they are in, where they live in. Paro mar chik ne dwaro mondo skunde duto obed kod kit uniform achiel minyalo ti godo e rang'iny mar sub-county, county kata skunde duto e pacho ka. May it be a national school, may it be an extra town school, a county school, and or any other such school. If you will be looking at the admission letter, you will be able to see an item which says the school requires this kind of uniform, and it is the responsibility of the parent to procure. Nengo uniforms bende nigeno ni onego ket kod piny owacho ma mondo ogeng' jonyuol kuom skundego eko ma bende koro chikogi mondo gikaw uniforms kowuok kuom jous dukni ma gin ema giyiero. Ka bende koro jopuonj madongo iseyo kuom chiemo kod jous lewnigo. Migawo mar somo koro wacho ni en gima ok nyalre mar loko kaka uniforms itwang'o e pacho ka. The uniform that has been there over the years, if you tell them to change, It can bring so many issues, and it's a very interesting topic to enter into. It will also cause so many challenges. County like Kiambu, for example, Kajiado, Nairobi County, we tell them to have one set of uniform. And there are families, the uniform is bought in Form 1, and that is the uniform that one will have the entire 4 year. Jood bura ne nenore ni ok mor kod wachno. Whether the matatu conductor is in Nakuru or in Homa Bay, they wear the same uniform. And therefore, the matatu conductors can procure that uniform anywhere. Even when they forget in the morning, they just walk into any shop and ask for that red trouser and that red jacket. I also don't understand why Kenya Medical Training Colleges wear one uniform across the country. I would recommend that we get a more detailed standardization framework from the ministry so that a uniform that is bought for a school here in Kiambu, in Nairobi, is at the exact same price as the one in Meru. Chik matayo uniforms mirwako e skunde ma pacho ka bende ne en achiel kuom paro manogol kod aput mar jatend piny e wi weche mag somo. Ka jood bura koro singo ni ok gibi yweyo nyaka migawo mar somo yud duoko makare e wi nengo mar uniforms. Simfros Okinda, Ramogi TV. Aya, kuok e sigana mar Sifros Okinyo Ramogi Jwang' gwenge ma Kaluo chenro mano mar ndikruok mano mag anyuola mag joma nene kata jogo manokedo ne piny owacho piny Kenya e kinde machon mano ne piny Kenya e kinde loch jowagunda e alwora ma Nyanza nie lai manyime ahinya ka koro gidwaro ni gin bende ochwal nyingegi kaka jokanyo mago mag Mau Mau ne piny Ingereza mag mondo mi gichudo gin kod luoro ni ka ok okaw nonro margi to chudo mag piny Ingereza owinjore omi joked mag jokedogo mago mag Mau Mau nyalo bayogi. Jafwambo marwa James Okoth miyowa ler mathoth. Romono mane obagi Siaya nokelo anyuolago kanyakla kowuok e counties auchiel ma Nyanza kotelnegi gi Paul Matongo Okibo ma en achiel kuom jotend Mau Mau e pacho ka. Gilero ni paro mar romo kendo chako chenro mar ndikruok biro bang' fwenyo ni thothgi ok bi yudo chudo kaluwore gi kwan ma ok ni kare mar jokanyo. E, ne jotendwa gini ne ogoro wach ni onego bed ni gidhi dhi dhi e notice nyaka e parliament. E, ne nwang'o di feedback pok oyudre, pod en ywaruok, weche dhi weche go kona kona. E, to adiera pok wayudo ga to wan waniano ni nyaka wanang'e adiera mantie mondo eka wana ol kod wachni. Wuoth from 2015 to ji wuotho to mathoth tho we gini to pesa gisetiyogo ka gidhi Migori, gidhi Kisii, gidhi Nyamira, Nairobi to gisewuothe mang'eny mang'eny to pesa to margi. Koro agombo ni ka sirkal nyalo to wang'ni otim. Koro an wayierre kae jo Nyanza, wadwa timo gini, water Nairobi kuonde te mondo wayud haki marwa. Giwacho ni alwora ma Nyanza kende kwand anyuolago ohewo ji 4,000 ka koro chenro manyien mar ndikruok ema dhi miyogi kwan makare mar jokanyo. Sirkal ose promise ni gibo timo, gibo miyo jo Mau Mau haki margi, gimi jo Mau Mau haki margi, ofis be okaw, ondik ji te, obed nyikwayo, obed ang'o ma jo Mau Mau, to wabogo Nyasaye erokamano. Chenro ma kama giwacho ni biro konyo e neno ni anyuola jokanyo mag Mau Mau duto mane okedo ne loch mar piny Kenya e bwo tend jowagunda biro yudo omenda ma piny Ingereza chano chwalo e pacho ka. James Okoth, Ramogi TV. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay koro dhi nyime gi chenro mano mar pimo kendo timo thieth maonge chudo ne mine manikod tuo mano mar fistula e kaunti no. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alabich lero, kambi mar Royal Media Services en achiel kuom kembe ma osiro chenro no. Wadak e udi ma kata sama wan ka nitie mana joma odong' e udi nikech luoro. Ni wiyi kuot to wiyi kuot gi kare gima onego thiedhi. Tuo mar fistula en tuo ma ikelo kod barruok mar dhood nyuol ma wegi kod songa mar tuo ma kamano ma bende miyo oko maduong' kod matin thoro pusore negi ma ok ginyal gayo. Kaka yor konyo mine mani kod tuono, bad migawo mar thieth e sirikand kaunti ma Homa Bay ka omakore kod kembe mamoko kamoting'o od fwambo weche mar Royal Media Services dhi nyime kod timo pim kod chiwo thieth nono maonge chudo ne mine manitie kod tuo mar fistula e kaunti ni. E kar od thieth maduong' ma Homa Bay warado kod moko kuom mine mane kod tuo mar fistula. Notera Peresen notwena nyuol. Kane ofuku mara nobiro marep. Kanyuolo nyoro 14. Koro notwena nyuol to ling' kabisa. Koro kachako aneno ka gino koro biro abira. Koro ok ang'e to gima ne kele. Ofuku mane rep cha mane miyo obiro koso nobiro nang'o. Wasethagora gi tuo ni higni mang'eny koro higa 20. Kane ok ayudo kata kaka nanyalo thiedhora. Gi tuo bende an gi tuo mar onding' gi ich. Koro onge kaka anyalo tiyo kata e puotha. Ni nobiro kane adhi adhiya oko sate sate. Awinjo awinja kodhi oko sate sate. Koro mano ema no koro kadhi e kind ji to koro adung'. Koro ok abed maber. Mine gi lero midhiero ma tuo mar fistula osekelo negi kaluwore gi akwede ma giyudo e kind oganda kendo miyogi wich kuot ma ok ginyal bedo kama ji ochokore. Tuono osechanda ndalo mang'eny kane ok ang'eyo ni en gima inyalo thiedhi. Koro kanya awinjo lendo e redio to awinjo lendo ni en gima inyalo thiedh mondo wabi Homa Bay ka. Gima tuoni osebedo katimona en olo pi. Iolo aola pi seche ma sate sate. Sama idwa ni iol pi to olo pigni owuok nyaka oko maduong'. Koro tuoni osemiya wich kuot ma kata kanisa ok adhi. Ti aneno wich kuot. Kadhi kama ji nitie to awinjo wich kuot mang'eny nikech awinjo ka dung'. Koro chunya ng'isa mana abeda abeda gi chien kucho. Koro aduoko erokamano ka Nyasaye oyie ne joma okelo dakteche manyalo thiedho tuo mar fistula ni. Nyasaye koyie to oriwrego mondo ochangwa. Beatrice Ogutu ma en jalony e tuo mar fistula wacho ni tuo mar fistula inyalo geng' ka okwayo joma mine mani kod tuo ni mondo owuog oko kik wich kuot neg-gi. Fistula en tuo ma miyo yudo ng'enyne ka oa nyuol to samoro nyathi nokwamo mok owuok e sama onego owuoge nikech gik mopogre opogre. Samoro yo tin, samoro nyathi duong', to bende iyude kendo e weche mopogre. Samoro ng'ato oyudo ajali moro to koro koka duong'ne koni koro lach ochako wuok kata cho ochako wuok. To moro bende ikelo gi tuo kata mar kansa mar koka nyuol miluongo ni cervical cancer. Koro iyudo ni miyo biro to ok onyal bedo gi break mar cho kata lach. Fistula is preventable to onego wa work towards preventing fistula. Ing'e ni inyalo nyuol e suptal kata inyalo dhi nyuol kamoro kata kamoro amora to ng'ama koro konyi nyuol no to ok en skilled birth attendant. Mano e gima wawacho maduong'. Chenro mar timo pim kod chiwo thieth ne joma mine mani kod tuo mar fistula e kaunti ni osebedo ka dhi nyime kendo rumo ayanga giko jumani ka nyaka sani mine maromo 35 dhi nyime giyudo chenro mag thieth nono maonge chudo bang' kane oseyudgi kod tuo mar fistula. Waseyudo ne wa project mon around 60 in this camp. 60 and 60 ne mano wa project ni wadwa repair e this camp. So far joma osebiro kawuono en Tuesday, so far joma osebiro wan gi around 35. Yeah? To pod wa expect more today nyaka chieng' ma wabo tieko ok walor ne ng'ato mondo bi. Yes, to koro statistics mang'eny ma wadwa ng'eyo sani gini emotimore mokwongo e Homa Bay County ka. Pok otimore ga, koro wadwa neno ni wadwa kwayo mon mondo wabi gibi mang'eny mondo wang'igi ka wabo surpass target ma wabo dhi yudo no. Chenro mar menyo kendo thiedho mine mani kod tuo mar fistula osebedo ka dhi nyime e ute thieth mopogore mantiere e kaunti ma Homa Bay ka. Jolony wacho ni tuo inyalo thiedhi ka gikwayo mine ma samoro wich kuot nego to nigi tuo ni mondo owuog oko many kaka inyalo konygi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Aya, nyakoro mag jwang' en chenro makare kendo ka in jadak e kaunti ma Homa Bay ing'e maber ni tarik 23 nyaka tarik 26 dweni gintiere kacha e kaunti ma Homa Bay. Chenro ma kamano bende osir kod kambi tudruok mano marwa man e ofiswa ka mano Royal Media Services achiel kod jogo ma pod nitiere kar kacha. Yud thuolo ichop kanyo mondo mi iyud resruok. Jopuonjre mag skul mano mar Pueblo Academy mantiere Ikinu e kaunti ma Kiambu ne oyudo sir mar koth yien ma kwan gi ohewo 6,000 mano ma owinjore gi pidhi kaka yorno mar rito alwora. Chenro ma otis ni Revitalize Kenya ka omakore gi Saidika mantiere e bwo kambi Royal Media Services en ne ochwalo yien go mano kaka yor jiwo chenro mag rito alwora. Bengi mar KCB ema ne ochwalo kony mar omenda mar siro chenro go duto kokalo e Saidika. 5 million trees over the next 4 or 5 years. And we are working with Saidika, who help us to get funding from well-wishers out there. Then we go and we buy trees. We don't have our own nursery. We buy trees from small-scale farmers. We then keep the trees in our nursery for 2 months. We water them, we nurture them until they're much bigger, and then we come and look for a school to plant the trees in. We understand that most of the people right now in a local context usually raise funds for funerals, medical aid, and also other initiatives such as church planting or whatever it might be, even for educational purposes. So we've made it as easy as possible by at least enabling people to visit our site, which is saidika.co.ke, and once they log in, they actually create their accounts and start their fundraising. It is very profound to support children so that they can know that there's not so much difference between planting trees and also being a kid, because the way you plant trees is so that you can have a strong foundation for the future is the same way that they have to also plant good discipline, plant good education. Nyakoro wadhi kamachielo wayudo kanyo ni lweny mapek mano mano chakre tarik 7 dweni tok ka kweth mano mar Hamas ne oteko moko kuom jopiny Israel pod nenore ka gima ok bi rumo machiegni kanyo kata obor gi rumo ka jolweny Israel pod medo mana donjo Gaza ka gimanyo jo Hamas. Mae ne otimore e kinde mane ng'anyo bende otimore e pacho kae kuonde mopogore opogore mar kwedo lwenyno. Ka jafwambo marwa Eric Aunda lero, jokanyo mag Islam ne obago ng'anyo mar kwedo lwenyno mar Israel kod Hamas. En ng'anyo mamuol mane otimore e boma ma Kisumu kaluwore gi lweny madhi mbele e kind piny mar Palestine kod Israel. Jong'anyogo ne okwayo mondo owe thuolo piny mar Palestine kendo chung lweny madhi mbele nimar nyithindo sandore kendo ok giyud chiemo e yo mayot. Gima timore Gaza rach, ok wanyal dak e piny ma nyithindo ma johigni 15 igo mbom gokinyi gi gotieno to piny oling'. Na hawajui hata chenye kinafanya wanauliwa, wamenyimwa chakula, wamenyimwa maji. Bende moko kuom jo-Islam ne olero ni ok gibi dok chien nyaka Palestine we thuolo. Imefika wakati wa kwamba tuseme sisi Waislamu kote duniani tunaipigania haki ya Palestina. Ng'anyo maket kod mae bende ne otimore e piny mar Amerka e boma ma Washington DC. I'm horrified and enraged that my government here in the US is sending weapons and money and never-ending unconditional diplomatic support for Israel. Mae timore e seche ma jopiny Israel 2 kuom ji 222 mane oteki kod kweth mar Hamas ne osewe thuolo. Kane oloso bang' kweth mar Hamas weye, Yoshev Lifshitz ma en miyo ma jahigni 85 olero kaka ne olornegi kuma otimo mudho kendo ka gikalo e sandruok e kweth mar Hamas. Bende ne olero kaka ne oteke gi jokanyo mag Hamas mane oriko riembo apiko. Bang'e to ne gigoye kapok oriwe gi ji mamoko maromo 25 ma bende ne orik oseteki. Bende ne olero kaka ne ginindo e matres ma opedhi e dier ot ka chiemo ne en mar kido achiel pile ka pile. Kata kamano, ne olero ni jachiw thieth ne oketnegi mane ng'iyo chal mar ngimagi ni mar kweth mar Hamas ne oluor ni ne ginyalo wito ngimagi makel wach. Lifshitz kod Nurit Cooper ne owe thuolo otieno manyoro ka wuon utegi to pod odinnegi gi mohewo dhano 200 mamoko. I don't know of situations where people steal 85-year-old grandmothers and 2-year-old children. Lweny mager madhi nyime omiyo moko kuom jo-Palestine mane oringo miechegi mantie nyandwat ka gidhi milambo kaluwore gi kwayo mar Israel ne oteng'o ng'wech kadok nyandwat kaluwore kod ngima matek kuno. Jatend piny Amerka kata kamano okwayo mondo kweth mar Hamas owe thuolo jok ma giteko mondo kwe obedi e seche ma Israel to pod ikore ne monj margi maduong' manyalo timore e saa ma ok ong'ere. Tend migawo mar thieth ma Gaza ne olando ni mohewo dhano 5,800 osewito ngimagi nyaka sani. Eric Ounda, Ramogi TV. Aya, nyakoro gi jwang' gi ripot mar Eric Ounda no mane makelo e giko mag weche manyien. To kan kenda koneno ka gi Joyce Oduor, Joyce Oduor oyawre kendo kama intie kar kanyo gazet wacho ang'o odiochieng' ma kawuono. Cleophas Gazette mana kaka aselidho ne nyakwa Ramogi Ajwang' gigo ma bende omi pek e gazet mano mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation gin mana weche mag somo. Gazet mar The Standard thuon wach ma bende gimiyo pek otudore kod formula manyien ma bende migawo mar somo e pacho kae kata telo mar William Ruto noketo mar pogo omenda ne jopuonjre jopuonjre manitiere e mbalariany e hikgi mokwongo kata first years. Mano model manyien ma bende onego bed ni itiyo godo e chulo e miyo gi omenda no obed mar HELB kata mano ma bende iwacho kanyo ni en mar boom. Nitiere mano mar scholarship kaachiel kod mano mar upkeep. Nyaka sani nitiere lokruok matin ma bende otim kanyo. Mano wabiro bedo ka wanono e gazet mar The Standard. Daily Nation, mano Daily Nation okinyi ma kawuono ponono kochakore tam manyien. Mano higa mar 2024. Ponono jonyuol biro bedo ka chulo omenda mang'eny e kinde ma nyithindgi dhi e skul. Magi weche ma bende wabiro bedo kwa lidhe gazet. Antiere kae kod Chris Owino. Chris, gazet mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation, in korka kori, iparo ni weche mag somo ang'o momiyo omi pek e gazede ariyo gi odiochieng' ma kawuono, Chris? Weche mag somo ka ineno Joyce, gin weche ma apar ni medruok e nengo mar ngima kata idho malo e nengo mar ngima en wachno ma jopiny biro mako chunygi nikech ngima oidho malo to kendo kaka ngima oidho malo ma ema ka miyo weche mag somo bende idho malo nikech skunde bende tiyo kod chiemo, skunde gi be tiyo kod gik minyiewo to seche ma osuru oseidho malo to nyiso ni gik moko nyaka idh malo te koro aparo ni ma en gimo madhi mako wang' jopiny nikech somo en achiel kuom gino mamiyo oganda bedo e rang'iny achiel. Ibed ng'at ma ok e anyuola mochando kata ibed ng'at ma ok e anyuola man kod man kod yuto maber. Koro onego bed ni somo en gino ma affordable, gino mayudore e nengo mogonyore ma ji duto nyalo yudo. Chris make magi kanyo kaluwore ne wangeko ne ange kanya kora Ramogi Ajwang' gigo mantiere e gazet. Cleophas, eri isewinjo gigo ma bende wabiro bedo kwalidhe gazet okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Arito winjo kendo somo gazet. Wacho ni olidho alidha mondo mi jal mantiere Kanyamkago West kacha oyude thuolo mar rango kendo mar dhi nyiewo gazet. Obed abeda kod siso mar ng'eyo gigo mantiere iye kanyo koro Ramogi Ajwang' Joyce Oduor duogo ka kod Chris Owino. Oselalnwa ndi. Entiere kar ka koro kik idhi mabor. Nakelonu weche manyien okinyi ma kawuono. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokiewo Nyakach Sango, oriti masani. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo, Anthony? 100K. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na Viusasa. Ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to ok okaw okang' mapiyo mar manyo thieth. Mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo owuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo idho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni en ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Tsavo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Nyakora Ramogi Ajwang' dakika en 42 tok saa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono mana kaka iseneno alidho gazet odiochieng' ma kawuono kod jafwambo marwa mar wechego mag siasa mano Chris Owino manitiere studio ka okinyi ma kawuono. E wasenyisi weche mabende omi pek e gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Weche mag somo ema kawuono omeny okinyi ma kawuono. Chris ne pok amosi, ichiew nade okinyi ma kawuono oyawre? Achiew mafine Nyar County. To in? Amba chiew makare machiegni nonro mar gazet mar mondo mi wachak achaka lidho ne Nyakwar Ramogi Ajwang' gigo mantiere e gazet. Adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Wang'i ane weche ma gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono. Kwachako kod malo kanyo, nitiere kaka sani koro idwa timne jotije mag piny owacho. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni lifestyle audit. Nyaka sani koro jotije mag piny owacho, mago civil servants, gintiere nyaka kod tarik 31 dwe mar 12 mar higani mar mondo mi ginyiedhe lela mwandu duto ma gintiere godo. Wach ma kamano nitiere omi pek e it gazet mar 6 ang' wabedo kwanone. Omanyala nyaka sani bende koro oloso kanyo kotudore kod loko coach mare ma bende wacho ni mano en gima ponono notimore apoya nono. Kwang'iyo wach ma koro gimiyo pek ma ang'e ni jomoko ponono ema somoga ahinya. Wach ma kata king'iyo gazet ka intiere mabor tibiro bedo kineno. En kotudore kod kaka idwa med omenda mar somo mano mar school fees. Ka bende wach ma kamano omi pek e it gazet mar 7. Ondike kae ni bid to rise school fees. Nyaka sani koro iwacho ni jonyuol e kinde mabiro mbele ahinya ahinya to e term mokwongo mano mar higa manyien. Jonyuol nyaka koro ikre mar medo kwan mar school fees ma gisebedo ka gichulo ne nyithindgi. Ka nyaka sani koro jotend skunde sani koro seyo nengo ma pek mar ngima kata nengo mamalo mar ngima ma nyaka sani koro osemiyo nengo mag gik moko kaka chiemo oidho malo. Mano emomiyo nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi gimed omenda mar school fees. Bende giseyo sirikal kuom koso miyo gi omenda michulo ne skunde e wang' sa. Chris, wach ma kamano nitiere omi pek e it gazet mar 7. Joyce, ma ok en wach maber nikech sama koro ochopo nyaka weche mag somo omed, ng'at madhi ting'o osigo maduong' en janyuol. Nikech janyuol ni ema manyo to kama chenro mare mar manyo mar mondo okony anyuola ne yudo ka nengo gik moko oidho malo kopo ni fare fare modhi go tich bende oidho malo, bills obed nengo mar stima oidho malo. Koro kendo ka ochopo ni kendo e skul kokoni bende nengo chiemo dhi idho malo kaachiel kod gigo ma skunde tiyogo e bero weche mag somo kata chwalo weche mag somo dhi idho malo ma dhina bedo osigo machielo kendo ne jonyuol ma bende sani korgi othung' sana kaluwore kod medruok e nengo mar ngima kaachiel kod osuru ma giwacho ni opong'o chuny jopiny. To ma bende anyalo wacho ni piny owacho bende ninde e klas nikech capitation monego bed ni gichulo ne skunde walos koro kaka ng'ano malos e lo japiny. Kik alos ka jafwambo. Okay, kaka janyuol. Walos ka janyuol koro. Jogis aneno kama ikelo no. Yeah, kaka walos ka janyuol. Nitiere tax ma ushuru ma piny owacho me wacho ni sirikal ma choko osuru mang'eny mogik. To onego bed ni japiny neno ni osuru ma sirikal juogo jopiny reflect e chenro mag bero ngima japiny. Kopo ni ikawo osuru kuom mang'eny, obed VAT imedo, obed pay as you earn ichoko kabor, obed NHIF iseloko idhi iluonge ni SIF ikawo kuom ji omenda mathoth. Onego bed ni japiny neno lokruok e weche motenore kod ngima mare. Kaw pesa gi, chok pesa kuom jopiny kaka idwaro kiwacho ni en mar chwalo dongruok. To kochopo gik monego bed ni sirikal timo titimo. Achiel kuomgi en weche mag somo. Ang'o momiyo sirikal juogo jopiny pesa mang'eny to giter ni skunde omenda monego bed ni gimiyo skunde. Magi mibadhi kendo anyalo nyiso Dr. William Ruto bed ng'ano mawacho adier. We bedo ng'a igo siasa kod ngima jopiny. Ijuogo jopiny osuru mang'eny. Osuru go dhi kanye? Ang'o miyo skunde pod ywak ni pok omigi full capitation margi? Mano penjo ma Dr. William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza, they owe us an answer. Onego gimiwa duoko. Chok pesa kuomwa, kwadhi thieth, wayud weche chenro mag thieth maber. Somo, wayud ka isemiyo skunde somo omenda madwarore mag skunde. To ka wang'iyo ang'iya piny kanyo e gazedni mar Daily Nation, mano oboke mokwongo ni it gazet mokwongo, kwanyalo mana ng'iyo piny kanyo kaka onego bed ni imiyo omenda ne skunde. Wantiere kanyo kod skunde mopogore opogore, skunde mag sekondari, mago mag boarding schools. Onego bed ni sirikal miyogi omenda maderom 22,244. Nitiere pesa ma jonyuol bende onego bed ni chulo. Mano ket kanyo category A kaachiel kod category B. 50,554. Category B ichulo 40,535. Wantiere kanyo kod skunde mag sekondar, mago mag day schools. Sirikal onego bed ni chulo 22,244. Janyuol ok onego bed ni chulo omenda moro amora. Skundego mag nyithindo mantiere kod ng'ol mopogore opogore, nyaka sani koro sirikal onego bed ni chwalo omenda maderom 57,974. Ka e skunde janyuol to chulo 12,709. Skunde mag primar wantiere kanyo kod omenda 1,420 ma sirikal onego bed ni chwalo ne nyithindo e skunde. Kata kamano, wang'eyo kata ne tam mar adek ni sirikal nochiwo pesa, mak mana ni ne en pesa matin. To bing'e ni e kinde ma bende ochwal ne skunde omenda matin, to ok gin mana nyithindo kende ma hinyore. Chris, par ni nitiere nyaka jogo maloko ohala kod skunde. Wantiere kod jogo miluongo kanyo ni suppliers. Ponono gichwalo chiemo kacha, gichwalo kata materials mago mag timo printing, miprint godo penj e skul kacha. Jogo duto ok chul. To jogo bende gin jonyuol. Matiende ni gin bende nyithindgi hinyore e skunde moko. Matiende ni wach mar koso chwalo omenda ne skunde, ok ohiny skunde te, ok ohiny skunde kende, ohinyo nyaka jogo maloko ohala kod skunde. Kwatiyo kod ranyisi, awacho ni wach ma kamano nitiere it gazet mar 7. Nitiere skul moro Eastlands, mano Nairobi East nyaka sani. Olor skulno, mano skul manochako kanyo e higa mar 1993. Sani koro skulno oloro kaluwore ni gionge kod pesa, kata giwacho ni kaluwore ni kod pek mar uchumi sani, nyaka koro gilor, kaluwore ni ponono ok gidwa ni gibemb jonyuol kod medo omenda mar somo e skunde ma kamagi. To ok en skul ni kende, ponono skunde moko bende biro kawo okang' mani we koro waloro gini omuomowa. Koso inene nang'o, An Chris? kanyo pod aramo mana gi point mara mokwongo en ni onego bed ni waneno lokruok. Magi emomiyo ineno ka jopiny sasa ma sirikal obiro kod chenro mar medo osuru mijuogo jopiny, jopiny ok ne kod chunygi ok oyawore mar golo osuru nikech gigolo osuru. To kama onego bed ni sirikal konyogi to sirikal nindo. Wach somo monego bed ni sirikal, wach somo, wach thieth onego bed ni sirikal miyo mbi mapek ma ok onego bed ni sani 21st century pod jonyuol ywak, skunde ywak ni sirikal pok ochwalo omenda mag somo to sirikal to choko osuru piny maru piny maru. Wanyiso jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu kod piny owacho mar Kenya Kwanza mondo one ni gichwalo omenda monego bed ni ichwalo ne skunde, nikech sasa ma ok ochwal weche ma kamagi iyudo ka weche mag somo dhi bedo kod ng'ikruok. Kaka iselero achiel kuom skul ma sani koro olor, wakia ni skunde adi ma ibiro loro e ndalo mabiro po ni sirikal ok ochwalo omenda monego bed ni gimiyo skunde. Budget ne jood bura nosekalo budget, ma en budget ma kore duong' mogik, budget ma trilion 3.6, budget maduong' e historia mar piny Kenya nyaka ne piny Kenya chakre. KRA bende ne owacho ne gichoko atamalo 96 mar osuru mane dwarore. Koro kane KRA osechoko osuru gi atamalo 96, 96% mar tax mane gigeno choko, ang'o matamo sirikal tero omenda ne skunde? Me sirikal mosebedo ka brag, gigoyo korgi ni wan e sirikal mokwongo mar miyo counties pesa wang' sa bang' lewo kod pes counties ka kuom karibu dweche maromo 6. Sani wadwaro Machogu kendo ageno ni jood bura biro luongo Machogu mondo oler ne jopiny ang'o momiyo sirikal pok ochwalo omenda ne skunde. Chris, adwa ni wawe tenge wechego mag somo. Kwang'iyo it gazet mokwongo, wach ma bende ne gimulo, kwanyalo mana dok piny matin, en kotudore kod midhiero ma podi omako gavana e kaunti ma Meru, mano Kawira Mwangaza. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni Mwangaza on the cross again. Kaluwore ni ponono na akia ni idwa gure kendo nyadiri mar tielo mar ariyo. Wang'e ni tielo mokwongo to notony e Senate kacha. Tok ka MCAs nosechwalo bura mar thiche oko e apisi. MCAs noseyie e County Assembly koni ni koro in nyaka wagoli oko, kata kamano ka nochopo e Senate, senators nong'uonone. Kata kamano odiochieng' ma kawuono Mwangaza biro bedo ka en bende owacho korka kore kata o defend herself e nyim County Assembly ma Meru. Tok mano to MCAs biro luto ombulu mano odiochieng' ma kawuono bende mar mondo mi koro giwach ni wadwa thiche oko kose oyo. Wach ma kamano omi pek e it gazet mar 4 mar gazeti ma Daily Nation. Chris, iparo no onyalo tony e tielo mar 2 kose wang'ni to koro nyaka odhi dala? Ing'e ni chike mochuogo telo mag gweng' kata devolved units oketo tieng' 2 kochopo kore wach mar gavana. En mokwongo en County Assembly, to mogik en Senate, nikech Senate ema chung' kod sirikal mag gwenge kata county governments. Koro tielo mokwongo en County Assembly. Ma e County Assembly mar Kawira Mwangaza ma Meru en kama Kawira Mwangaza wuotho kama poth poth. Onyalo kier anytime. Ok nonyalo kier, odhi kier kendo kuom thuolo mar 2. Kaluwore kod nonro mara masetimo mar siasa kod kasebedo kaluwo siasa mag Meru. Kawira Mwangaza kawuono idhi fiche oko kod MCAs ma Meru. Mak mana ni wakia ka kendo odhi tony e nyim Senate. Nikech akia ni Kawira Mwangaza be en kod ngima ochiko ka paka, iwacho ni paka ni kod 9 lives. Koro wabro, lakini gima ang'eyo en ni Kawira Mwangaza odhi yude matek e County Assembly ma Meru odiochieng' ma kawuono. Nikech ang'o? Nikech mokwongo jotelo madito e county ma Meru ok dwa Kawira Mwangaza. Mago jotelo mag Njuri Ncheke. Njuri Ncheke, mano jodongo oganda jo Meru ok dwa Kawira Mwangaza. Senator ma Meru Kathuri Murungi ok dwa Mwangaza. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi ok dwa Kawira Mwangaza. Kaachiel kod nitiere jood bura 11 ma bende siro wach mar gole oko e apisi. To mago ma osewuok ayanga, lakini nitiere moko ma bende pod opondo e tok tent. To ok gidwa Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza siasa magoye en nok oyiere kod duond bura mar UDA, to Meru en achiel kuom stronghold gwenge madongo, gwenge ma UDA iwacho ni onego bed ni kod mbi mapek. Koro siasa mag UDA e Mount Kenya ni kaka kanyo. Siasa e kinde kod jatend migawo mar pur Mithika Linturi kaachiel kod senator governor machon ma Meru Kiraitu Murungi. Mago bende nitiere gigo magoyo Mwangaza. Then Mwangaza bende igoye mana miwacho ni Osebedo ka omiyo jogo machiegni kod anyuola ne telo. Osebedo komiyo anyuola ne telo ka duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC e dwe mokalo ne oyango kaka Kawira Mwangaza osebedo ka ndiko anyuola ne e tich. Jo Meru bende chayo Kawira Mwangaza kuom payo wang' apaya moro, loso wang' apaya kendo ndiko nying chuore. Iparo chuor Kawira Mwangaza ni en achiel kuom weche mane omiyo otere e Senate kiwacho ni ok owe Kawira Mwangaza thuolo. Sasa ma, ka, kama Kawira Mwangaza dhiyo to en e toke. Jogo ne wacho ni kata ka in first gentleman, ok onego bed ni kama chiegi dhiye tidhi kode because ka waneno kata kidhi e piny Amerika ne giwacho ok gine ka sama tin ka Hillary Clinton sama ne odhi go siasa Bill Clinton ni, ni toke to Kawira Mwangaza wacho En ni kumoro amora modhiye to to jaode ni jaode toke. nitiere. Mago e gik ma po nono nowang'o i MCAs e kaunti ma Meru. Chris, e walidhona alidha nyakwar Ramogi Ajwang' gigo mantiere e gazet, kik wadhi e matut ahinya. It gazet mar abich, jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro wacho ni lweny ma bende dhi mbele Gaza kaachiel kod Ukraine hinyo jopiny e pinje mag Afrika. Magi duto jatend piny Kenya William Ruto nowacho e kinde ma bende ne entiere e romo moro mayudo romo mane otimore Riyadh e pinyno mar Saudi Arabia. Ka bende koro wacho ni dhawo ma kamago koro miyo piny Kenya nengo mar ngima medo idho malo to nyaka nengo mar mbolea e pinje mag Afrika medo idho malo kaluwore kod lwenje madhi mbele Gaza kaachiel kod Ukraine. Nyalo bedo ni weche ma kamagi ema podi miyo wakale pek mar ngima wan kaka jo Kenya kaachiel kod jomoko e Afrika kose nang'o Chris? Joyce, inflation kata idho malo e pek mar ngima en gima omako piny mangima. It's a global phenomenon. Ok en Kenya ka kende. Mano gima nyaka jopiny ng'e ni pek mar ngima en gino ma okwako piny mangima, ok Kenya kende. Kata kamano, piny ka piny kod ka gitiyo kod chenro maggi mar miyo jopiny konyruok e kinde mantiere pek mar ngima. Achiel kuom kidhi e piny Amerika kod pinje mosedongore en ni kinde ma inflation kata pek mar ngima oidho malo, gima gitimo gikelo subsidy mamiyo jopiny fuong'ruok. To ma ema bende ne waneno jatend piny machon Uhuru Muigai Kenyatta ne oketo e kinde mane tuo mar Covid omonjo piny Kenya, ne okelo gima iluongo ni subsidy mondo omi jopiny fuong'ruok. Kata kamano, shida mantiere e Kenya ka en ni piny Kenya en achiel kuom pinje ma kadhe midhiero mapek kaluwore kod idho malo e nengo mar ngima. Kata kamano, sirikal mar Kenya Kwanza ne ogoro ogonyon kendo oumo igi piny ni kata odoko ni nengo mar ngima oidho malo, ok wabi kelo subsidy. Mamano e wacho ni en achiel kuom gigo ma sirikal mar Kenya Kwanza ne ochako kier. The first point mane piny owacho mar Kenya Kwanza ochako kier en ni ka piny ni pek mar ngima ochopo e piny, onego bed ni ikelo subsidy mar miyo jopiny fuong'ruok, ok ni kendo imedo jopiny osuru to igolo subsidy. Koro en adier ni lweny madhi nyime e kind Russia kod Ukraine medo pek mar ngima idho malo. Mano en adier nikech pinjege ma mafuta bende wuokie, koro dhi miyo mafuta idho malo, fertilizer bende wuok e pinje mar Russia kod Ukraine. Koro gima onego bed ni piny owacho mar Kenya timo en ni kata odoko ni piny mangima ywak ewi medruok e nengo ngima, wan wanyalo timo ang'o mar konyo jopiny? Wamigi subsidy mar mondo giyud fuong'ruok. Ka gik moko oseduogo piny to wagolo subsidy. Ok ni igolo subsidy e kinde ma jopiny pod nigi chandruok. Kwadhi mana mbele mapiyo piyo, it gazet mar auchiel, mano mar gazet ni ma Daily Nation. Bende en wach ma asenyisi ni kata asenyiso nyakwar Ramogi Ajwang' ni bende omi kata gazet ma Daily Nation omenyo e it gazet mokwongo. Nyaka sani koro jotije mag piny owacho nitiere kod thuolo mar nyaka tarik 31 dwe mar 12 mano mar higani mar mondo mi giyang mwandu ma gintiere godo. Nyaka sani koro mano Public Service Commission odiochieng' ma chieng' tich ariyo, mano odiochieng' manyoro, ne ging'iso mago jotije mag piny owacho mar mondo mi gideclare income margi kata omenda ma giyudo, mwandu duto ma gintiere godo, mago miluongo kanyo ni assets kaachiel kod liabilities. Kochakore e dwe mar achiel, kochakore tarik 1 dwe mar 11 mano ma higani nyaka tarik 31 dwe mar 12 mano ma higani. Chris, aparo ni ma en okang' makare ahinya, nyalo konyo e dino rode mag mibadhi ahinya ahinya to e jotije piny owacho. Kaluwore ni ng'ato koyango ni anto mae pesa mayudo dwe ka dwe, magi e mwandu mantiere godo. Po nono bang' thuolo moro kone ni aa Kaluwore kod pesa miyudo dwe ka dwe, ere kaka inyalo po nono nyiewo nyamburko ma kama? Ere kaka inyalo nyiewo kata plot ma kama? Ere kaka inyalo gero ot ma nengone rom kama? Nyalo konyo e dino rode mag mibadhi ka sani koro ginyiedhe lela mwandu ma gintiere godo mondo okel ratiro ahinya ahinya to e sekta mar jotije mag piny owacho. Joyce, on paper it is a good idea. E chenro weche mondiki en paro maber. En paro maber ma onego bed ni isiro lwedo. Kata kamano, ma ok e thuolo mokwongo ma ikelo wach mar ni jotije mag piny owacho pedho e lela kwan mwandu maggi ka giyudo mwandugo kuonde ma giwuokie. Ma ok en thuolo mokwongo ma sirikal obiro kod chenro mar mondo jotich mag piny owacho oket e lela kaka ne giyudo mwandu maggi kod kuonde ma mwandu gi owuokie. Gini ne nitiere nyaka e sirikal mar Jubilee mokwongo kod sirikal mar Jubilee mar ariyo mane William Ruto en jalup jatend piny. Kendo mano en paro mane okel kod jatend piny machon Uhuru Muigai Kenyatta. Kata kamano ne ogoye siasa e kindeno ka jogo motenore kod jalup jatend piny e kindeno William Ruto ne wacho ni chenro mar chuno jotije mag piny owacho mondo oyang kaka ne giyudo omenda kaachiel kod mwandugi ne en chenro mar keto ohinga ne dwaro mar jatend piny William Ruto mar bedo jatend piny Kenya mar abich, mano motelo ne yiero maduong' mokalo. Koro ne okelie siasa mang'eny, ne en paro maber mar dino rode mag mibadhi. Kata kamano jatend piny masani William Ruto kod jogo machiegni kode ne ogoyo paro ni lweny, kendo ne giwacho ni ma en chenro mar Uhuru kod ogai mar Azimio Raila Odinga mar temo dino kata keto ohinga ne jatend piny William Ruto mondo kik yud loch e yiero maduong' mokalo. Koro piny Kenya osebedo piny man kod chenro mabeyo. Kata kamano, sasa ma piny okel chenro maber to josiasa goye siasa. Wacho ni ma en chenro mar tama yudo loch, ma en chenro mar tama donjo e sirikal. Koro aparo ni wang'ni kik waket siasa e wachni. En chenro maber ma kopo ni wamiye sir madwarore mondo jopiny, jotich duto ok ni seche ma ka sani oyier jatend migawo aringo kod gari mar milion 2 to bang' dweche 5 an kod gari mar milion 30. An to kong'iyo sara mari po nono ok nyal nyiewo gari ma kamano. Ok nyal nyiewo gari. Iparo e dwe mokalo jatich mar county ma Nairobi machamo gross mar 70,000 ne oyudo kodak e palatial home, ot manyangafu, kendo en kod Prado TX ma bende nengo ne en milion 30. Jaode bende onyiewo ne BMW ma en milion karibu 10 gi wiye, to osara mare kosegol osuru en siling 57,000. Ere ka siling 57,000 nyalo nyiewo ni Prado, nyalo gero ni ot ma nengo ne nyangafu Nairobi kakae kaachiel kod. Koro ma en paro maber mar mondo jotich duto mag sirikal oyang ne jopiny ni magi e mwandu magwa to ne wayudo gi yo machal nade. Kata kamano onego bed ni kik warwak siasa e wachni kane kweth mar Kenya Kwanza orwako siasa e wachni e kinde mane okele kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta mar neno ni jotich mag piny owacho oriere tir kod tich margi. Chris, adwa ni watiek kod wach mantiere it gazet mano mar 8, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nyaka sani koro jood bura mano kamiti ma ochung' ne wechego mag loyo od bura. Nyaka sani koro giluongo mano mane en jakom mano mar duol mochung' ne lope e pacho kae, mano National Lands Commission Chairman Mohamed Swazuri, mar mondo mi olerane kama omenda maderom bilion 1 nodhiye. Ka bende omenda no ma en bilion 1 iwacho ni nomi jogo ma ponono ok oyangi kaluwore ni gin jogo mane okaw lopegi e kinde ma bende ne igero ndach reru manyasani mano SGR. Nyaka sani iwacho ni kaluwore kod nonro ma bende notimo kod Auditor General, iwacho ni jogo ma bende ne iwacho ni chulo omenda ni bilion 1 gionge kod opande margi ok oyangi, ok oyanga kata title deeds mago mag lope manokaw kuomgi kaachiel kod namba gi mag KRA. Onge moro amora ma bende noyangi. Matiende ni ponono ni omenda makamano nolal apoya nono, ondike karatas ni omenda makamano ochul ji, kata kamano jogo onge. Wanyalo wacho ni gin joma nyawawa, onge ng'ato ang'ata mong'eyo kuma gintiere. Joyce, chenro mar gero gach reru manyasani kata SGR, udhono ok en reru manyasani ni iwuondo awuonda jopiny ni idhi gero reru manyasani nikech onego bed ni en electric train, kata kamano waonge kod electric train. omiwa na mar diesel. Achiel kuom gigo ma omiyo jo, chuny jopiny hinyore ga kaluwore kod chenro mag sirikal en ni weche mag mibadhi. Gimomiyo gero reru manyasani mar SGR nengone ne oidho malo nyadidek ne en weche mag mibadhi. Lope mag lope mane ogere kuonde mane gari ni gach reru ni okadhe lopego. Iwinjo ni iwacho ni nengo mar lopego ne oidho malo nyadidek mar mondo jogo mane timo chenro ni oyud omenda machielo ma gisoyo ofukgi. Koro gimoro amora mitimo Kenya ka kae nyaka iyudie mibadhi. Agombo ni jogo duto mane okwalo pes jopiny kendo omiyo chenro mar gero reru manyasani mar SGR nengo ne oidho malo kuom medo nengo mag lope kaachiel kod chulo ji manyawawa, ji maonge, ji maok ngima pesa. Onego bed ni EACC otiek timo nonro mare, otim nonro e yo mang'ith, bang' tieko timo nonro e yo mokare, ochwal file gi mare e doho kendo odonjnegi mondo giduok ne jopiny omenda mane giyako nikech SGR ne en chenro maber kata kamano sirikal ne omedo nengo mare nyadidek kaka yo mar kwalo pes jopiny kendo jogo mane okwalo pes jopiny kuom medo nengo lope mane SGR okadhe kaachiel kod chulo jotich manyawawa pesa onego bed ni ikawo negi okang' mager mar neno ni jopiny oyudo ratiro margi ewi osuru ma ijuogogi. Chris, adwa ni waket tenge gazetni mar The Daily Nation. Kata kamano pod aneno ka weche mapek, weche mathoth omi kata gazetni mar Daily Nation oyango odiochieng' ma kawuono mano kotudore kod kaka doho mamalo mano High Court nyaka sani koro omedo thuolo ma bende pod itamo mar mondo mi kik oter obila 1000 mar mondo mi odhi okony e rakruok kod jomaundu e pinyno mar Haiti. Wang'eyo ni nitiere jatend piny Kenya William Ruto noyie mar mondo mi obila 1000 owuog e pacho kae odhi e Haiti. Kata kamano mano jatend duond bura mar Third Way Alliance Ekuru Aukot nochwalo bura ka koro ochungo kata nokopuodho wach mar tero obila makamago. Kata kamano doho pok ogolo kum makamano. Weche mopogore opogore nyakwara Ramogi Ajwang' pod inyalo somo e gazetni mar Daily Nation kaachiel kod weche mag parenting. Kawuono gintiere kod it gazet ma iye mano mar parenting ma bende ondik kae sigana moro mar miyo moro ma bende nokawo thuolo malach komanyo nyathi. Wach makamano inyalo yudo it gazet ma iye mano mar gazetni mar Daily Nation. Kose nitiere wach momako wang'i e gazet mar Daily Nation, Chris? Koso wadhi adhiye mar Standard? Wadhi Standard, weche ng'eny thuolo matin. Kwadhi e gazet mar The Standard okinyi ma kawuono, wach ma bende gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono bende pod gin mana weche mag somo. Mak mana ni gazet mar The Standard okinyi ma kawuono, Chris, gimenyo somo e mbalariany. Nyaka sani wang'eyo ni jopuonjre manoriwore e mbalariany e first year pok giyudo omenda. Comrades ywak ni gionge pesa, ngima tek. Sirikal bende noketo kidienje 4 monego bed ni ichwalo negi pesa. Kidienje 4 go gin mago vulnerable, extremely needy, needy and less needy. Ka bende iwacho ni e formula mano ma okalo, niwacho ni groups 2 mago mag vulnerable kaachiel kod extremely needy ne ok onego bed ni chulo omenda moro amora kaka mar fees. Kata kamano nyaka sani koro lokruok otim. Lokruok ma kamano koro biro neno ni jopuonjrego ma gin vulnerable kata extremely needy nitiere omenda moro ma gibiro bedo ka gichulo ponono kaluwore kod chan ma familia margi nigodo. Chris, iparo ni model ma kama bende obiro tiyo e yo makare, obiro chwalo somo e mbalariany e yo makare, kose koro jonyuol biro neno ni aa koro opek ahinya, ponono we ater kata nyathina e kar tiegruok moro matin oyud gino monyalo timo kod lwete, one kaka onyalo jipange maisha. Joyce, mana kana awacho e chenro e gazet mokwongo mar Daily Nation en ni piny Kenya wan piny mong'ere kuom loso chike mabeyo. Wan ga kod paro mariek, paro maliw kod paro mabeyo. Ma kok iandike, wan piny mong'e loso chenro. Kata kamano ketogi e tim en midhiero. Nikech ang'o? Mibadhi. Chenro ni en chenro maber ma kopo ni inyalo time e yo makare, onyalo kelo equalization. Omi nyithindo mawuok e anyuola mochando kod jogo mawuok e anyuola man go duto romre e weche mag somo, nikech somo e equalizer. Somo ema miyo jomochando wuok e bugo mar jomochando idho malo. Koro aparo ni chenro ni ne en paro maber kendo ne en chenro ma bende ne arwako ka sirikal ne okelo chenro mar keto jopuonjre e kidienje. Kendo kidienje 2 mokwongo mar extremely needy kod needy, mago jogo ma ochando ahinya ma sirikal ne owacho ni ok bi chulo omenda moro amora kochopo e mbalariany. Sirikal biro chulo negi school fee e mbalariany kendo miyogi loan. Ne en paro maber. Chandruok mara Joyce kod chenro ni kata na model ni en mana kaka idhi yango jopuonjre gi. Nikech yo mane tim, yo mane otime no ok en yo monyiso ler ahinya, nikech nitiere jopuonjre mane ywak mawuok e gwenge kucha, japuonjre mawuok e gwenge mag Kabuyu, Aboke, mawuok e gwenge mag Kanyamkago, ne en kod ywak kod luoro ni seche moko sirikal ok bi tiyo kod yo maber mar yango jopuonjre ma ochando ahinya mawuok e gwenge. Chenro ni ne nitiyo kod lony manyasani, to kaber ne onego bed ni sirikal tiyo kod apisas mag loch nanga kaka chief kod jodongo gwenge kata village elders mar yango nyithindo ma ochando e gwenge ma giwuokie. Nikech kopo ni itiyo kode e lony manyasani, nitiere joma nyalo keto weche mag miriambo kata na information ma miriambo ni nyathina ochando to nyathine en ng'at ma nyalo chulo school fees. Koro aparo ni sirikal onego bed ni ng'iyo yo mar yango jopuonjre ma ochando, kendo ging'e ni chenro no ochopo nyaka e kor gweng' mar menyo nyithindo ma ochando manie kor gweng' mondo oyud kony. Kik gibed ni chenro ni itime kama to nyithindo mochando mawuok e town kende ema dhi yudo kony, to nyithindo mochando mawuok e kor gweng' to chenro no ok dhi chopo. Koro aparo ni sirikal onego bed ni ng'iyo wach ma kamano. Chris, ilero kanyo makare ahinya. Onego bed ni watieko nonro mar gazeta mana mapiyo piyo. Wach ma kamano nyaka Ramogi Ojwang' omi pek e it gazet mar 6, mano mar gazet mar The Standard. Chris, nitiere wach moro ma bende omako wang'e e gazet mar The Standard. Kwanyalo mana dok malo matin mar mondo mi wanene. En wach moro ma bende sani koro ochwal kae kod jago moro ma bende wang'eyo ni en jago ma min ode owito ngimane. Nyaka sani koro jagono, nyaka sani koro ochwalo kwaye doho. Ka bende ondik kae ni widower in fight for men to inherit spouse's property. Nyaka sani koro dwaro ni ponono ka min odi nowito ngimane to in kaka jal madichuo modong' to mi thuolo mar mondo mi ikaw mwanduge ma bende nodong'. Nyaka sani koro wacho kae ni chik, mano chik mar succession, osebedo ka tamo joma chuo mar mondo mi kik kaw mwandu moro amora, mwandu moro amora ma jaode noweyo kata min ode noweyo kosewito ngimane. Kata kamano, magi mana weche ma ponono nyaka sani koro ochwali e doho mamalo, mano nochwal kanyo chieng' wuok tich e nyim Dennis, mano Dennis. Kata kamano, mano jago ma bende ochwalo bura ma kama iluongo ni Dennis Kituvu. Nyaka sani koro wacho ni en ataro mar chik, kata chik ok oyie ne joma chuo mar mondo mi okaw mwandu moro amora mar min ode kosewito ngimane. Koro akia ni mwandu ma kamago ponono ka min odi osewito ngimani ka ne nitiere kod lo moro, to koro lobno ponono dhi ne anyuolane, kose in koro kaka ng'ama dichuo onego bed ni dong' adong'a koro imedo ameda kasori kaka ng'ama dichuo. Chris, dong' ne anyuolane nadi to en jaodi. Usebet seche moko in mane imiye nikonye kod paro mar mondo obi kod chenro ma kamano. Koro aparo ni weche mag matrimonial property, jok mosedak kanyakla, kopo ni mana kopo ni jogi oyudo mwandu ka gin karachiel, achiel kuomgi Nyasaye okawo chunye kuom hawi marach, onego bed ni mwandu modong' ni konyo anyuolane modong', konyo min ode, konyo nyithinde mondo gichop lek mane gin go ka gin kod wuon-gi karachiel. Ama kopo ni min ot odhi to ne giloso mwandu ni kanyakla, onego bed ni mwandu ni dong' mar konyo nyithinde kaachiel kod wuon pargi, nikech ne gibet kamoro achiel, seche moko ne gibet piny e round table bang' chamo sapa to dichuo emogolo paroni to min ot ne en kod omenda. Koro iyudo ka seche moko nitiere ka ne gibiro kod paroni, koro onego bed ni ka achiel kuomgi ong'ielo rengo to mwandu ni dong' ne achiel modong' kod nyithinde. Chris, e it gazet mar 4, weche mag siasa ma bende ang'eyo ni gin weche machiegni kod dhood chunyi. En kaluwore kod siasa ma sani wanyalo wacho ni gore e gwengego mag masawa mar piny Kenya. Nyaka sani koro nitiere grube ma sani koro temo mar mondo mi giriw wi oganda jo masawa mar Kenya, ahinya ahinya mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. 27. Nyaka sani koro mano jatend duond burano mar NARC Kenya, Martha Karua. Nyaka sani koro wacho ni tem ma koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua temo godo mar mondo mi oriw godo wi jodak ma masawa mar piny Kenya ok bi monogi gin kaka riwruok mar Kamwene mar mondo mi gin bende kik gitem korka korgi ka jomasawa mar piny Kenya nyalo bedo kodgi kamoro achiel. Bende giwacho ni nyaka sani gin bende gibiro neno ka gidhiro ng'at achiel olar kom tend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Bende obiro nyalore? Iwacho ni riwruok mar Kamwene moting'o Martha Karua, oting'o jatend migawo machon, gavana machon Mwangi Wa Iria kod jatend migawo machon mar pur. Iwacho ni ma en gima ne obiro bang' ka jotelo gima ni riwruok mar Azimio ne oneno ni ne oketgi tenge e chenro mag twak madhi nyime kata e komiti mar twak madhi nyime e Bomas of Kenya e kind Kenya Kwanza kod riwruok mar Azimio, ma iwacho ni jogi ne Martha Karua ne noneno kod jotelo mamoko mawuok Mount Kenya ne oketgi tenge kod riwruok mar Azimio e loso komiti matayo twak makamano. Koro ma emomiyo ne gibiro kod chenro mar loso riwruok mar Kamwene. Kata kamano, Martha Karua bende ok osebedo ka modhre pi kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua weche mag siasa. Koro jomoko neno ni ma en chenro tu mar Martha Karua mar mondo obed relevant e siasa mag masawa, mondo kik bed ni odok e lum e weche mag siasa. Koro ma en chenro, jolony e weche mag siasa neno ma en chenro mar neno ni Martha Karua, kata ma en chenro mar Martha Karua mar neno ni pod omako gwenge mag masawa mondo kik jodak ma masawa wiye owil kode motelo ne yiero mabiro, nikech Rigathi Gachagua osebedo katimo chenro duto madwarore mar neno ni en mobedo kingpin, obedo jatend kweth mawuok e gwenge mag masawa, ka osebedo ka otelo ne weche mag pur, weche mag kofi, weche mag majan, kaachiel kod chenro duto mag pur ma mulo chuny oganda masawa. Koro men mana mbi mar siasa e gwenge mag masawa e kind Martha Karua kod Rigathi Gachagua mar neno ni to ng'ano ma dhi bet e chuny jopiny. Nikech ing'e ni ka Martha Karua odok okawo backseat, seche moko jopiny dhi wil kode. Koro Martha Karua ok dwa ni mondo jopiny owil kode e gwenge mag masawa. Koro en ma temo neno ni jopiny pod opare. Kata kamano, ok apar ka odhi bedo riwruok mapek ahinya, nikech Rigathi Gachagua en jalup jatend piny kendo en kod jood bura mathoth kipimo kod Martha Karua maonge kod jaod bura kata achiel. Koro ok apar ka en gino madhi yiengo Rigathi Gachagua. Kata kamano en mar konyo mar Martha Karua mondo obed relevant ne jogwenge mag masawa podi. Ait gazet mar 4 piny kanyo bende pod nitiere weche ma bende notimore odiochieng' manyoro e kaunti ma Baringo, ka nyaka sani luoro pod nitiere gwengego mag Arabal mayudore kaunti ma Baringo. Ka bende odiochieng' manyoro ne nitiere rakruok mapek ahinya e kind obila kaachiel kod jomaundu. Mano rakruok ma bende ne odhi mbele kuom seche mohewo kata 6, mano but skul mano mar Kapinda Sam Primary School. Gino ma bende nomiyo jopuonjre kata masomo e skul no ne nitiere kod luoro matamra gi nono. Ne waneno kata e wechewa manyien mag odiochieng' manyoro, jopuonjrego nonindo piny kaluwore kod muoch mar magina mane dhi kanyo, nikech king'iyo kata ne ok en lwasi makare mar somo ma bende ne nyalo dhi mbele. Kaluwore ni nyaka sani koro japuonj maduong' mano mar skulno mar Kapinda Sam Primary mano Elijah Kiptoo nyaka sani koro wacho ni nyaka sani nitiere luoro mang'eny ahinya e gwengego, ka bende koro entiere kod geno ni sirikal biro chopo singo margi mar mondo mi one ni chenro mag somo odhi mbele e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Nowacho nyaka odiochieng' manyoro ni entiere kod jopuonjre 200 monego bed ni timo penj mar KPSEA kaachiel kod KCPE, to kaluwore kod rochruok mar arita nyalo bedo matek ahinya mar mondo mi jopuonjrego otim penj. Omiyo onego bed ni kata jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nono wachni e yo makare mondo jopuonjrego obed kod lwasi makare mar somo. Chris. Mana kiwacho Joyce, en wach malit nikech e kinde ma jopuonjre dhi timo penj to moloyo jopuonjre mag skunde primary, gin jogo ma pod onge kod that mental strength mar kedo kod gik moko mapek ka weche mag arita. Gin jogo ma pod eka dongore, kendo en geno marwa ni sirikal dhi weyo wach mar loso tu. Onego bed ni giketo gik ma giwacho e tim. Gimiyo jopuonjre lwasi makar, lwasi maber mar timo penj e yo mar kwe. Sa asaya ma lwasi mane waneno otieno manyoro e tipo mag wang' jowi, en e lwasi madhi bedo e kinde ma jopuonjre dhi timo penj ok apar dhi miyogi duoko makare kendo manyalo nyalo nyalo miyo ok gitim maber e penj kipimo kod gwenge mamoko man kod kwe. Onego bed ni sirikal neno ni jopuonjre duto ma pacho kae mawuok e gwenge duto ma pacho kae ni kod lwasi marom, ni kod lwasi maber mar timo penj ma ok ni jomoko modak Nairobi ni kod lwasi mayom mar timo penj to kidhi e gwenge mag Baringo kod gwenge mag Sondu tiyudo ka lwasi ok ber ne jopuonjre madhi timo penj. Kendo ma bende pod medo mana keto e ratil okang' mar sirikal mar tero mar dwaro tero polise Haiti mondo okel kwe to e Kenya kar kae to onge kwe. Ang'o momiyo itero polise 100, 1000 Haiti to Sondu dhano gore, Baringo onge kwe, Elgeyo Marakwet onge kwe, West Pokot onge kwe. Onego bed ni sirikal keto mahino mare pacho kae mar neno ni Kenya nikod kwe mondi koro eka wanyalo ng'iyo wedewa. Moik inyalo dhi kelo kwe ka jirani to dalani to onge To pod wang'. Mano Chris, hypocrisy. wach moro be aneno ka gazedni mar The Standard omenyo e it gazet mokwongo. En weche ma bende wanyalo wacho ni mulo ngima mar oganda. En wach ma bende omeny piny kanyo. Ka bende nyaka sani, iwacho kae ni omeny kanyo, ang'o momiyo nyaka sani koro rowere mathoth tiyo kod wanyalo wacho ni en ndawa, ndawa tiluonge ni e-cigarettes. E-cigarettes no takia ni koro en mane. Kata kamano, it gazet mar 10 ma bende wach ma kamano omiye pek. It gazet mar 10 kanyo mar gazet ni mar The Standard Chris. Nyaka sani koro, iwacho kae ni nitiere dwaro mar medo kwan usuru ma bende ijuogo mago e mwandugo mag tobacco. Aya, ka bende nyaka sani iwacho ni rowere mathoth ahinya nyaka sani koro tiyo kod e-cigarettes. Ma en kaluwore kod nonro ma bende otim kod Brain and Mind Institute ma bende nitiere mbalariany no mar Aga Khan University mano buore Nairobi kae. Ka koro iwacho ni wanyalo wacho ni jogo ma po nono tiyo kod e-cigarettes kata ndawago mag e-cigarettes gin atamalo maduong' gin Gen Z, Generation Z ma sani koro waneno ma jok ma ohero tiyo kod lony manyasani. Gin ema koro gifuoto afuota ndawa matamra gi nono ma tiwacho ni rowere e jotelo makiny. Koro akia kuma piny Kenya ochomi, Chris. Abro penjo Cleophas nikech en achiel kuom jodito e weche mag lony manyasani. Ni to e-cigarette ni. En mane? En mane to oyudore kanye? To ang'e ni jatend piny William Ruto bende winjo wachni. Ang'e ni ka en thuolo mar choko osuru. Koro onyalo ringo mapiyo mar neno ni mondo omed osuru e-cigarette mondo okony ngima rowere kik yud tuoche ma ikelo kod fuong'o ndawa kaachiel kod neno ni piny Kenya obedo kod omenda moromo mar tayo chenro margi. Kata kamano gima anyalo nyiso rowere en ni kik wadonj e gik moko nikech peer pressure, kata kik wadonj e gik moko nikech en gima timore e kindeni, nikech onego bed ni ing'iyo to long term gini ni kod effects mane, gini dhi bero ngimani kose odhi weyo ngimani kod hinyruok. Onego bed ni wang'iyo gik moko kod wang' mar turubin, mano wang'iyo gimoro from vintage point of view kapok ichako timo gimoro nikech dhano time. Kik idonj e gimoro nikech rowere time ama osiepeni time nikech fuoto ndawa ni kod midhiero mage ne weche mag ngima dhano kendo ok onego bed ni en gima wadonje nikech jowetewa timo. Haya, Chris, wach ma kamano mi pek e it gazet mar 10. To kanyo bende madwa ni watiek kod watiek godo nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Kata kamano iwacho ni kaluwore kod midhiero mopogore opogore ma fuoto mano ndawa mar e-Citizen kelo. Gazet aneno kowacho kae ni e-Citizen is a device that allows you to inhale nicotine in form of vapors rather than smoke. Kata kamano Gen Z manitiere kind higni 11 nyaka 26 ema po nono ng'eyo kaka gitiyo kod mano e-cigarettes. Kata kamano paro mar medo osuru ma kama nyalo miyo giweyo tiyo godo. Kata kamano wang'e ni weche ma kamae kata po nono komed osuru jomoko pod nyalo mana dhi mbele kod nyiewogi. Kata kamano gino monego bed ni ging'eyo ni wach ma kamae nyalo hinyo ngimagi. Koro kata ka gi po nono giywaye to giywaye gi moderation moro mar mondo mi kik giyud hinyruok moro amora e ngimagi. Chris Mita, nitiere wach momako wang'i e gazet ni mar The Standard ka waloro nonro mar gazet. Kapok watieko an kod weche ariyo. Mokwongo ne johera mag the great great Manchester United wasebedo e midhiero. Kata kamano wachako chier. Koro kamoro amora ma untiere beduru kod geno. Odogure chongu lem ne the great great Manchester United, at least nyoro ne oyudo loch. For the first time Onana nyomoro jo Manchester for the first time after a long period of time. Harry Maguire nyoro nyiso jo fans mag Manchester ni is worth 80 million pounds mane onyiewe go. Koro en puoch kod pak ne the great Manchester United. Ng'eni weekend wan kod Manchester City, mago jirendwa mohero guku koka. Ang'eyo gin gibiro nega e newsroom. Koro wakwayo ni the great Manchester hawi maber. To mogik en lit kod kuyo ne jofwambo mag siasa bang' wito achiel kuomwa, rawera mane goyo tich kod chuny achiel, rawera mane wiye ler, kendo en buok kendo en lit sana ne jofwambo kaluwore kod tho mar achiel kuomwa, jafwambo mar siasa Jeff Haemba mane ong'ielo rengo e osiptal ma Kenyatta. Kendo wakwayo ne anyuola mar Jeff Haemba, wagoyo negi mos kendo wakwayo Nyasaye mondo omigi teko e kindeni ma gikalo e midhiero kata kinde matek mokalo. En chano mar Nyasaye, ne oyudo kod buok, kata kamano en chano mar Nyasaye. Wakwayo ni Nyasaye oket chuny Jeff Haemba kama okwe, nind gi kwe omwami. Anyuola mari wakwayo nigi hawi maber kod Nyasaye mondo omigi teko e kindeni ma gikalo e midhiero matek no. Erokamano ahinya Chris kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. An bende dakaw thuolo makende mar chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mar mosenindo jafwambo Jeff Aemba. Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Nyakwa Ramogi Ajwang' kanye mwa chopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet momori e kind mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo, ibed piny isom e yo makare. Kaluwore ni wan ne walidho ni alidha mar mondo mi ibed kod ng'eyo ewi weche manitiere gazet. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Tok yueyo aduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Imedo mana kete e Ramogi TV. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shamba la Wanyama. Available now, only on View Sasa. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Thoth ranyisi mane oyud seche ma ipimo tuo mar kansa ne ofwenyore ni ok gikel tuo mar kansa. Kik iluor dhi e pim kata timo screening. Dhi e pim nyalo reso ngimani. Bed ni in kod tuo mar kansa, ok onyiso ni ong'adni buch tho. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, hey. Mondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for Odi. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I Ambishi. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore, Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. lony, tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage cha sama idhi moye to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Habari yako Susan? Nzuri sana. Nakupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are our winner of 500,000 shillings. I think you are cheating. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing star 487 star 3 hash. Play with as low as 50 shillings. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nyakora Ajwang'a aneno kanyo ka en dakika 31 tok sa achiel mar okinyi kamoro amora ma intiere asenyisi ni abiro bedo katayi e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Nyakora Ajwang' odiochieng' ma kawuono tarik 25 dwe mar 10 higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng'no mar tuo mar spina bifida kaachiel kod hydrocephalus ma bende iwacho kanyo kod dho ngere ni World Spina Bifida kaachiel kod Hydrocephalus Day. Mano emomiyo okinyi ma kawuono wadwa bedo kwatwak kotudore kod kit tuo ma kamae. Tuo ma bende osekelo kata thoro kelo ng'ol ne nyithindo mopogore opogore e pacho kae. Ka odiochieng' ma kawuono thuon wach ma bende wadwa twake en kotudore kod tuo mar lehumbru mano mar spina bifida kod hydrocephalus. Wadwa bedo kwatwak kod janyuol kaachiel kod jalony e weche mag thieth kata nas ma bende osebedo katiyo machiegni ahinya kod nyithindo mantiere kod tuo maket kod mano tuo mar spina bifida kod hydrocephalus. Odiochieng' ma kawuono wadwa mana lero ne nyakwara Ramogi Ajwang' ni tuo ma kamae en tuo machalo nade, to in kaka janyuol po nono ka intiere kod nyathi mantiere kod tuo ma kamano, ere kaka onego bed ni rito nyathi ma kama mondo ngimane odhi mbele e yo makare. Mano emomiyo nyakwara Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono antiere kod welo ariyo mwabiro bedo kwatwak godo kotudore kod tuo mar lehumbru mano spina bifida hydrocephalus. Wendwa mokwongo antiere godo e studio marwa e county ma Nairobi kae, mano Maureen Sharon Awino. Maureen Sharon Awino en jakedne ratiro mago mag jotuo mantiere kod spina bifida kaachiel kod hydrocephalus. Machiegni ahinya Maureen, akia ka awacho title mari e yo makare, kata kamano ami thuolo makende mar pakori ne nyakwara Ramogi Ajwang' maneno okinyi ma kawuono machiegni. Okay, ago erokamano maduong' kuom nafas mimiya kawuono ni. Kawuono en odiochieng' mar spina bifida, World Spina Bifida and Hydrocephalus Month. Koro joma moko nitie, joma moko ma Bethany nitiere yo Maimayu, watimo wuoth koa wacho ne ji gima spina bifida en to gi hydrocephalus. Joma moko be pod celebrate e Nairobi kue, Westland e PDK, Waiyaki Way. Warwako ji te e wuodhno. Aya, machiegni ahinya. Ang'e ni pod ibiro leronwa mathoth. Ang'e ni in bende in achiel kuom jogo mantiere kod nyathi mantiere kod tuo ma kama. Ibiro nyisowa ni wuoth osebedo machalo nade nyaka ninyuol nyathi nyaka gi sani isebedo ka irite e yo machalo nade. Nyakwar Ramogi Ajwang', mane wendowa mokwongo ma bende antiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Wendowa mar ariyo en nas. Abiro bedo katudora kode achiel kachiel kokalo e yor tudruok mar nyasani mano mar Zoom. Entiere e kaunti ma Homa Bay, mano Mbita e kaunti ma Homa Bay. Janet, kiwinja okinyi ma kawuono oyawre, ichiw nade e kaunti ma Homa Bay kono? In bende anyalo mana miyi thuolo mar mondo mi ilernwa ni ere kaka itudori kod tuoni mar spina bifida hydrocephalus. Janet. Erokamano Joyce, ago erokamano maduong' kuom miya nafas machalo gi ma. Nyinga en Janet Obengo, an nas ma otimo speciality kaluwore gi nyithindo man gi special needs, machiel kuom gi en neuro spina bifida gi hydrocephalus. Gi sani to antie county mar Homa Bay, atie alwora mar Homa Bay gi migawo miluongo ni Untold e alwora mar Homa Bay. So asetiyo gi nyithindo man gi spina bifida kuom higni mang'eny, kendo agone Nyasaye erokamano kuom miya nafas majaber machalo gi mano. Omiyo agone Nyasaye erokamano kuom nafas machalo gi ma mondo wapuonjre ni spina bifida gi hydrocephalus en ang'o. Omiyo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong' ahinya nikech en odiochieng' momiyo jogo man gi tuo machalo gi ma nafas mondo piny ngima ong'e ni tuo ni nitie, to ok onyiso ni ok gin dhano, gin ji manyalo dak ngima ma kawaida mana kaka ng'at moro amora maonge gi tuo mar spina bifida. Erokamano. Erokamano ahinya Janet Obengo ka intiere e kaunti ma Homa Bay. Akia nachak mana kodi. Ang'o momiyo odiochieng' ma kawuono oket tenge mar mondo mi otieg jopiny ahinya ahinya kotudore kod tuono mar spina bifida kaachiel kod hydrocephalus? Tiegruok ma kamano nyalo konyo e yo machalo nade, Janet? Erokamano Joyce. Ago erokamano nikech en nafas maber ma piny omiyowa mondo wang'e ni tuo mar spina bifida en tuo mantie. Nikech e ndalo mosekadho, ka ng'ato nonyuolo nyathi man gi chandruok mar spina bifida, tuo mar lumbru to gi hydrocephalus wabiro wacho ni en ang'owa, thothne jonyuolgi nok ter nyithindo osiptal, kata ne gipandogi, kata anyuola seche moko ne ok dwargi. To odiochieng' machalo kama miyowa nafas mondo wang'e ni nyithindogi gin gichal achala gi nyithindo mokogo monego wamigi mana special care mana kaka nyathi moro amora. Omiyo kaka janyuol ber mondo wang'e ni nyathi man gi spina bifida to gi hydrocephalus ok onyiso ni opogre gi nyithindo moko gi. En aena tuo ma ng'ato nigodo ma korite maber to onyalo dak ngima maber. Omiyo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma jaber nikech miyo piny ngima waneno ji mosedak gi spina bifida mosedago ngima ma kawaida, kendo waneno jogo ma Nyasaye osewuotho godo e okang' mopogore opogore. Omiyo odiochieng'ni en odiochieng' ma jaber. Erokamano. To Maureen, ang'e ni ber ka wachako twak marwa, ok Maureen, Janet. Maureen anga biro iri, beda beda mos. Janet, kapod antiere kuomi, in kaka nas, jalony weche mag thieth ma wantiere godo okinyi ma kawuono, isebedo kidil kod nyithindo mantiere kod tuoni mar spina bifida kuom thuolo malach. Nyakwar Ramogi Ajwang' moro nyalo bedo ni nenowa okinyi ma kawuono, to po nono penjore ni to kawuono jo Ramogi obago twak machalo nade? Spina bifida ni kod hydrocephalus en tuo machalo nade? Ochalo nade? Mana kinyalo lero ne Nyakwar Ramogi Ajwang', Janet. Erokamano. Koro kwachako gi spina bifida, spina bifida en tuo mar lumbru mano nyiso ni ka miyo nomako ich e ndalo mokwongo, lumbru nokolosore maber kaka onego bed ni obedo. Nikech Nyasaye ka chweyo dhano onego bed ni lumbru duto te bedo formed completely e dwe mokwongo. Mano chakre odiochieng' mokwongo nyaka ndalo 28. Omiyo ng'enyne iyudo kata ka miyo pok ong'eyo ni en gi ich, by that time yudo ka nyathi already osebedo gi shida. Koro nyisre ni message ma e brain kadhi e del kuond moko go ok dhi maber nikech lumbru cha nigi nafas, nitie kidienje kidienje mopog e lumbru monego bed ni riwre kamoro achiel. Omiyo kok giriwre maber, seche moko kelo pek. Omiyo en gima miyo nyathi bedo gi challenges mopogore opogore. Mar ariyo, kwaloso ewi hydrocephalus. Hydrocephalus en Tuo ma nyathi yudo konyuol to wiye chako bedo maduong'. Nyasaye ochweyowa ni e wiwa nitie pi maringo ka e obwongo kadhi e lumbru. Kendo bang' mano to odonjo e del kendo chako dogo losore. To nyithindo man gi spina bifida kata tuo mar lumbru, ng'eny gi yudo ni leche ka ma ywayo pi kata ma pi no kadhe nikech ok olosore maber, pigno seche moko chwer. To bang' kotimnegi operation, nyithindo moko bedo gi koro wigi chako bedo maduong' nikech pig cha dhi mondo ji odogo chako dogo pong'o wiye. Koro ema ineno ka wi nyathi chako bedo maduong'. Nyithindo moko inyuolo ka wigi duong', nyithindo moko inyuolo ka wigi tin, to ka ndalo medre to pig cha nikech ok oyud nafas mar wuok kod del ok kawe maber, wiye koro chako bedo maduong'. Erokamano. Erokamano ahinya Janet, ka intiere kaunti ma Homa Bay, make mana kanyo. Antiere kae kod Maureen. Maureen, okinyi ma kawuono ibiro kae kaka janyuol mantiere kod nyathi mantiere kod tuono mar spina bifida kod hydrocephalus. Inyalo mana nyiswa ni in kaka janyuol, ang'e ni inyalo nyiswa ni nyathini mantiere kod tuo ma kamae en nyathini mar adi, to e kinde mane fwenyo ni entiere kod tuo ma kama, in kaka janyuol nikawe e yo machalo nade? Okay, nyathina nanyuole 2013, tarik 29, to ne en wuoda mokwongo. Koro ineno moro ma ng'ato mor ga ni ayudo nyathi ma wuoyi. Mara nong'ere gi chon newach ne chal kaka adhola. Nobiro kaka adhola ma koro ing'e ni ji nong'e ni en adhola. To osiptal mananyuole, Mama Lucy, ne gikonya ahinya. Ka nanyuol to kane ging'iyo nyathi, to ging'isa ni nyathi nigi shida, to en gi spina bifida. Koro minwa kaachiel gi osiepege nokawo action mapiyo. Koro nyathi notero operation gi ndalo 3, niwach noduong', ne en nyathi, nanyuolo nyathi ka nigi 4.5, normal delivery. So, to koro nwatere osiptal, ka nwatere osiptal maduong' ma Kenyatta, nonyiswa ni nyaka wa take 3 days. Koro ka nang'iyo 3 days, 3 days dong ing'e ni meningitis ne dhi luwe. Koro nawacho ni hapana, nyaka ang'i another, the alternative solution. Koro dakteche go nonyisa ni kaka waneno kithagri kama to meningitis be nyalo yudo nyathi because ne en open, ne en moyawre kabisa, ne chal achala ka adhola. To machal ka adhola no nyathi kobet go ahinya to nitie possibility mar meningitis. Koro nochuna madhi Bethany Kijabe. To kaka nadhi to ne ging'iyo kilo to ging'isa ni ok idogi. Nyathi Kaluwore ni nyathi ne nigi kilo moromo minyalo timne bero. Ninyalo timne bero. Koro ne ging'isa ni ok idogi to watimo 1 2 3 ma giketa e section. Nyaka Bethany keto ga ji e section moro yani giluongo ng'ato mondo owuo kodi before gitimo operation no. Koro ne gipayona yo matin, gipayona ging'isa kaka onego natimi. Kasto kar kanyo ema koro nyathina notimne operation. Mano ne operation ne mokwongo 2013. To kata kapok wadonjo e operation kata e bero ma bende notimne nyathino, Maureen wacho ni ma ne nyathini mokwongo, matiende ni in miyo manyien, pok nibedo kod nyathi moro amora e ngimani. To ma nyathi mokwongo ma koro inyuolo to entiere kod condition ma kamae. Kata kapok wachopo kanyo, ne ofwenye kapodi entiere e ich kapok onyuole kose kanisenyuole ma koro none ni nyathini nitiere kod condition ma kama? Okay, kane en e ich to nokatimo ultrasound, nokadhi ultrasound juu an nachako clinic na gi 2 months. Kaka nafwenyo fwenya nayach. Though pod nanyako. Sasa gine ne mor cha, Mor ni koro in gi nyathi. Koro an ok ang'iyo kata ni ultrasound kata ang'o. An adhi ga dhi osiptal niwach ka folic acid no nakawe, lakini nakawe ka nyathi osechako bedo koro dhano e iya. Ya, koro bang' mano ema koro na kasenyuole, koro manyuol cha ma Nyasaye osekonya ma aketo nyathi e piny kae. Koro mano e kaka daktari no, ka daktari ne ywaye to daktari onyisa ni nyako nyathini ni kama kama. Nikawe yo machalo nade kaluwore ni mae e nyathini mokwongo, pok nibedo miyo e piny ka, to koro ang'e ni ponono nyalo bedo kaka buok, ting'isi ni nyathini ni kamae. Be ne en gino ma kata ning'eyo kose nikia gimoro amora e wiye? Pok nawinjo gimiluongo ni spina bifida e kit ngimana. Koro kaka nonyisa ni spina bifida, nomaka gi kuyo, nomaka gi lit ma pok naneno. Niwach ma nyathi mokwongo, yani the all energy, gik moko te iketo kuome. Koro in ing'e ni, nyathina ni nyiewo gik moko, in ing'e ni adhi nyuol, nyathi dhi bedo maber. Koro kuom hawi marach, shida moro yudore. Lakini Family na ne very supportive, eh? Koro gima ne rech kanyo, wuon gi wuon gi nowacho ni en korgi pok ne ginyuolo nyithindo mong'ol. Koro mano e gima nochanda kode zaidi, mano e gima aparo ni nodrain na. Lakini all in all, osiepe, familia na ne nomaka kabisa. Koro ne ginyisa ni hapana, nyathi bro dongo, nyathi bro bet maber. I was in denial. Natamra kabisa, nakawo like two, it was 2 to 3 weeks mondo mi ayie wachni. Niwach ka nadhi Google, ineno ka inyisi ni nyathi ok bi wuotho, nitie possibility ma nyathi dhi wuotho. Lakini namedo jiwra gi kaka nyathina be naneno kaka timre. Koro nang'e ni hapana. Kiwacho ni kaka notimre e yo machalo As nade? in, ing'e ni tiendege kaka nogweyo kasi ing'e ni daktari ng'isi ni onyalo wuotho, ok onyal wuotho. Koro kaluwore gi nitie osiepe mane gona siboi, koro ne gimiya tekono ka gipani gimiya siboi to gimiya teko cha, teko mar tero nyathi therapy, teko mar timo ni nyaka iwuothi omera, omera, nyaka iwuothi. Gimiyi mijing'o ni duto gijinya, nyalore. Duto nyalore. We wawinj ane ir Janet ka entiere kaunti ma Homa Bay. Janet, iwinjo kanyo sigana ma bende Maureen chwalo no okinyi ma kawuono. Wacho ni en e kinde ma bende ne opek kata e kinde mane entiere kod ich. Nokia ni ponono oting'o nyathi manyalo bedo kod tuono mar spina bifida kaachiel kod hydrocephalus. E kinde ma miyo pek, bende ma en tuo minyalo yang e kinde ma miyo pek, to koyange ka miyo pek, bende nitiere kaka inyalo res mar mondo mi e kinde ma onyuol to nyathi kik bed kod tuo ma kamano, kose koro nyaka oritre arita bosenyuol eka koro inyalo timne nyathi chenro mag thieth? Janet. Erokamano, Joyce, kuom penjo maberno. Mana kaka Onjo Maureen osewacho, ng'enyne jonyuol yudo ka ng'ato ng'eyo mana ni nyathine nigi shida mar spina bifida bang' kosenyuole. To kata kamano, mondo ng'ato onyuol nyathi ma mangima, onego bed ni ng'ato chako ritore kapok omako ich. Nikech kinyalo paro ka awacho nyime kanyo niya, nie ndalo mokwongo, chakre odiochieng' mokwongo nyaka tarik 28, eka lumbru gi obwongo gin gik miloso. Omiyo nyise ni kopo ni nitie gimoro amora minyalo tim, nyaka time ka ndalogo pok oromo. Koro gima timre, mine mosenyuolo nyithindo man gi spina bifida kata ng'ato man gi anyuonde moro amora mosebedo gi nyathi gi spina bifida, kata miyo moro amora man e higni mar nyuol, ber mondo wati gi yath miluongo ni folic acid. En vitamin mwanyalo yude gik mang'eny, to muonj bende inyalo yude kuom yath. Achiel kuom gik mwanyalo yude gin alote. Alote gi gin gik maber, moko kaka maembe, machungwa, maembe, broccoli, liver, yani chuny, chuny inyalo yude. Omiyo en gima inyalo geng' mana kapok miyo omako ich. To bang' ka miyo osemako ich ma dwe achiel okadho, ng'enyne onge gima inyalo tim. Omiyo ajiwo mana mine ma nigi mpango mar yudo nyathi mondo gi make sure ni gitiyo gi chiemo maber ma ni ma en rich in folic acid, or kata ginyalo muonyo tembe mar yedhe mar folic acid mondo ogeng'negi mondo kik giyud nyathi man gi spina bifida. Erokamano. Matiende ni ponono to ang'o makele hie hie? Koso muonyo yedhego, koso nyalo bedo ni nikech jomoko nyalo bedo ka paro ni koso en gino ma mana kaka iwinjo ka Maureen onyisowa kae ni en e kinde manosenyuola jaode kata wuon pare nonyise niya, a wan korwa pok wanyuolo nyathi mantiere kod condition ma kama. Onyalo bedo gino ma en hereditary, kose ang'o makele hie hie, Maureen? Janet, nyinge ugwenya matin. Mos ahinya. Ah, onge wach, erokamano. Omiyo gima nyalo wacho ni ng'ata ang'ata, miyo moro amora nyalo nyuolo nyathi man gi spina bifida. Nikech king'iyo kata mana nonro, nitie mine mosenyuolo nyithindo, kata mana nyithindo auchiel, nyithinde duto te ngima, nitie nyathi achiel e kindgi wuok ka gin gi shida. Omiyo mokwongo anyalo wacho ni miyo moro amora nyalo yudo nyathi man gi spina bifida. To kendo nitie families moko minya yudo ni nitie, kopo ni nitie ng'ato manoseyudo spina bifida e ndalo mosekadho, bende nyalo yudo nyathi mar spina bifida. Kendo mana alwora mar bende kuonde mwadak, inyalo yudo ni ng'ato dak kamoro ma en maybe but factory moro ma waste ma o inhale bende nyalo influence the outcome mondo modhi moyud nyathi man gi spina bifida. Seche moko kata mana chiemo bende mwachamo, ing'e ni seche moko piny tek, iyudo ni gima ng'ato chamo Ok en nutri ok en ok en gi nutrients especially mar folic acid. Koro mano bende nyalo miyo ng'ato mondo onyuol nyathi man gi shida mar spina bifida. To gima duong' anyalo wacho ni gima ber en ni mondo wageng' geng' ma emomiyo wa encourage mine man gi age mar yudo nyithindo mondo gi consider mar muonyo folic acid kata chamo chiemo ma en rich in folic acid ma apani aselose wigi gik machalo alote alote gi green to gi fruits bende ber mondo geng' tuo mar folic mondo geng' tuo mar spina bifida. Erokamano. Erokamano ahinya. Maureen kaduogo korka kori, e wantiere kama koro ne jo osiepegi osemiyi mijing'o ma koro iwacho ni nyathina ni nyaka koro aked kode, nyaka koro lwenjni waked godo ma nyathina ni dag e yo makare. Iwacho ni koro ne uwuok Kenyatta oteru nyaka Kijabe. Koa e kinde ma kono ne nyathini dhi mar mondo mi otimne bero mokwongo. Bero mokwongo notimne koja higni adi? To gin bero kata adi? Kata kose dweche adi? To gin bero adi ma po nono notimne nyathini? To sani bende inyalo nyisowa ni chal mare en nade? Okay, bero manotimne, osetimne bero chiegni 12. 12. Lakini mokwongo notimne ka ojandalo siata atine notimne ka ojandalo 4. Notimne ka ojandalo 4 to mano nodhi maber ahinya. Koro ing'e ni after operation no nitie nyathi ok nyal dhi oko maber. Niwach gichacha ose tayari ose affect nini spine Koro nyathi bedo ka gima otiyo gi diapers at the same time niwach ok onyal long call na short call ok onyal oko maduong' gi matin ok onyal. Lakini nitie kaka osiptande no kendo konyowa kaka wanyalo control niwach ing'e ni nyathi ma wuoyi be kata nyathi ma nyako karwako pampers ahinya ok ber. Koro osiptandno osebedo ga ka puonjowa kaka wanyalo timo. Iluonge ni CIC kaka nyathi nyalo golo lach, kaka inyalo golo ne nyathi lach, kaka inyalo konye bowel management, kaka inyalo golo ne oko ne. Osiptal osebedo ka konyowa ahinya gi sections go. Koro operation mare mokwongo nodhi maber ahinya. Mar ariyo oduogo otimne ka oja higa 5. Mano koro ning'iyo nitie kaka ne gitemo ka onyalo control to notamre. Koro moro ni ne gari ema nogweye. Gari ema nogweye. Sigana no litna. Gari nogweye nade? Okay. Aparo ni ng'ani nogweye kong'eyo. Niwach ng'ani nogweye after 2 months koayo plastic surgery mar the right leg. Koro en oduogo ogweyo left leg. Seche ma nyathi koro temo ni owuoth matin, otim exercise e court. Koro en nogwe nyathi to odhi to en jirani. To wacho ni en okia kata wachno. To nyathi wacho maber ni wuon ng'ane mogweya gi gari. Nong'eyo nyaka ng'ama nogweye. Wacho ni wuon ng'ane mogweya gi gari. To kosegweya niwach ing'e ni nyithindo gi nitie ok giwinj lit e tiendgi. Tiendgi nitie kaka thudhno ok chop maber. Koro onyalo kata nyono gima liet to ok owinji. Ok owinji. Koro kaka ng'ani nogweye to ng'ani onyise ni pole to ng'ani odhi. Kara tielo ni seche ma jowetegi obiro ting'e, jowetegi odhi luongo jatijgi kobiro ting'e, tielo ni notur, to otur diriyo. To koro ing'e ni gin ok gine, gin gineno ka tielo kuot. Koro an igochona ka tich. Ne an gi kibanda moro matin, ni nyathini gari ogweyo. To ng'ama ogweyo en wuon ng'ane, bi ng'i ane. To kadhi tayudo ni okuot mawe. Koro aringo, kendo achako aringo aringo osiptal kama nagole cha. Kendo achako adok adoka e casting. Lakini kuom hawi maber owuotho. Owuotho sani entie sawa. Kuom hawi maber owuotho. Lakini after that kendo kochako dok school, kendo japuonj nochwade. Nyamina nega. To koro inyalo wacho ni iwacho kanyo imulo kar skul kata kapok wachopo e kar skul kanyo. In kaka janyuol ang'e ni ma en nyathini mokwongo ma bende inyuolo to entiere kod tuo. Akia ni wanyalo wacho ni en bende en tuo kose en ng'ol? Waluonge tuo. En ng'ol, ok en tuo. Entiere kod ng'ol. Tiwacho ni ne intiere e tich. E kinde ma koro in kaka ng'ama miyo nyathini ni nitiere kod ng'ol kidwa weye e ot kacha tidhi e tich. Bende niyudo matatizo moro amora kata shida moro amora e kinde ma koro idwa weye gi ng'ato. Par ni en nyathi ma ponono ok nyal jitegemea kata obedo ni kata oja higni 5. Nitiere gik moko ma king'ise ponono ok onyal kata timo makare. Ni balance e yo machalo nade mar mondo mi ne ni kata obedo ni entiere kama to nyaka adhi mbele kod tija kaluwore ni an ema koro nyaka kaw ting' mare kaka min gi. Balancing no to tek, ok abi wuondi. Notek newach seche midwa wene nyathi, donge ing'e ni otiyo gi pampers. Nitie jok moko mok ohero winjo harufu cha. Koro nitere atera mana iwuo ikuong isayo, ok ni idhi adhiya kaka diter nyathi, isayo. Mano nitere day care. Day care, eh, tisecho. Asayi, nyathina ni kama kama. To koro en en otiyo gi pampers. Ing'e ni koro moko penje ni kaka oduong' ni. Koro chuni ni ibed piny ming'ise achiel kachiel kaka chal gimomiyo otiyogo. Lakini nitie daycare manohere sana. Man koro ne kawe ma kata kata ok in e ot gibiro ni ging'isi ni aa miwa nyathi. Niwach en nyathi ma ong'e wuoyo be. Ong'e wuoyo to en very active. Koro daycare no nohere kabisa. Ne gibiro gikawe kata e dhoot. Kata ka an e dhoot to ging'isa ni hapana miwa nyathi. Nyithindo wetegi dware. Koro daycare no nokonya ahinya in socializing kaka onyalo wuoyo gi jowetegi, kaka onyalo relate gi jowetegi. Eh, daycare no nokonya. We wadhi ane ir Janet ka entiere e kaunti ma Homa Bay. Janet, ageno ni iluwo twak achiel kachiel okinyi ma kawuono. Sigana ma bende Maureen pimonwa kae kaka osebedo ka odak kod nyathine mantiere kod spina bifida kod hydrocephalus. Nyaka sani Janet, wang'eyo ni ahinya ahinya rito nyithindogo manitiere kod tuo makamano, mano mar spina bifida kaachiel kod hydrocephalus nyalo bedo matek. Nyithindo makamago, in kaka jachiw thieth, onego bed ni imiyogi arita machalo nade? Mar mondo mi ponono kik gigam kata tuoche mamoko to ngimagi bende onego bed ni dhi mbele e yo makare. Janet. Erokamano Joyce. Mana kaka Maureen osewacho, nyithindo man gi spina bifida bang' ka osefweny ni en gi chandruok mar spina bifida mosetimne operation, nikech ng'enyne mana kaka nowacho ni nyithindo moko inyuolo ineno ka en gi adhola e ding'eye, to adhola no seche moko miyo rito nyathi bedo matek. Koro chuno ni nyaka otimne operation, to bang' operation no, operation no ber nikech odhi konyo mondo dieng'e kama en gi chandruok cha kik bed ni oyawore ma tuoche nyalo donje. Koro kosetimne operation, mano konye mondo ogeng' mondo kik oyud tuo moro amora. To nyithindo moko bang' timnegi operation iyudo ni nikech nowacho ni spine ni lumbru en kama information kadho ka e wich kadok kadhi e lower part, to seche moko nyithindo moko bedo gi pek mar olo pi, winjo ka ginyalo dhi olo pi kata dhi oko maduong' to gi matin, to seche moko ginyalo bedo gi adhola adhola mana kaka min Maureen osewacho, to ok ginyal winjo. Koro kaka janyuol, gima duong' monego bed notimo, ber notero nyathi osiptal, otimne operation, bang' kosetimne operation, nyaka ong'e kaka orito ng'iyo, kinde duto ong'iyo dend nyathi, especially nyithindo man gi ok winji ka tiende parts ma ok giwinj no. Koro kinde ka kinde nyaka ing'i kuondgo mondo ing'i kata kopo ni adhola moro nitie, kata ka gimoro ochuogi, nikech jomoko ok nyal winjo. Mar adek bende nyaka wapuonjgi kaka gigolo lach. Mana kaka iwinjo ka Maureen osewacho, gimoluongo ni CIC no en en catheterization, en yo mipuonjogi godo mar golo lach mondo obed motuo. Mana iwinjo kowacho ni nitie kuonde moko ma koter nyithindo to jogo wacho ni ok gihero tik mar lach. To kwapuonjo nyithindogi kata wapuonjo janyuol kaka onyalo golo lach mondo nyathine obed odag ngima ma kawaida, to mano konyo. Nikech nyithindogi mondo ing'e ni kata in gi an kiwinjo kidwa ni mondo idhi e cho, nyaka iwinj mondi nikech nerves gi onge chandruok. To nyithindogi ng'enygi ok ginyal winjo nikech lumbru kama message no kadhe noyudo chandruok. Koro ng'enygi ok bi winjo ka olo pi kata losruok matin kata losruok maduong' nyalo wuok. Koro kaka ng'ama miyo, ipuonji yo minyalo puonjo godo nyathi ni e kinde machal kama ateri mondo idhi iyud igol lach, kata kinde machal kama wateri mondo itim ang'o, ipuonji ni okinyi kokinyi kichiewo wanyalo timo kama mondo igol losruok mondo kik keth dendi. Kendo nyithindo machal kama nikech ok gin gi winjo no, seche moko gibedo gi tuoche mabiro mag lach, kidney infection. Koro ng'eny nyithindo gi ber kaka ng'ama miyo komigi clinic, ndalo mar clinic nyaka gidogi mondo nyithindo ng'i, otimnegi investigations mar ng'iyo ka lach onge infection. To in case ni en gi infection, mondo gibed treated. Sani wagone Nyasaye erokamano ni ultrasound nitie minyalo go picha mar kidneys mondo onyis ka kidneys nigi shida moro amora. Koro ka shida nitie, mano bende nitie kaka inyalo konygi, nitie yedhe minyalo migi mondo okonygi. To nyithindo bende ma kosebedo madongo, especially bang' higni 3, nyithindo man gi pek mar wuotho ka, nitie gik mwaluongo ni braces or orthopedic support. Braces ka dhi konyo nyathini mondo onyal wuotho. Koro miyo nyaka kel nyathine mondo obed assessed. Kendo kinde ka kinde nitie gima waluongo ni jorwecho bende nyaka kony, nikech ineno ni nyithindo gi jomoko kuomgi ok wuothi. Koro nyaka konygi mondo girwagi mondo dendgi kik moki. Ke nyithindo moko rwa, ng'enygi yudo ka dendgi koro omoko kata wuotho ok ginyal wuotho. To ka kirwayogi kinde duto, to kendo e sama kare kochopo, inyalo konygi gi gik mwaluongo ni braces. Braces gin chumbe moko kata plastic moko molos maber manyasani manyalo konyo nyathi mondo owuothi, mondo odag ngima maber. To kuom nyithindo ma ok nyal, nikech spina bifida gi kendo nitie kidienje mopogore, luwre kama lumbru kar kanye, part mane mar lumbru mane obedo affected. Koro joma lumbru gi nobedo affected gi malo, iyudo ni ng'enygi ok nyal wuotho, kata mana braces molos e wiye ka moro ok nyal konyogi. Koro nyithindogo ginyalo yudo kony ka gitiyo gi gari miluongo mar wheelchair. Koro nyathi machal kamano bende wanyalo recommend mondo nene, assess gi orthopedic technician mondo recommend the right wheelchair manyalo konyo nyathini. To nachako awacho ni nitie nyithindo moko bende ma develop gima waluongo ni hydrocephalus. Ka nyathini noyudo hydrocephalus, ber mondo miyo ochak oduok nyathi mondo ochak opime kendo, mondo kopo noyud ni pig cha ng'eny e wiye, mondo otimne operation madhi golo pig cha. Nitie operation mopogore opogore, achiel en kuom gi iluongo ni shunt. Shunt en mpira moro matin ma isoyo e wich, iluonge ni isoye e ventricles mondo o drain. Ventricles en kama pi manie wich ka dakie, mondo pigi cha mondo ogol, mondo nyathi odag ngima ma kawaida. Nitie gik mopogore, nitie seche moko ma daktari bende nyalo tiyo gi yore moko mopogore ma nyasani ma maybe ok oketo shunt, to nitie buru minyalo losi mondo mi pigi cha mondo otim ang'owa, mondo owuogi, mondo nyathi odag ngima makare. To kendo gimoro ma daher mondo anyis jonyuol ni ka nyathi osechopo higni madhi skul, nyathini bende onego en ka bedo encouraged mondo odhi skul, kendo kik wapandgi, mondo janyuol owe nyathi otugi nyithindo moko kawaida, mondo en bende obed gi that social development, kik obed isolated. Nitie the normal milestone, kik bed skipped nikech nyathino obedo withdrawn from the other children. Erokamano. Adwa ni mak mana parono gi kanyo be penjo machielo ma bende dago mar penji, kata kamano penjo ma kamano ang' iduoknwa bang' yweyo, ni bende nitiere kaka inyalo geng' mar mondo mi kapo nono nyathi nitiere kod spina bifida, bende nitiere yo minyalo geng' godo mondo kik oyud hydrocephalus. Penjo ma kamano ibiro bedo kiduokonwa tok yweyo mwakawo gi sani. Nyakora Ramogi Ajwang', yiena mar mondo mi wakaw yweyo mokwongo e twak marwa mokwongo mar ru piny okinyi ma kawuono. Imedo chwalonwa penjo, paro, ote moro amora kotudore kod thuon wach mwatwake okinyi ma kawuono. Abiro bedo kasomo ote ma kamago achiel kachiel. Kik idhi mabor. Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni do ngapi unaona iko hapo hivyo, Joyce? 500,000. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Wa dial star 487 star 3 hash. Nilicheza mara 3 na nimewin. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always missing you. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kete mana e ngoma wake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo. Warom. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko, to kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod tuo lihumbru mano spina bifida kod hydrocephalus. Kaluwore ni odiochieng' ma kawuono tarik 25 dwe mar 10 higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' tuo mar lihumbru mano spina bifida kod hydrocephalus mar mondo mi otieg jopiny ewi tuo ma kamae. Ong'e ni tuo ma kama koyang ni nyathi nitiere godo kotin to nitiere bero mopogore opogore minyalo tim ne nyathino mapo nono ka entiere kod spina bifida ok onyal yudo hydrocephalus. To magi duto inyalo mana yudi ka ng'ama miyo owuok oko otero nyathine e od thieth mar mondo mi oyud konya mapiyo. Kapo nono ni ekitudri kodwa okinyi ma kawuono, antiere kod welo ariyo, antiere kod wendo achiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae, mano Maureen Sharon Awino, mano janyuol ma bende kedo ne ratiro mago mag nyithindo mantiere kod tuo mar spina bifida and hydrocephalus. Wendowa mar ariyo nitiere kaunti ma Homa Bay, mano Janet Obengo. Janet Obengo en jachiw thieth kata nurse ma bende thoro tiyo machiegni kod nyithindogo mantiere kod tuo mar spina bifida kod hydrocephalus. Akia ni kapok wadhi ir Janet, asoma ne ote achiel mondi ma bende janeno wa moro ochwalonwa okinyi ma kawuono. Ote achiel kende, ote anyisi ni nyalo chwalonwa nyakwar Ramogi Ajwang' kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ka en oyawre uru Joyce, amor gi twak ma kawuono. Afya njema, maisha mema. Penjna nas ni ere kaka ng'ato nyalo fwenyo tuoni kapod nyathi tin? To bende inyalo thiedhe morum? Owinjo twak ka entiere Umoja. Mane makela iri Janet, kapok ne wadhi e yweyo kanyo, akia ni chak ane kod penjo ma bende Ruth Nyathi Ochieng' openjo kanyo. Tuo ma kama, bende inyalo thiedhe morum kose en mana condition ma nyathi ka nitiere godo obedo mana managed to rumo ponono ok onyal rumo? Janet. Erokamano Joyce, mano penjo maber ahinya, ago erokamano. Mana kaka wasewacho ni ng'enyne mondo ng'ato ong'e ni en gi tuo mar spina bifida, ng'eny miyo by the time ma ging'e ni nyathi nigi shida, by the time ma nyathi ng'ato ng'eyo ni nyathi nigi shida, en already too late. Ok en gima inyalo thiedhi marum. To nitie yo minyalo kony godo nyathini mondo odag ngima ma kawaida. Nawacho ni nitie yore minyalo geng' godo, nowacho ni nitie joma nyalo yudo tuo, especially joma nigi nyithindo, joma miyo ma pango mondo omak ich, ginyalo tiyo gi folic acid mondo wageng'. To ka nyathi oseyudo spina bifida, ok en tuo minyalo wach ni koro thiedhi ma nyathi ok bi, ma koro tuo mar spina bifida rum. To mana koro mana rito nyathi e yo makare mondo odag ngima makare. Erokamano. Kapok ne wadhi e yweyo, bende apenji kacha Janet, kapod antiere iri, bende nitiere yo ma inyalo geng' godo mar mondo mi ponono ka nyathini onyuole kod spina bifida mana kaka iseleronwa kacha, bende nitiere kaka inyalo geng'i mar mondo mi kik oyud hydrocephalus, kose nyithindo duto mantiere kod spina bifida nyaka bed abeda kod hydrocephalus, kose nitiere chances ma inyalo geng' spina bifida kik kel hydrocephalus? Janet. Erokamano Joyce, mano bende penjo maber. Ya koro anyalo wacho ni ok ochuno ni nyathi man gi spina bifida nyaka yud hydrocephalus. Ok nyithindo duto man gi spina bifida nyalo bro yudo hydrocephalus. Gima kwayo ni mondo nyithindo ter mondo oyud thieth machon. Ma ka nyathi onyuol, ema ka sani wakwayo mine ni mondo ji onyuol osiptal. To gi sani ka nyathi onyuol osiptal, ibiro yudo ka en osiptal man gi dakteche manyalo timo operation. Iyudo ni nyathi inyalo nyuol e seche ma sani to bang' dakika 5 nyathi osetimne operation. Mano nyisre ni konyo nyathini mondo ogeng'ne tuo, complications manyalo luwore gi spina bifida. Omiyo ok nyithindo duto man gi spina bifida biro yudo hydrocephalus, lakini ng'enygi yudo hydrocephalus. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya. Maureen, kaduoke twaka okinyi ma kawuono, iwacho ni nyathini nyaka ne nyuole nyaka sani, chakre higa mar 2013 nyaka sani wan 2023, en ja higni 10. Kata kamano, osetimne nyaka bero 12. Gin pek mage ma mine manitiere kod nyithindo manitiere kod tuoni mar spina bifida kod hydrocephalus kale ahinya ahinya e yor thieth mar mondo mi idhi mana kaka iwinjo ka Janet osewacho kanyo ni inyalo timnegi bero kendo ok ochuno ni spina bifida omi nyathi obed kod hydrocephalus. Okay, pek ma mine kadho en transport. Iyudo ni moro miyo yud kata moyali. Jo Bethany to timoga advocacy, kata wan be watimo advocacy. Koro iyudo ni ng'ato ni kata wawach ni nitie Homa Bay. Koro ing'e ni en janyuol mok nyal, oonge fare. Oonge fare, oonge kaka onyalo chopo osiptal. Koro ing'e ni mano bedo mapek ahinya ne jonyuol. Niwach osiptand cha to seche moko nitie kaka ka social worker oneno kaka chal ni chal to gitimo ni bero nono. Koro ineno Be ma dapenji ni ponono nengo mar bero chalo nade? Nengo mar bero gi ok rach, especially kintiere gi NHIF. Kin gi NHIF tikonyo mang'eny ahinya. Niwach en osiptal mong'ere to nitie jok ma be konyogi, lakini nengo mar bero gi ok rach ahinya. En gima kata ng'ama ni dala nyalo konyre go kaluwore gi ka in gi NHIF. Kionge gi NHIF ema seche moko bedo tatizo kidogo, lakini since ni gin gi social workers, ging'iyo background ni, to seche moko ka Nyasaye odonjo e igi, Inyalo timni nono. Niwach an ka mara, mara ne an gi NHIF, koro mara nodhi 5000. E ma nagonegi erokamano. 5000 e bero go duto 12 kose kinde ka No, kinde e ka kinde nidhi ka kinde. nitiyo gi 5000? A, e kinde ka kinde, mokwongo, mokwongo cha ne gitimona gi 5000 niwach ne an gi NHIF, to NHIF, NHIF na, nachulo mar seche moko wuok 20, seche moko wuok 30, lakini Nyasaye ber. Eh. To koro wachni mar ponono pek ma joma mine kale, ahinya ahinya jogo mantiere kod nyithindo mantiere kod tuoni, bende e yo mane monego bed ni ikonyogi? Nikech adiera adiera, nitiere joma mine moko kosefwenyo kata osenyuolo nyathi, ofwenyo ni nyathine nitiere kod tuo ma kama, moko kuomgi bedo kod wichkuot ni ah, an gima kamae onge e anyuolawa, jaoda ma bende atedone ponono gini onge anyuolana, koro gipando nyithindgi. Ere kaka inyalo tiek pek ma kamae kod nyiso joma mine kinyuolo nyathi ka entiere kod condition ma kamae, ok en giko mar ngima, nyathini pod inyalo res ngimane, odhi mbele kod ngimane e yo makare? Pek ma aparo ni jonyuol mang'eny neno en pek mar fare. Kwanza kaka koni, jok manitie Homa Bay, jok manitie Kisumu, ing'e ni oneno ni fare ni ng'eny to gi kaka sani kit ngima osebedo. Koro pek ma wayudo ahinya en fare no, to gibiro osiptal. To pek ma wayudo ahinya ahinya momiyo ng'ato pando nyathi ei ot, en kaka ng'ato ng'isi ni, kaka dong' ineno an koro boyfriend nong'isa nang'o, korgi ok ginyuolo joma chal kamano. Seche moko ing'isi ni abortions mitimo mang'eny to onge. Seche moko ikoni ni niwuotho oko, to nok iwuotho oko ma nyathiu ineno. Yani en pek mang'eny ahinya mamiyo ji, kasto ineno kaka koro kaka wich ma nigi pi no. We awach ni wich manigi pi niwach ibiro nyisa ni ang'o omiyo niwacho ni nyithindwa wigi dongo. Koro ati gi wich manigi pi. Koro wich manigi pi no, do ineno koro kaka omedo kawo seche, e kaka wij cha be medo dongo. Ting'e ni ang' niyud ng'ato to buok, ng'isi ni to gino chal nade, wi nyathino chal nade. Koro ing'e ni kar mondo miyo i avoid gik ma kamago, ipande. Ineno, kasto moro kendo ng'ato chako ng'isi ni nang'o miyo nyathini ni ok wuothi. Miyo miyo mon pando nyithindgi. To nadwa jiwogi niya, goluru nyithindo gi oko. Nyithindo gi nyalo somo, nyithindo gi nyalo timo gimoro amora. To kaka imedo gole oko, e kaka imedo jiwori. Niwach seche moneno jowetegi ka, e kaka en be oyudo kaka onyalo wuoyo gi jowetegi. To seche mipande cha, nitie kaka i interfere gi psycho nini mar nyathino. Ineno, interfere kod self esteem mare, bro miyo nyathini kata ka dongo to dongo koluor, to dongo koluoro nyaka nyithindo wetegi. To bende koro ilero kanyo makare ahinya Maureen, to nyathini ni sani koro oja higni 10. Ja higni 10 en nyathi ma ponono inyalo wuoyo godo ba winji. Bende e kinde manodongo nikawo thuolo kaka janyuol ma ibedo kode piny ting'ise ni nyathina to nanyuoli to condition ni en ma gi ma, to kamae kaka onego bed ni wadak, to nitime e yo machalo nade? Ponono koja higni adi kose podi okia kaka en? Okay, oseng'e kaka entiere, ng'eyo to oseng'e kaka entiere. Koro gima chandowa kode kae, en seche moko ka ng'ato, ng'at ma wendo, ng'at ma wendo mopore kuome biro ni ng'ane, ang'o miyo nirwako diapers? Niwach seche moko kudhi e occasions ok dudhi kamano niwach ok onyal ginene, ok onyal control. Koro ing'e ni ng'ato nyalo penje ni in to ang'o miyo irwako ga pampers? Mano kendo duoko ga self esteem ne chien to oduogo ng'isi ni mama ang'o miyo ng'ani penja gima kama? Nyise ni aa donge in iseng'e kaka intiere. Koro in iweri kode kineno ka ng'ato openji wach ma kamano i explain ne niwach en nyathi manyalo loso to onyalo wacho gima en. En nyathi ma wacho gima en kabisa. Niwach kaka wawuoyo sani, en be owuoyo ne wach ng'olne no. Ng'olne no owuoye kabisa. Niwach akete, na ginene, nakete gi kanyo, kaka nong'isa ni mama nadwa wuoyo ng'olna ni, gima ne litne ahinya, kwadhi wuotho e ute, niwach seche moko wawuotho e ute achiel kachiel, to iyudo ka nyathi ok dhi skul, nyathini chal kama, koro noneno ni mama, kar mondo ang'e ni kawuotho niwach ndalo moko nwawuotho ma mon manopando nyithindo, nogolo nyithindo 3 te, ma watero osiptal. Mowacho ni mama kara ka anyalo wuotho to ajiw ji 2 3 moko to tero nyithindo. Aneno ni an be achak wuoyo e lo nyithindo ma nigi tuo machal gi marani. Niwach anyalo dhi skul, ang'o momiyo gin ok ginyal dhi skul? Matiende ni gin be ginyalo dhi kwa wuoyo ni ka ginena ka an be adhi skul. Aneno ka wadong' mana gi thuolo mar dakika 10 kende to waloro twak mar okinyi ma kawuono. Janet, ageno ni pod iluwo twak ka intiere e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang' pod anyalo medo paro ni inyalo medo chwalonwa ote mari, penjo moro amora, paro moro amora ma intiere godo kotudore kod thuon wach ma watwake okinyi ma kawuono. Mano tuo mar lihumbru, mano spina bifida kod hydrocephalus ma bende nyaka sani watwake. Mar mondo mi watieg jopiny kotudore kod kaka inyalo dak kod nyathi mantiere kod tuo makamae. Janet, in kaka jago ma bende osebedo katiyo kod nyithindo makamagi e thuolo malach, bende nitiere sama koro ponono jonyuol moko chopo to ponono chunygi nyalo bedo ni tho ni an koro nyathina ni kosebedo maduong' kamae to koro condition makamae en gino ma ng'ato dak godo e ngimane duto kose ponono nyalo chopo kuma koro situation makamano wadok piny ma koro obed ane ng'ama koro ponono kata obed mana kaka iwinjo ka kata Maureen wachonwa kae ni kata nyaka sani nyathine pod tiyo kod diaper en gino ma en a lifetime kose nyalo chopo kuma koro odok chien kata koro ok ohiny ng'ato ka ahinya. Janet, akia ka penjo penjono makare. Erokamano, apana understand gimitemo wacho. En the care mar jatuo man gi spina bifida or ng'ama nigi challenge mar spina bifida. Anyalo wacho ni nyathi man gi spina bifida en ena nyathi kawaida kaka nyathi moro amora. To gin bende gin nyithindo madongo. Nikech anyalo paro kuom higni mana tiyo gi nyithindo man gi the special, waluongo gi ni special children, special children with special disability. An aneno ka ne nyithindo matindo manyako bedo madongo ne gidak ngima ma kawaida. Koro the first thing mane very very important is janyuol to accept. Nyaka orwak nyathini kaka nyathini nitie mondo miye all the support monyalo miyo nyathine moro amora maonge gi spina bifida. Mar ariyo, nyithindo gi gin nyithindo mabedo followed up. Nitie clinics monego bed ni gidhiye. Kaka Bethany Kids, ang'e ni nitie chenro madhi nyime ma kila dwe ka dwe nitie kuonde ma gidhiye. Kaka Nyanza wa kar ka nitie osiptende mopogore opogore ma ginene nyithindo. Koro kaka janyuol, ber mondo ing'e ni kar kanyo machiegni kodi minyalo tero nyathini mondo obed reviewed at least every 6 weeks. Kendo ewi mano, nwawacho ni nyathi kosebedo gi spina bifida, chances mondo en bende chieng' moro kobedo ng'ama duong' oyud nyathi man gi spina bifida. Koro nyisre ni ka ndalo chopo ma koro odwa ni mondo oyud nyathi, nyaka oritre kendo oti gi folic acid e yo makare mondo onyuol nyathi ma onge gi shida. Nikech an e kindena mar tiyo, mane atiyo gi nyithindogi, naneno miyo manonyuolo nyathi mane en owuon en gi spina bifida. To nikech notiyo gi folic acid, nyathine nonyuolo nyathi mangima mane onge gi shida moro amora. Ewi mano bende, there's the psychological support ma anyuola akwayo ni jomodak e alwora mar miyo or families man gi nyithindo gi spina bifida, wajiwgi kendo wa encourage gi kendo wa accept gi kaka gintie. Nikech iwinjo mana kaka Maureen owacho ni iyudo ni jonyuol moko ka nyamiyo onyuolo nyathi tiwinjo ka koro wuon pargi nyise ni yawa wan e anyuondwa onge ng'ama osenyuolo nyathi machalo kama. Akwayo ni mondo waduto te warwak nyithindo, nyithindo gin gweth mana kaka gintie, mondo koro wang'e ni support machal nade mwanyalo yudo. E kinde masani wawinjo ka wach mar NHIF or registration mar fund mar konyruok en gima duong' mondo kaka janyuol kin gi nyathi man gi gini spina bifida, ber mondo ibed gi NHIF nikech kinde ka kinde bodwa ni mondo idhi osiptal mondo otimni different operation depending gi kaka nyathini chalo. Niwinjo ka nawacho ni nitie kidienje mopogore mar spina bifida to gi hydrocephalus. Koro luwore gi ma ng'ato nigo. Nitie jomoko mibiro timnegi mana operation dichiel to ok chak timnegi. Nitie jomoko mibiro timnegi operation tibiro luw kaluwore gi kaka condition ne chalo. Omiyo ka ng'ato nigi NHIF, mano bende duoko garama mar osiptal chien. Koro akwayo ni mine duto kaber, kaka sani sirikandwa bende kwayowa ni mondo wa register. Wakaw opportunity no mondo watim ang'o mondo wa register. Ewi mano bende advocacy bende ber. Ago erokamano ni nyar Maureen already advocate for joma nigi spina bifida. Ok en gima ok onyiso ni ka ng'ato nigi spina bifida ok nyal dak ngima maber. Asesomo ji mang'eny, asesomo kata mana surgeon ma en gi spina bifida. Actually, surgeon malose wiye no ne en surgeon matiyo gi wheelchair. To notiyo gi wheelchair no kodhi e room mar timo operation. Kendo otimo ne jomoko operation. Ang'eyo ji mang'eny man gi spina bifida gi hydrocephalus mosedago ngima maber kendo osechopo e okange madongo e pinywa mar Kenya ka kata mana pinje maoko. Omiyo ajiwowa kendo ajiwo jonyuol ni mondo girwak nyithindogi. Kata mana anyuola, alworawa ni mondo warwak nyithindo. Gin agina nyithindo mana kaka nyithindo moko. Kendo kinde duto wamigi nafas. Kopo ni en e skul, jopuonj manie skul, nyithi skul, warwak uru nyithindogi, wa support gi. Nikech awacho ni iyudo ni seche moko gin gi pek mar bedo gi control mar olo pi to gi lach. Koro ma nyathi ma special ma kata ka en e skul, ok ibi rito ni mondo orit sa 4 mondo nyithindo seche ma nyithindo dhi olo pi eka mondo imiye that break. To gin wakwayo ni mondo omigi a little bit more time. Yeah, kopo ni ofil ni odwa mondo owuog odhi okonyre, wakwayo ni mondo jopuonj otimnegi mano. Another thing bende wakwayo ni a friendly environment. Children man gi spina bifida kaka toilet gi ber mondo omigi special places miginyalo yudo kar logo. Nikech iyudo kaka nwaloso e wach mar golo lach, en pipe mitiyo godo mondo ogol lach. Koro ka onyalo yudo pi monyalo logo e kindeno, bedo maber kendo miyo gi yot. The other thing ma bende abro advocate for ni ka accessibility, mano aloso ewi yore ma ginyalo tiyo godo. Nikech a waloso ni nitie jomoko man gi wheelchair. Koro ka ng'ato nigi wheelchair, to onge kaka aram onge, to mano nyiso ni nitie access moko mok ginyal yudo. Nikech nyithindo gi hydrocephalus ok en gima ochakre kawuono, wan gi joma dongo, wan gi joma ndalogi osedhi mang'eny, to gitiyo gi wheelchair, to gidwa ni gi access some of the resources kata mana services ma pinywa ni chiwo. Koro mano be gimoro ma advocate for ni mondo wa consider kata kwatimo our building or kwa wagedo, wa consider joma ok nyal wuotho gi tiegi matiyo gi special gik moko machalo kaka wheelchair. Omiyo an gi geno ni ngima bro lokre kwa accept nyithindo gi kendo gibro dhi mabor. An aseluwo tiyo gi nyithindo mang'eny kata mana kama ne watiye kindeno, ne wan gi a number of them mane osetieko modhi nyaka university motieko mane watiyo godo e the same department. Erokamano. Maureen, Janet, amiyi thuolo mar mondo mi ichiw wachni mogik. Aneno ka wadong' kod thuolo matin ahinya mar mondo mi walor twak marwa okinyi ma kawuono. Wachni mogik kotudore kod tuo mar spina bifida kod hydrocephalus okinyi ma kawuono. Erokamano. Ago erokamano awacho ni nyithindo man gi spina bifida, the normal children. Gin agina nyathi ma nyithindo ma kawaida. Omiyo warwak gi uru. Jonyuol akwayo ni mondo watergi skul, wamigi ngima makare. Kendo akwayo ni kata mana sirikandwa bende omi such people opportunities mondo gi practice the abilities ma gin godo. Omiyo having spina bifida does not mean ni ng'ato can able to do a lot. To katieko, adwa ni mondo agone jotenda erokamano kuom miya nafas, nikech kaka nawacho kane wachako, ni e kinde masani atiyo gi migawo miluongo ni Antol e alwora mar Homa Bay. Omiyo agonegi erokamano kuom osemiya nafas mondo ayud nafas mar go mbaka okinyi ma kawuono. Erokamano. Erokamano ahinya Janet Obengo, jachiw thieth ma bende ne watwa godo okinyi ma kawuono kotudore kod tuo mar lihumbro, mano tuo mar spina bifida kaachiel kod hydrocephalus. Kuom kawo thuolo mari ibi watwagi. Maureen, kabiro korka kori, ponono in kaka janyuola mosebedo kod nyathi mantie kata mantiere kod nyathi mantiere kod hydrocephalus kaachiel kod spina bifida hydrocephalus, tuo ma kamae, ponono kwayo mane minyalo bedo godo in kaka janyuol? Ahinya ahinya iwacho ni in kata sani in bende ikedo ne ratiro mag nyithindo mantiere kod tuo ma kamae. Nyathini mantiere kod tuo ma kama bende koro osewacho ni an bende aseyie ni antiere kod tuo ni, we koro an bende awuothi ajiwe nyithindo wetega mar mondo mi owuog oko. An gima daher kwayo jopiny, kwanza sana sana Eric Omondi, kamoro amora mintie minyalo winja, wan gi shida ahinya, especially Nyanza wa ni yudo fare mondo miyo janyuol obi from Nairobi, from Nyanza to Nairobi is very expensive. Eric Omondi, kamoro amora mintiere, kinyalo konyowa fundraise ne wachno, wanyalo go erokamano maduong' newach ang'e ni inyalo, ang'e ni onyalo to kendo Kinyalo mana ng'iyo kamera ni kiwuoyo gi jogo ma idwa mar mondo mi Moro ikwako ni, na dwa her nyiso Eric Omondi konyalo konyowa fundraise, kendo nadwa jiwo jo Homa Bay manyocha oyier Homa Bay ka ginyalo konyowa e yorni, akina Millie Odhiambo, Gladys Wanga, Babu Owino, I know you guys, you can do it. Kunyalo konyowa kaka wanyalo kelo jo Nyanza Nairobi mondo miyo wawuo wago dialogue gi osiptal kopo ka gibiro to kaka inyalo konygi dhi bedo maber ahinya. Nach kata ka gibiro, ang'e ni gidhi penjo accommodation. Wan gi ot miluongo ni House of Hope. House of Hope no nyathi kosetimne operation to biro biro to bet kanyo nitie jonyuol ma chal kaka koda makedo kodgi e ot kanyo puonjogi kaka ginyalo bet gi nyithindo koro seche mopuonjgi ni ka girito operation itimo negi gibet kanyo for 2 weeks to koro gidok mogik to gidhi korgi koro nan gi kwayono kopo ni ginyalo yie mondo miyo wayud fare ma jonyuolgi birogo koa Nyanza kabiro Nairobi de wago erokamano maduong' nach Bethany Kids to ni kamoro amora giwuotho e piny e Nairobi mangima ka gitimo after 6 ma after 3 months gintiere ga clinics after 6 ma, 6 10 clinic ma free. Matiende ni gitimonwa ng'uono gitimonwa ng'uono maduong' ahinya niwach yudo ng'ama timo ni clinic for free tek ahinya. Lakini daher kwayo Eric Omondi daher kwayo ng'ata ng'ata ma diher konyowa tafadhali konywa kama inyalo konyowago wabro duoko erokamano maduong' Wach mar akweda bende dagomb mar mondo mi iwuoye ka watieko nikech wayudo ni nitiere jomoko makwedo kata nyithindgi giwegi ma ginyuolo. Inyalo yudo ni nitiere janyuol ma en onyuolo nyathi mantiere kod condition to koro ojwang'e matamra gi nono. Kwatieko. Gima daher jiwe weuru kwedo nyithindogi pare niya nyithindogi en ema obro goli oko ineno nyathi mikwedo ni mae nyathi ma bro goli oko ma be kaka bro goli oko in ikia to nyathi ka nyathi Nyasaye ong'eyo gimomiyo omiyi nyathini yes nyathi nyalo bedo gi shida but nyathini nyalo bedo awacho ga akiso ga jonyuol we awach gi English ama we awach gi dholuo nyathini nyalo bedo gi shida no lakini Nyasaye ong'e gimomiyo niwach kata an be dok do, di, sani dikoro aonge kae debed ni aonge gi nyathi machal kamano to an kae niwach an gi nyathi machal kamano koro ineno omiya abedo in a special way ma an awuon nok ang'e ni anyalo chopo kama kama to daher jiwi the kid might be special but in his or her own special way asayou goluru nyithindo gi oko goluru gi oko wachung' wan kamoro achiel tuko pamoja kwa hii race wagol giuru oko wawuo about tuo ma timo nyithindwa gi kik wabed kik waluor kik ibed gi luoro moro amora ka jok moko ka noyie golo nyithindgi oko in be gol mari oko kopo ni nitie shida moro amora ma inyalo kadhe gi nyathi mantie gi spina bifida gi hydrocephalus wantiere gi page marwa mar Facebook Neurokids Warriors Organization. Dhi adhiya kanyo idhi yudo namba mano namba na gochna ng'isa ni nyathiwa amoko kama kama nyathina ni kama kama abro konyi to abro neno kaka wakonyre e yor spina bifida gi hydrocephalus lakini gol giuru oko weuru pando nyithindo apart from hydrocephalus gi spina bifida let us fight for our kids mago nyithindwa to oko onge kama title no bro lokre ni ok en nyathini weuru jwang'o nyithindo gi weuru jwang'o gi nyithindo gi beyo to nyithindo gin jok ma kise cooperate kodgi maber onge kamoro amora mibiro bet gi shida moro amora kiyie kiyie kaka nyathini chal to kiyie konye kaka onego ni ikonye ang'e ni otek jokama jothurwa otek ok oyot lakini wanyale awacho ga ni wanyalo together wanyalo wanyalo timo gini Erokamano. e, gini marwa kik wawe kamano Erokamano ahinya, erokamano ahinya Maureen Sharon Awino. Kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi ilernwa sigandi kaka isebedo kiwuotho kod nyathino mantiere kod tuo mar spina bifida kod hydrocephalus. Kaachiel kod in Janet Obengo, we achwal ni erokamano ahinya kendo kuom kawo thuolo mari e kaunti ma Homa Bay kono itudri kodwa kokalo e yor Zoom watieg jopiny kotudore kod tuo mar spina bifida and hydrocephalus. Nyakwar Ramogi Ajwang', ageno ni iwinjo puonj e yo makare to maduong' en ni ka in ng'ama miyo kapo nono ni idwaro yudo nyathi to ne ni ichako ma muonyo yedhego mago mag folic acid chon mar mondo mi ogeng' kik inyuol nyathi manitiere kod tuo makamae. To bende kapo nono inyuolo nyathi mantiere kod tuo makamano, tuo makamano inyalo thiedh nyathi ma nyathi daga ngima makare. Inyalo thiedhe kidhi e bero piyo piyo kaluwore ni en gima kosenyuol godo nyathi kata obedo ni obiro bedo kodak kode to onyalo bedo managed. Ichiwo ni bero kacha mar mondo mi nyathini odag mana ngima kaka mana nyithindo mamoko. To maduong' kaka jopiny, wawe kwedo nyithindo mantiere kod tuo ma kama. Kaluwore na kweda ema po nono nyalo nyoso chuny janyuol, nyalo nyoso nyaka chuny nyathi mantiere kod tuo ma kamano. Wadag gi hera, wakawgi mana kaka nyithindo mamoko. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Pile ka chieng' tich adek ka chieng' tich adek chenro mabiro tok twak mokwongo en tedo gi chiemo ma bende ibiro bed kitayo kanyo kod nyawadwa Jaelieta. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV. Kila siku 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash, chagua jipange na Viusasa, kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 2978. Bedo ni ng'ato nikod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata otimni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Get ready to celebrate. Citizen Digital turns 2, and it's all thanks to you, Kenya. Your stories, your trust, your engagement, it's what makes us the number one news and digital app in the country. From breaking news to Wananchi reporting, exclusive videos to playlists that get you grooving, and podcasts that keep you informed. It's all here for you. Join us in the celebration, Kenya, because with you, Citizen Digital is more than just a platform, it's a community. Citizen Digital, 2 years of trust, 2 years of truth. Here's to many more. Stay tuned for special surprises and more as we celebrate you, our incredible audience. Citizen Digital, celebrating 2 years of trust and truth. Kenya's number one news app, Citizen Digital. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bu oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembego eki ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bayi. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. View Travel presents Hidden Gems and Well Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani, or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Tsavo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha, or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand, or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko, to kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ah, ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Tich abich nyakora magajwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo idho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tija karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo maniego. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ng'enya the entertainer. Kaka pile nyaka Ramogi Ajwang' wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo kikielo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek ka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical. Mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso saa 8 odiochieng'. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima sabato ka sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chwo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama niluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi oduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiechone tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. This church is all a lie. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Nilikwambia mara ngapi usiposti hiyo video? Would you die for your church? Get out of my church. Shamba la Wanyama. Available now, only on View Sasa. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitanigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manumu. Sukari ore, ng'ich bende ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenyra kodi nyathini ang'ara chwo. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakora mugeji wangu chopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Adonje ote ka ingi aneno ka thoth nyikoro Mugajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go show. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Kalgina mwana. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Acting like they want the best for me. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako. Gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. En kinde ma wamiyo Nyasaye duong' kendo wagone erokamano kuom mago mosetimo. En sama kare ma wayudo jip kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Bang' mano, wabedo kod bands mopogore opogore mamiyowa wende mag pak. Nyithindo bende ok wawe oko ka giyudo thuolo mar jiwo jowetegi. Wabedo kod thuolo mar chwalo injili gi wende mamit mag pako Nyasaye. Jower mag injili bende ok wawe oko kama giyude thuolo mar pako Nyasaye kod wende mag pak. Bende wabedo kod thuolo mar winjo neno kaachiel kod twak e wi weche mamulo ngimawa kaka Jokristo. Tudri koda Androda Nyarko Kitmo. An Ben Otiende. Kod an Ken The Chwale. Injili Kalo. Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil, saa 12 okinyi, mane Ramogi TV. Oyawre janeno mar Ramogi TV machiegni e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo kawuono wantiere e hotel mar Wapek Delicacies mantiere chuny boma ma Nairobi, kuma idwa mondo opuonjwa kaka itedo ring'o mar diel wet fry machiegni. Erokamano ahinya kuom chako rwakowa kendo e jikoni kae. Kawuono iwacho ni idwa tang'onwa chieng' cha ne en kaka itedo matumbo mar diel. Kawuono wadwaro ni mondo walos ring diel wet fry. Erokamano ahinya. Ang'o gine ma bende dwarore? Kaka nawacho ni ni wan wapek ka watedo chiemo mag nyaluo, onge spices mwatiyogo. Gima watiyogo ka gin gik moko miluongo ni kitungu, nyanya, mafuta gi chumvi. Magi gik Full mwatiyo. stop. Watieko atika tich. Kamano. Koro wantiere Koro koda- sani wadwa tedo diel. E diel kae chiemo mag chiembwa gi nyaka ing'i diel midwa tedo. Diel mokwongo nyaka ing'i quality mar diel. Ni diel mokelni no en diel ma ike rom nade to chal nade. Nitie suppliers manyalo kelo ni diel ma ike osedhi mang'eny. Koro wang'iyo kilo kaka koro Diel moti. moti. Mano inyalo yudo ka koro chwake tek, oonge gi ladha. Ringe ringe nitie kaka- Ringe tek. Koro karwa ka supplier okelo diel, nyaka okel diel ma kilo 13 kadok piny. Kochopo kilo 10, nikech kokelo mathis be sana, bende obiro were kwatedo. Koro diel ma wan go ka en diel ma very quality, kata king'iyo ringe, ring'o ma sawa sawa. Koro mae diel ma wan go mikelonwa, kendo odi ring'o maber. Koro e diel kaka wadwa tedo diel We monde. Wacho ni udwaro diel ma kilo 13 nyaka 10. Aya, koro ero wan kode kae. Koro wasebedo kode ka osekelnwago process mantie koro oselose maber nyaka wayang'e. Wadwa ni wayang'e, kwaseyang'e ma an gi pala ka mar ng'ade maber, chopboard be wan go. Koro ang'ade into cube ma kikete mathindo thindo ahinya be obiro dhi mang'eny e san. Koro ang'ada Ok udwa nodhi ahinya. Nikech wan e ohala. Koro diel ka ng'ede ne ber kicho itedo busi choma. O en koro goye choma. Koro goye choma. Ma choma bende untie go ka. Choma bende wan go ka. Koro nikech wan to wan gi machine manyalo ng'ado nyaka mbafu go, wa mix te. Fry kanyo yudo ka mbafu no be mit, but koro mbafu ber e choma. Koro ibiro yudo ka bamne gi bade ema watiyogo fry sana. Kato mbafu no Wachoma. Matumbo bende timo gima timo. Kamano. Gimoro amora dhi kumodhiye. Koro mae koro sani mano miwa bamne ema wang'ado ni. E bende oloso boil. Ema oloso boil. Koro luwore ni idwa tedo ang'o. In kosekelni ring'o, koro in miyiero ni ma adwa tedo fry, ma adwa tedo wet fry, ma adwa tedo boil. Koro in ming'iyo. Koro mitedo boil ting'ado madongo dongo. En odhi gi ondhudho ge ka. Gi bon maru. Twe kata yote. Amna matin, aparo ni ma oromo aromo. Do. Mondo ochieg piyo. Kwaseng'ade, to wakado ni kitungu. Adi kama? Ariyo kama orome. En ikwongo ichiele. Embe Apenji. Mano style mane? Wan to wang'iyo kode wan chefs. Tere ng'wech ng'wech. Bedo chef kendi speed en gimoro ma nyaka ng'ato obet godo. Ok ibed gi lwedo mapek kamara. Ok inyal bedo nikech iyudo ni ilawri gi clients. Ichak iwe ibed matindo tindo. Koro gimomiyo wan kitungu wan ni wang'ade madongo. Chiembwa mostly wachwake mondi mondo obed mayom. Kaka osegik e process mar bedo mayom to eka wachako mondo obed koro fried. Maonge gi process moro mwakadho kata gima mwamedo. Joma medo ka keto nikech ok gichwake. Koro wachwako moko. Koro waseng'ado ni otungu, wakawe to waketo ring'o ma waseloso, wakete e sufuria. Sufuria waseluoko maler kendo wakawe to wakete e sufuria. Manyiso noseluoke chuth. Noseluoke chuth. Waseketo nikech wadwa ni obed mayom, kata en fry kamano, client nyaka winj koyom. Waolo ne pi ma kiasi. Matin mochwakore. Mochwakorego. Kasto wamoko ne mach. Kwasemoko ne mach nikech wadwa ni kitungu cha, chiembwa kitungu gi nyanya ok wadwa ni onen ne chiemo. Wadwa ni client chamo chiemo moluongo, koluongo kitungu ok oluongo nyanya. Odwaro mbusi fry wet. Koro mbusi fry ema dhi. Koro wadhi. Koro kitungu wake. Oparona, kinde mane watedo kodi matumbo, kiwacho ni gigi ichwako gi kanyakla. Kamano. Koro ma be wake. Waketo e. Koro ma en to opogore macha. Koro en mo waole mo chuth mondo chwakre go. Gi mo nikech odwa bedo en ring'o, ni ring'o no mo donje ei ring'o. Koro en waketo mo mana ma kiasi. Mochwakore. Mochwakorego. Ayie ni tedo opogore. Koro wan e tet, koro kabo kae. Mang' pigno E bath rum. sufria kae ema koro ibet. Koro bantie. Koro tedo en mwiko. Nyoga nodhi kuon e tedo. Koro en ka an asika sika en gi mwiko ni ma Iloke. aloke mondo gimoro amora mane ka odonj e iye. Nitie jomoko be wacho ni kiloke ahinya to koro owere. Oko gimomiyo jomoko wacho kamano nikech gikia pimo pi gi gimoro amora midwaro. An ang'eyo asetedo. Ang'eyo ni pi maolo ni kata rude kata ok aloke ok obi were. Kamano. Koro kama ogikeno nikech wadwa chako tuoye, wang'iyo ni oyom koso ok oyom. Anyalo ng'iye gi lweta kata anyalo ng'iye gi dhoga. Koro ka ng'ato neno ang'iye gi lweta nongo oyiechre mana kende. Kato iye bende ing'iyo. Iye be ing'eyo ka iye no bende ochiek. Eh. Nitiere moko ma bende kichwako to king'ado iye tineno ka pod Pod kwar pod kwar. okwar kwar. Ko mano mineno kwa adak gi miko kanyo sa ka sa. Isik iloko. Koro e process ma entie no kapok iketo nyanya to iketo chumbi. Ka koro idwa chako tuoye. Mano be ipimo apima gi lweti. Gi lweta. Koro wan e process koro kanyo en mana tuo en mana tuoye kamano. En mana tuoye kamano nyaka ang' obed golden brown kaka chwade nyanya. Mana gi mono koso idhi medo ne mo. Koro obro kwayo wa mo. Kasa oromo. Pok okwecho. Pok okwecho. Mabende be en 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 ena gima ok obudho ahinya. Ok obudho koro luwore ni quantity. Quantity tells. Kong'eny. Kong'eny nyaka imiye time. Koro ma watedo gimoro kaka quarter. En onyalo dhi mapiyo. Koro ng'ama ne puonjowa tich kisebedo chef marach ma ok dwa puonji tich kichopo ka to koro oori mondo kik ing'e gima otimo nade Gimomedo. gimomedo kata gimotimo. Mano koro in e stage miluongo ni cook. You are not a chef. Oh, sama pod in cook cha. Ok dwa ng'e Koro kaka gimiketo ne mit chiemo. oyudi iyudo ng'at ma obiro puonji no ka en ng'ama chunye rach to inyalo dak e jikon ka in cook kok ing'eyo Ok tedo. isoda. Ma koro pogruok en mane? Koro iyudo ka sechegi nitie sama iketo mana pi ma cook nyalo keto pi nyalo keto kitungu but nitie kama koro Gima ng'ato itedo, ang'ata nyalo timo. timo but nitie gima koro chef dhano tim kende ma koro mi iluonge ni chef. Koro iyudo ka sechego ooro cooks dhi omna gima kama omiyi rusa mondo kik ine gima otimo nade otimo omiyo ang' gino nobed busi wet fry. Oparona ing'e nitie jotedo moko ma en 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 ga gi gire moro mopando mimedo ma wang'i penjo ni ei mano to tik mane kaso mano ndhadhu mane to ok obi nyisi. Ok obi nyisi. Koro an Kanyo be kuma koro iore ji odhi om. Koro gimo mano ma koro apogora go gi chefs nikech tijni duong' ok inyal time Ok kendi. inyal time kendi. Koro kaka sani an gi tije moko matimo e ofis. I'm the CEO here. Ok anyal biro tedo. To nikech ne an gi chuny maber napuonjo kijende mineno ka gi an mapuonjo gi tich. Ma ging'eyo ma onge onge pogruok. Kendo Ng'ato gitedo lweta. Mano ema adwa penjo ni sama koro ng'ato biro nitie customers mong'eyo ni ah ma en to tet ng'ane. Koro sani an gi chef ka iluongo ni Arnold ma en head chef mar traditional. En otedo lweta. En ayie mondo odhi kata ot chon. Amakne kama otimono mondo kiny obi otim nade? Obi ka en Obi fresh. otedi. Koro chuna ni koro kama wagike ni Aneno koro ochako wang'. Ochako wang'. Koro neno koro ka pacha nosenyisa ka anene seche kama ok anyisi ok obi kwaya mo mono oserome. Ema orome. Koro neno kosechako bedo golden brown. Mondo kik obed mang'eny ahinya. Mang'eny ahinya. Koro process ma koro neno neno kosechako lokore golden brown. Sufuria be neno kosechako lokore piny, osechako moko. Koro mano chiemo koro chiek. Ma process ni inyalo chame ng'ama ok dwar nyanya. Oh, kama kaka en ni. Ma ok dwar nyanya nikech kitungu ni e iye. Koro ng'ama dwaro kitungu mang'eny timedo ne ameda To koro imedo negi kae. Imedo ne ameda. Koro ineno kitungu modong' gi. Ineno kitungu waketo mang'eny. Koro gidong' matin. Ema be ok onen. Ma be ok onen. Dhi modonjo e iye. Koro modong' ni nyanya dhi tin. Koro magi nyanya dhi lal. Koro kama osegike koda ni, ma koro aneno ka sufuria bende nyisa ni gini koro oromo kete nyanya. Koro sani ket ma en akwata kende. Waketo mana matin moromo. Mano orome. Mano orome. Koro ka ang' osetede kaka otede ni, emomiyo ineno ka jatedo okelona kitungu ma white cha. Kitungu ma white no en ing'ade tikete kosetuo gi dania. En Koro en kelo mana maridadi. maridadi. Ah. Eh. Kitungu ma white ok tedgago? En ok tede oonge gi power. Eh, omiyo ng'ato nyalo chame manumu. Oh. Eh. Ah, koro jok jok maloso ga salad Eh. tiyo gi Tiyo gi mano. kitungu marachar. Eh. Nikech Nikech nitie nitie ji mosebedo ka penjore gineno gi jomoko nyiewo tedo godo En jomoko kata ing'ade bende- kanyo to yudo ka wang'i ok lungi. Koro kata wadwaro ni obed wet, ok wadwar okadh ka. Nikech en wet. Koro walore. Ng'ato ng'ato bo wacho Eh. wetni ok en ni koro imedo ne pi moro matin mondo olos soup koso kamano e Wet ni, kaka oromo. Kamano kaka oromo. Nikech mondo obed wet gravy mar nyanya. Kwamedo ne soup mano koro en stew. Mano koro en stew. Eh. Koro an ang'e ni tamaga nikech ng'ato ibo winjo koluongo ma kato uchako uketo ne bakul mantiere gi soup e bathe. Eh. Koro wato karwa ka gima ng'ato oluongo wamiye gima odwaro. Kowacho ni odwaro wet fry, kokwayo soup, soup to Imiye be gi wan soup go. bende. Mantie tema mana mar client, mar bon mare. Kok odwar soup bende waweye kamano. No, koro biro kamano. Eh. Ma iwacho noseikore Ma koro oseikore. kae Koro dania ni ema obiro ng'ado mar maradadi gi kitungu mar maradadi. En wa mix go mana iye kanyo. E kaka nawacho ni watiyo gi kitungu ma white. marachar. Gimomiyo watiyo gi kitungu ma white ni oonge gi power moro amora. En aena kanyo muol, iluongo ni kitungu mamuol. Eh, oonge gi kali mar kitungu cha. Inyalo chame konumu. Then en gi colour ma white ma ring'o en golden brown. White kodonje to okelo colour moro kendo e iye. Oh. Kamano. Ma en ikete ka mach oseikore. Eh, En koro ikete aketa eh, kamano. okete aketa ka warm kidhi mbele kanyo bedo da warm. Koro kiketo chiemo e san yudo ko omedo mix, dania nitie, kitungu no nitie. Koro chiemo nino majaber. Iwacho ni en onge teko moro amora. En onge teko Joma moro amora. tedoga kode, ang'o momiyo gitedo kode? Mano Inyalo kionge ma makwarni, en minyalo tiyo kode. But more, the advice manyalo wacho, kitungu mitedo go e chiemo en kitungu. Mano gima kaka an ng'ama chef, ok anyal wacho mondo abind ka chef, chef mara. Ted gi kitungu ma red. Ma red. Mano e kitungu mar tedo. Ma okele mar maradadi. Ma mar maridadi. Eh. Mar alum cha. Mar lum no be koro en be en kitungu nitie chiemo motedo. Eh, nitie Odhi gi alode ahinya. alode koso? gomena giri go en to ber. En chiemo en kitungu maber. Eh, But mato mar maridadi. Koro luwore ni kaka the bulky mar tich. Ok ding'ad kitungu mar lum cha mitedo go chiemo mwatedo ka gite. Koro ma konyi Kitedo nikech chiemo mang'eny to ma dhi maber. kode. Eh, kata mae be makwar be nitie moko mamuol. Koro en tiji mondo idhi e soko idhi imany kitungu makwarno ma powerful. Ma powerful. Eh. Powerful idhi ng'e nade? King'e- Powerful ibiro ng'eyo gi kaka kala mare. Ibiro ka kala moko nitie ma dwa chalo ma white, moro red sana. Koro luwore be kaka nitie kitungu manya Uganda, nitie na TZ, nitie ma Kenya. Oh. Koro wan wahero manya TZ. Eh. Manya TZ no en En gi en gi power. Eh. wuok ma mager kabisa. Mager kabisa kamano. Aya, koro ma wang'ado, to ang'ade kaka kaka ing'ade. Ma en koro ing'ado ang'ada maring. Eh. Koro en iwacho ni kata orade ok ogol tik mar onge. ng'ama ochamo kitungu, ng'ama orado kitungu. Onge, kata inyalo ng'eye. Tang'o miyo ok walos ga kode kachumbari. Kachumbari ing'e ni bende dwaro biro bedo mamit. To mit mar gimoro isechamo ojuri. Ojuri nitie gik mimedo go mondo kali mare cha obedi. Koro kachumbari mondo mit mare no kali mar kitungu no ema miyo obedo mamit. Ema miyo obedo kamano. Gini onge gi mit moro amora. Eh. Anyalo rade. Eh. Onge. Onge Omuol godo. amuola. Eh, kipime gi moro cha. Mata kirado But, be nyaka imi wang'i. Entie gi mit moro. Mar sukari kitungu, moro. mar sukari. Eh, to ma to onge sukari. Okay. Eh. En sukari emomiyo ineno kinyalo kete gimoro nikech en omuol. Eh, to ma to en kali. Koro kwase Kaka magi dongo ma ok ng'adi. Dania. Dania. Dania wang'ado matin. Kaeto nitie jomoko ma e dania ni en obokawo mana itegi ema opono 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 to okete chiemo. Dania ni koro luwore mae dania. Eh, ma wito ma. Ma. Eh, en dania. Ok ni ok wit. Eh, ok witi nikech en dania. Bora ni luoke maler, ma waseluoko. Ting'ade mana maler, imixe go. Awuoro jo sneaking. Hey. Mano oromo. Mano orome. Losne cha ochako timore nade? Koro nyako jaber ka. Nyako ber ka proper. Kitungu neno. Koro ichalo ng'ama chamo gima wet adiera. Dania ok ited gi dania bedo ma green kochiemo osechiek. Dania ok ted, ok ni keto ne mach kendo ichaki. Nyako osedusore, nyako koro rito mondo watoke. Otoke kete e mesa. Koro watoko. Kawuono watedo wet fried mar goat mar diel. Nyako odusore kabisa en gi gravy. Iwacho ni sama bende itoke, mano dongo rom. Sama bende itoke, san be nyaka imiye san ma maber. San mondisore kaka chiemo jaber. Kato mesa be wet fry ni. Aneno ki iketo chapat. Yes. Wantiere gi kuon, onyadhi gi magi, ka mchele nitiere bende. Be wanyalo keto. Koro karwa kae wan gi accompaniment, gik michamo go chiemo. Wachame gi chapat, wachame gi mchele, wan gi kuon ma brown gi ma white. Koro magi we mondo mesa odong' gik ma wachamo kende. Gima ok aneno ka kende en alot. Kata kamano aneno ka wantie gi Kachumbari nitie, ya. Inya tiyo gi kachumbari, inya medo ariyo go te nyaka alot. Nyaka alot be. Koro kachumbari. Kachumbari keto e bathe kanyo. Gima wet kata gima dry ber gi kachumbari. Kas apilo be nika na wacho ni kaka chieng' cha na wacho ni apilo nitie joma ok cham apilo. Nitie joma chamo apilo. En apilo ma live, apilo ma fresh mong'adi. But apilo nitie mopogore opogore, nitie mochiel obed mobedo mix gi nyanya, kasto nitie apilo ma mong'ad ang'ada. To kaka an chef advice ji ni apilo en apilo. Chiemo osechiel gi nyanya mochiel gi mana. Bana, apilo ka apilo. Nitie moko ma nyadala ma thiso thiso ka. Koro ma nyadala no, koro wan Nairobi. Koro ma nyadala no ema ong'ade ang'ada live. Iwinjo kata nitie mwaketo ne client moregno. To iwinjo ka client koni kelna apilo ma live. Koro chunowa ni kara ka wan traditional wang'ado apilo ne client oterne mondo omit winj omit mit apilo Kaka odwaro. Kaka odwaro. Koro ma iporo Koro ma iporo e wiye kama tin. Koro dhogi ang' nokwayi kaka apilo chal. To ni chiemo wuoyo. Chiemo Kato wuoyo. wan bende Kasto wan gi mo nyaluo ka otek nwang'o Nairobi ka but wapek tibiro nwang'e. En mo mawuok kadem mwalo piny kocha. En nitie jomoko makelo ujanja ma kosekete matin to kawo salad oole mondo Mondo iwinj awinja harufu cha kende lakini ok en. Koro wato marwa ni en mo nyaluo. Walose wan nyaka gi ng'iende. Un gi ng'iende? Ng'iende. Bas, ang'eyo ng'iende. Koro wapore. Waporo mo nyaluo e wiye. Koro chiemo kae koro kata ka nionge appetite uchwanyru gi minot e ot. To kiwinjo awinja mo nyaluo to appetite chako biro. Ing'e ni sani chon niwacho ni joma chuo ema biro chiemo e hotel. Kamano. Sani ang'e ni customers u neno nyaka joma mine ma bende biro chiemo. Kendo gima sani kendo koro mora kabisa joma iluongo ni joma nyiri matindo ma kisungu luongo ni slay queen. Gichamo kuon ka gi lwetgi aduwa. Ng'ato ok dew kogno. Giseparo gisefwenyo ni gik moko kaka chips ka miyo gi koro ok gibed gi shape maber. Koro ji oduogo e nyaluo kendo jowa gi ayudo ka sani wang'eny kodgi ka. Iyudo ka ng'ato chamo kuon bel no gi lwete ma ok ong'eyo ni oloso Omulo kuon miduogo ipenji ni to mae miluongo ga ni baby. Iwe ni piny olokore. Kama. Koro wanyalo onjo mbusi mar fry. Mbusi mar fry. Akia donjo ne gi chapat. Chakia ne gi kuon. An gi kuon ema paro ni onyalo dhi nago maber. Kamano. Aseketo ni mo, kachumbari be nie bathe kanyo. Koro akawe akawa. Kachumbari. Ok nok akaw kar apilo moro mager cha. Mager cha. En gi taste. Mano e gima duong' ahinya e chiemo. Omit. Kitungu ok ibi neno, nyanya ok ibi neno. Kitungu mineno e wiye kanyo no wang'ado ka chiemo osechiek. But watede gi kitungu. Watede gi nyanya. Omit. Erokamano. Omit kabisa. Kaeto mono bende Mono be koro kelo ne mit moro. Omedone. Omedone. Ji penjowaga ni mo nyaluo ni tije ang'o? Tawacho ni mo nyaluo ni okelo dhok mamit. Appetite. Kata appetite ni nolal. Kisepore tiwinjo ka in dala. To duoga duoga. Onego ichiem. En maber kabisa. Kamano. Ibende bin chiemi? Anyalo bilo chiemo kacha chir nikech awinje atede. To ayie kaka iwacho ni chiemo nyisi gima odwaro, kaka odware. Lwedo ni bende kaka imedo timo practice bende ong'eyo. Mok dhi mang'eny, chumbi ok bede mang'eny, onge gimoro ni. Koro wagi koro wan waseng'e ni katedo ring'o kilo 10, adhi gi mo this. Katedo ring'o kilo 20, adhi gi nyanya marom kama. Konyi bende timo planning mari. Planning mara gi food cost. Kamano. E budgeting. Ayie. Onje chapat wan. Mano chapat gima ok dhi deya. Koso wagol paro ni ichamo mana. Ing'e aneno jomoko ka chamo omena gi mchele. Donjo. Koro gimomiyo ng'ato nyalo chamo omena gi mchele kata kuon gi chapat, sama chiemo oket piny kama, kuon kata chapat mago starch gimiyo ibedo moyieng'. Koro client nyalo biro iri ka ni I want to take something but adwaro gima light mayot. Wamiyo advice ni cham gini gi mchele, mchele yot. Koro ng'ama ineno kochamo gimoro gi mchele ok odwa yieng' asaka. Mano e pogruok mar chamo mchele gi kuon gi chiemo. Kamano. Ng'ama dwaro kuon. Mano ng'ama odenyo. Mano ja ng'ama dwa Wa kanyo ka oyieng' maber. Oyieng' maber. Kamano. Erokamano ahinya. Ilosonwa chiemo mamit kabisa. Mbuzi wet fry. Adwaro mana sama watieko imiwa wach mogik. Ang'o kaka jatedo sama ng'ato tedo ring'o ahinya ahinya diel, ang'o mowinjo bed ni time mondo owuog ma mit kaka ma? Kaka jatedo kitedo diel nyaka i make sure kaka nawacho ni mokwongo, chiemo nyaka ikuong ing'i quality mar chiemo. Mano biro nyisi ni chiemo madatedo ni dhi wuok machal nade. Diel nyaka bed ma quality, ong'ade maber, olose maber, en e cube maber. Nyaka ibed gi gik madwarore. Kaka wan watedo chiemb nyaluo, kitungu nyaka ibedgo, nyaka ibed gi nyanya, nyaka ibed gi chumvi, nyaka ibed gi mo ya kutosha. Nyaka ibedgo gi gigo te, mach be nyaka ibedgo moromo tedo chiemo machiek maber. Mok kase. Mok kase, mok tere mos. Chiemo nyaka i make sure ni pi odonjo ei chiemo, mach odonjo e chiemo, chiemo yom. Chiemo kowuok manumu. Koro mago gik ma nyaka jatedo bedi, kendo jatedo ok en ng'at matedo to wuotho. Nyaka ibed kama itede chiembi no, mi make sure ni chiembi no ok okadho, ok orem, to chopo. Mano e siri mar tedo. To be ok ibed abeda kanyo, nitie jomoko matedo to en e simu. En e simu, en e simu. Koro an mano kayudi, to mano kes machielo ma jowagi ong'eyo. Nikech sach simu nitie sach simu, sach tich nitie sach tich. Simu kibete, chiemo nyalo wang'. Sama osewang' no, mano koro en gima okethore. Mit mare koro onge. Bende ok idhi winjo gima chiemo nyisi mondo itim. Kamano. Koro ng'ama tedo nyaka ibed gi passion mar tedo chiemo no. Nyaka iher gima itimo. Koro an to nahero gima atimo, ugik koda kama ugike koda. Erokamano. Kamano. Erokamano kuom yonwa jikondi kendo mondo wated mano mbuzi wet fry kanyakla kod chiemo mamoko ma bende iseyawonwa thuolo ma wapuonjre. Ageno ni ibende kaka janeno ipuonjori kaka inyalo loso mano diel ma wet fry e kind mamoko kata lony ma achiel ariyo adek moko ma bende wayudo odiechieng' ma kawuono e tedo gi chiemo. Nyaka odiechieng' machielo, anyinga Jaelieta. Na otherwise nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mosho mmoja tu. Hey, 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 hey. Tupange ushinde na Pius sasa. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na Kulipia mtoto fees. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo Anthony? 100K. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Wan gi systems ariyo miketo sanduk e wi stand kendo nitie mwanyalo suspend bende sanduk kwatiyo gi binding wire. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio Raha Premium. An Bahati ne ging'iya ka mtoto wa mama, tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit, to yudre kamoro amora. Kwa raha ya familia atiyo gi Raha Premium. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' weche mago mag chan mar fwambo odiochieng' ma kawuono ma tarik 24 dwe mar 10 higa mar 2024 mabende 23 mabende wakelo gik mopogore opogore mabende timore e kor gwenge machiegni. Anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokew nyaka sangu machiegni mbaka oromo chako sani. Wachakane kar kanyo kor Ramogi Jwang' kama nitiere weche moko mabende romo mabende timore odiochieng'ni ma kawuono kama idarang ni ere kaka inyalo ber wechego mago mag tudruok to ahinya bende kama gintiere kanyo achiel kachiel mago wechego mabende otenore kod rito ritruok makare ei apaya. Nyakor Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono mabende wechego chako kawuono tarik 25 mano ka wadhi adhiya nyime nyaka tarik 26 mano odiochieng'no makiny mabende dhi bedo kacha kotimore kacha The Edge Convention Center matimore South C mantiere Nairobi kendo bang' mano gibiro bedo gi thuolo mar twak kod ute fwambo ka girango ni ere kaka unyalo bedo kod chenro makare mago mag bero mag arita e apaya. Kamachielo bende mano luongi kata ni National Road Safety Pre-Conference mano timore odiochieng' ma kawuono. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' weche thoth ahinya mantie kar kacha ahinya bende ka warangogi gin mago motenore kod romono mano mar reso wechego mag alwora kaachiel koda mago bende mago mag pi. Odiochieng' ma kawuono nitie romo matimore kacha magawo moro mantie bo Nairobi kar kae mano ka gintiere migawono mano mar pi kod ler mar alwora kod mano bende mar pur ka girango kacha ni ere kaka inyalo ti kode e yo makare kaachiel koda kamano mawacho ni keto e tim paro moko manowuok e weche moko mag nonro manotim kod mbalariany mano ma Nairobi ma bende gidhi bedo kacha ka girango ni bende nitiere gino ma iwacho ni en climate resilience and water security mano bende nitiere kar kanyo kod Ramogi Jwang' Kamano e thor wach magidhi bedo godo chieng' ma kawuono. Jatend migawo mochung' ne wechego mag pi kod ler kod mano bende mar mag pur mago mantiere kacha kitiyo e thidhia kuonde mo iwacho ni mago mag irrigation ma bende bedo kar kacha ka chopo kanyo mano Zakaria Njeru dhi bedo kanyo kaachiel koda ka jotelo moko e counties mamoko moting'o Kitui, gavana ma Turkana ma Laikipia e kind governors mamoko madhi chopo e chenro machalo kamano are okinyi ma kawuono. Nyakora Mojwang' okoni mamoko bende mapod nitiere kar ka mago kotenore kod wechego to bende ang' wadhi nyaka chenro matimore mano ka NYS odiochieng'ni ma kawuono. Jatend migawo mochung' ne wechego mag tich jotich piny owacho kata jatich e sirkal bende ma pacho kae jatend migawono mochung' ne bende nono chwal chenro e yo makare ne oganda mano Moses Kuria dhi bedo kacha ka yawo chenro mano mar neno ni ere kaka itimo lokruok kata chenro mago maka NYS. Mano bende biro kacha odiochieng'ni ma kawuono ka koro dhi bedo kacha ka en gi parade bende ma idhi ikne e yo makare mano odiochieng'ni ma kawuono. Chenro ma kamano bende ang' bini achiel kachiel mano kokalo e wang' jowi ma opogore opogore mano wadhi bedo go kanyo ka warange nyakwar Ramogi Jwang' odiochieng'ni ma kawuono. Mano ang' awuok kanyo kama timore kar kacha ma en riwruokno mano mar Isaka. Nyakwar Ramogi Jwang' ipenjri kacha ni gin gik mage mosebedo kacha ka timore to sani lony manyasani e arita mano bende en achiel kuom gigo mantie kar kacha. To kata kopogore gi mano mar Isaka, gima nitie kar ka mokwongo madwa warangi nitiere mbalariany mochung' ne wechego mag lweny iluongo ni National Defence University Kenya. Odiochieng' ma kawuono gida romo kendo gidhi bedo kacha ka gi network mano are nyaka odiochieng' makiny tarik 26 ka gintiere Lanet mano kama university no bende nitiere kar kanyo ka gibedo ka gitwak ewi wechego mago mag rito lony mano lony manyasani e arita. Ere kaka inyalo ti kode e yo makare mondo nene piny Kenya bende obedo kod arita moro e yo moro makare. Mano bende bedo kar kacha ka kelo bende migepe mopogore opogore mondo mi opuonjgi ka giyudo tiegruok e wechego mag arita. Ma en wechego nyakwar Ramogi Jwang' motenore kod mago mag lowo ma bende lowono mosebedo kacha ka oting'o oganda ma ohewo 30,000 mano mantiere e kaunti ma Nairobi mano mantiere e Njiru. Iwinjo kanyo ni koro lowo ma kamano wechego koro ochomo koro kama gidhi bede doho. Doho nogo bende nosegolo weche machalo kamago. Koro nyaka sani nyakwar Ramogi Jwang' wach mantiere en ni kokalo kuom apisi mano mar jaod bura mano ma Kasarani bende koro wacho kanyo noda twak kod jofwambo mopogore opogore kotenore kod wechego mago mag daro oganda mopogore opogore mawuok e alwora no mano mar Njiru. Mano lobno ma iwacho ni koro nyaka sani osebedo kacha ka nitiere lwet ja ohala moro ma bende nosenindo mano Gerishon Kirima kod anyuola mare. Waluwo ni yo makare Walter Nyabaga ni kanyo kendo wabiro yude ane mago wechego mag muko udi mantiere kacha Njiru. Chenro ma koro okonegi ni gidar mano e kinde mabiro. Nyakwar Ramogi Jwang' ipenjri ni kaunti ma Nairobi ere kaka inyalo bedo kacha ka ineno ni gigi duto chopo e makare mago chenro mag johand aswekra mago hawkers. Nyakwar Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono report machoponwa kanyo en ni dhi bedo kacha enforcement kaachiel koda ka CBD hawkers leadership. Wach jotelo maketo kacha none ni arita ochopo e yo makare kata chenro mopogore opogore itayo e kaunti ma Nairobi e yo moro makare kaachiel koda ka jotend joma timo ohand aswekra ere kaka inyalo ber ohala ma kamano. Ber ohand aswekra e kaunti ma Nairobi ibago odiochieng' ma kawuono kendo jatend kaunti mano gavana dhi bedo kacha mano gavana Johnson Sakaja dhi bedo kar kanyo ka entiere Charter Hall mantiere City Hall mano kochako saa 4 okinyi ma kawuono. Bende nyakwar Ramogi Jwang' jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth mano Susan Nakhumicha odiochieng' ma kawuono dhi yawo romono mano mar 25 midendo kanyo ni an annual scientific conference by the Kenyan Clinical Officers Association ma bende dhi bedo kacha ka irango ere kaka inyalo ber kata inyalo tieg thieth ne oganda mano kama gintiere. Miwacho ni public mano primary health care for sustainable development mano bende gibedo kacha ka gitime odiochieng' ma kawuono kendo wabiro ka waluwe ane kowuok e kaunti ma Kisumu jowa bende luwe ka gi kacha mondo mi ang' wang'e ane ni en ang'o matimore kar kacha. Susan Nakhumicha dhi bedo kar kanyo ka en e romono ka en e jatelo madhi bedo kacha ka yawo chenro machalo kamano. Nyakwar Ramogi Jwang' ma en romo bende machielo mana koni macha mar Isaka bedo kacha ka entiere kaunti mano ma Kisumu. Ma en duol kata riwruok mano makelo kanyakla ji mopogore opogore mantiere lony Mano mawacho ni jok mantiere e field no mano mar ICT kata mano mar IT, lony manyasani. Koro kae gidarangane ni ere kaka inyalo bed kaka itimo weche mag auditing, mano ka gintiere systems mopogore opogore mago mag kama ikane weche kaachiel koda ka nonro mopogore opogore. Kitimo nonro machalo kamano, jatelo ma bende ochung' ne wechego mago mag timo nonro e obok mopogore opogore, to ahinya e kindegi bende ma en janon buge mag omenda mago mag piny owacho, mano Auditor General mano CPA Nancy Gathungu dhi bedo kacha e kaunti ma Kisumu koyawo romo machalo kamano mano on Governance, Risk and Compliance Conference mano mar Isaka. Jogo man gi lony e wechego mag mbui dhi bedo kar kacha kabago romo ma kamano. Mano bende waluoni ka wayude ang' wanene kaka inyalo ber weche mag tudruok mano kamoro amora ma intiere ka imiyogi arita makare. Mano bende ang' waluoni mondo wakoni matimore kata kawuok e kaunti ma Kisumu. Wach machoponwa kawuok e kaunti ma Siaya, ineno kar ka nitiere apis moro ma wang' kanyo mar UDA e kaunti ma Siaya. Ka bende nitie gigo motenore kod wechego mag chike, achije ma itudo kod wang'o apise mag UDA e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono ochopgi e doho mana e kinde ng'anyo mane ikwedogo mokalo mano telo mar sirkal masani motel kod William Ruto. Ng'anyo mabiro aneno kata bang' ka ng'anyo noserumo, twak nochako nyaka sani ng'anyo ma kamano bende pok oneno. Gichopo e doho ma Siaya odiochieng' ma kawuono ka wayudo pichni go achiel kachiel ang' wakoni mana e chenro ni mano mar mbako romo kod mabiro bende mag migago ka gikachak ang' ichwero ka chieng' tich adek kod mano mar oimore ang' wakoni mathoth mantiere kar ka podi nyakwar Ramogi Ajwang' mondo mi ibed ane kod ng'eyo ni ero koro kama gintiere kar ka wachomo kanye. Ikruok ne penj kaunti ma Homa Bay, County Commissioner e kaunti ma Homa Bay bende odiochieng' ma kawuono bago romo kaachiel koda ka twak kod ute fwambo mopogore opogore ka gino ma gitemo rito mano lendo ma gidhi chiwo kar kacha en ni giikore e yo machalo nade ne penj. Mano e gigo matimore kacha e kaunti ma Homa Bay. Mano e ripot mar abich bende ang' konowa e kinde mantiere sani. Chenro mar mbako romo koro wantie wadachako sani ka bende gima walose odiochieng' ma kawuono walose wechego mag doho, rito doho e piny masani tiende nang'o. Mano gigo duto mantiere kar kanyo mano ka warango gi kacha achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono. Bed kodwa weche manyien ma pod biro saa 7, saa 10 kod mano ma saa 1 kod saa 3 otieno, nimar watedo gi e yo makare. Jofwambo ni oko gitimo tijno makare ka gibiro ir mondo gichok wechego migi yot gitim tijgi e yo makare. Ka sani ang' wadonjo kod twak mano mabiro e chenro mar mbako romo. Adhi bedo kata e chenro mabiro. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango. Oriti masani med neno mana Ramogi TV. This church is all a lie. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Nilikwambia mara ngapi usiposti hiyo video? Would you die for your church? Get out of my church. Shamba la Wanyama. Available now, only on View Sasa. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash, weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu, and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ing'e ni Yuvi en osegochona bowachona gimoro amora. To Yuvi sani oseikre dhi e picnic no. Abende adwa dhi e picnic. chupa ei pigno okete gimoro. Matiende ni ok inyal ling' kata matin. Chal ka gima in ok ine kaka denda ila malit ahinya gi sechegi. Yaye mama hori. En ang'o marach Param? Param ni kare, in kik iluong laktar. Tuo mar kansa ka ofweny chon to inyalo thiedhe. E dweni mar 10, kaw okang' mondo ichop kar thieth mantie machiegni kodi mondo opimi kata otimni screening. Kanyakla wariwre e kedo kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Habari yako Susan? Nzuri sana. Nakupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are our winner of 500,000 shillings. I think you are cheating. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing star 487 star 3 hash. Play with as low as 50 shillings. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete Ramogi TV wantiere kodi kar ka wadonjo adonja twak ma bende wabedo godo chieng' ma kawuono mano twak ma bende oganda osebedo kacha ka rito ahinya are nwachaki nyaka sani makoro bende wadabedo kar ka ka wateri achiel kachiel e twak onogo ma bende wadapenji kar kacha rito doho e piny masani nyaka Ramogi Jwang' doho ni mokwongo tiende ang'o kama entiere nitiere anyuola mantiere kod mine mohewo achiel onya bedo kanyo mine ariyo onya bedo adek moko gin ang'wen moko gin abich kwan opogore opogore kaluwore gi ng'at mantiere kar kacha mano machalo ma en wuoro mano bende wadhi bedo kacha ka warango achiel kachiel mano bende wadhi bedo koa twak odiochieng' ma kawuono to kamachielo bende doho ni e luo kitwa gi timbewa iwacho ni mana joma chuo kende manie doho apenjo penjo moro bende ni bende iseneno ng'ama miyo ma jadoho ero onya chalo nade oganda wacho ni gintiere mane pok giyudo chir mar wuok oko mondo mi giler ni gin to gichung' nade mano bende nitiere kar ka wadani warang ane odiochieng' ma kawuono bende ni irite e yo machalo nade gin gik mage madwarore mondo mi ng'at madwa donjo e doho ong'e doho e kinde machon gi sani kama uchumi mar Kenya nitiere ere kaka obedo machiegni kata ere kaka inyalo kete e tim e yo mayot kata obed matek machalo nade bende en gimoro minyalo wach ni sani e pon masani oganda nyalo bedo gi yot ahinya mano mar donjo e doho machiegni e chenro. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyakwar mokiewo nyaka Chisango. Tudri koda e mbui ga duto te mano e Facebook, X kod mano mar Instagram gi TikTok yuda kacha Cleophas Oluoch. Tudri kod Ramogi TV bende chenro ni e live koro imiwa pachi ote kwa wadhi somogi ka penjo ma in go wasomogi mana ka e Ramogi TV. Mano yudowa kacha Ramogi TV e X at Ramogi TV KE Ramogi TV Facebook Ramogi TV yudowa kacha YouTube achiel kachiel imiwa pachi SMS line oyaw en 2 3 6 0 0 kawuono wantiere kae kod welo welo ariyo achiel en jaocho e wechego mag anyuola kod mago bende mag udi kaachiel kod orango pach dhano bende kama entiere kacha kaachiel koda ka jal machielo ma bende en wendowa otudore kodwa e studio ma Kisumu mano en Jotham Ajiki Ondu mano ong'ere kaka Ajiki kodh yamo arwaki ni machiegni okinyi ma kawuono e Ramogi TV imose ogandawa kawuono wa iting'o osimbono mano mar jadoho e kinde ni makoro wadonjo e twak ma kama ang' imiwa pachi kaachiel koda kalemo ma iting'o mano e Luo Council of Elders imiwa ne ni luo kitwa gi timbewa bende nyaka sani pod onya dhi nyime gigo mane itimo kata e kinde machon e pon masani Ajiki oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Agoyo erokamano kuom kela mondo amos jokanyanam noyawre uru duto jogo mawinja. Nyinga Jotham Ajiki Ondu, an ja Kisumo Kawango kendo An e studio ka mondo wago mbaka. Erokamano ahinya. Mano mano ema dhi bedo achiel kuom gigo maloso odiochieng' ma kawuono kwarango kacha ni rito doho e piny masani tiende nang'o. Ang'e ni ang' aduogo achak iri to bende akoro nyakwara Ramogi Ajwang' ni wendo machielo mantiere godo e studio ma Nairobi ka en Lois Okello. Lois Okello ma bende en jahocho wada bedo kode achiel kachiel e twak ka okinyi ma kawuono mondo mi en bende omiwa pache koneno e yo machalo nade. Weche gi dok walose ka joma mine bende onge twak ka ang' omiwa ane pache bende kotenore kod twak mano kawuono. Lois oyawre ndalo mathoth kendo machiegni. Ahinya ahinya Cleophas, wan be warwaki kiduogo kia yueyo. Erokamano. Kendo kawuono iketa orindi maliet nikech ji mang'eny paro na biro go poro ne ne doho. Koro girito ahinya gima wabro wacho to kaka chung' ne mine to kod johocho. So erokamano nikech mae en wach ma en mbaka maber ka ji ogoyo nikech en gima nitie. Doho koro en gima nitie. En mana ni koro sani to odhi kotek ne joma dwa donje. Aya, ang' oduogo wapenje kacha. En ang'o makele obed matek ne jok madwa donjo sani to kinde machon be nitime atima kata sani be nitie jok ma pod nitiere e doho to pod gingima kendo gin gi anyuola gi e yo moro makare. Mae makelo e twak. Achak kanyo kod Jotham Ajiki ma bende wantiere godo e kaunti ma Kisumu. Kama intiere in bende in achiel kuom jogo mantie gi lemo kaka organizing secretary mano Kaluo Council of Elders to bende in e lemono in e thuolo minya wacho ni in e doho kata kama intiere kar kanyo miwa ne pogruok doho e pon machon gi doho e pon masani pogruok chalo nade to en ang'o omiyo inyalo wach ni inyalo rite e yo machalo nade mana e kidieny mantie sani. Mokwongo doho en riwruok kata kend mar ng'atno ma nigi mon ariyo kata adek kata ang'wen not achiel. And doho mokwongo chon ne en gima ng'eny kabisa kendo ne ober. Jadhako achiel kane in e piny machon ne en gima lich, piny lich no, piny lich kodi nikech kata e kind jowadu thoth ji nigi mon mang'eny. To koro duogo chien nikech piny koro lokore. To e tienge duto te chakre kata mana kidhi e muma joma chon machalo kaka Abraham gini, joma chalo kaka Jakobo gini, kibiro abira gi muma michopo nyaka ka, tibiro yudo ka doho no en gima osebedo e tienge duto te. Omiyo an gi chech ni kamoro pod en aena tie nyaka tienge mabiro mbele manyimego. Kit dhano en achiel, kendo adwa wacho ni Cleophas ni dhano en lee. Ma kaka kit dhano chalo no, e kaka lee bende kite chalo. Dhano ma dichuo kata lee ma dichuo en jadoho. Kata ka ok otimo kichik, to en jadoho ling' ling'. Kendo ibiro yudo ni thoth ji ka onge gi dhako achiel to en gi mon moko oko kumoro. To mano ok wanyal donje nikech kwago mbaka doho tibiro yudo ni nitie jodoho ma oyie mondo ginyenyre ni gin jodoho. Kendo ibiro yudo ka ng'ato gedo kogo dala to goyo gi ka en gi mon ariyo to gero ute ariyo, ka en gi mon adek ogero ute adek, ka en gi mon ang'wen ogero ute ang'wen. To ochielo dalaneno to odak gi jogego te to en gi chikege. To nitie jodoho ma kokendo dhako to ogero kumachielo. Moro nyalo gero kata kilomita 10, moro nyalo gero kumoro nono, moko bende oketo ma ok ong'ere. Koro adwa ni awuo e doho mong'ere man gi rangach ma dhako maduong' iluongo ni Mikai, dhako matin iluongo ni Nyachira, dhako mar adek iluongo ni Reru, kadhi kamano. Koro ng'ama jadoho modimbore ma nigi mon mokadho achiel, od dhako maduong' ogero kong'iyo rangach, to ute mamoko gi dhogi riwo kochomo ot maduong'. Gimomiyo mano en ni Luo kaka awuoyo e ogandana ma ok e oganda machielo. Luo nogeno ni dhako mokwongo obedo kaka jachik jakony chuore e yore mag rito dala. Kendo norito dala e yo makare ma kata ka dichuo onge to ng'eyo siri moko mane ei dala ka. Koro ne en malo matin ne jomodong' to ok en malo saidi kaluwore gi ng'ato ka ng'ato bende nigi pache, ng'ato ka ng'ato nigi gi ode kendo ng'ato ka ng'ato nigi kaka en gi jaode. Omiyo ne en gima ber mondo luor obedie koa e dhako maduong', dhako matin, dhako mar ariyo, dhako mar adek, dhako mar ang'wen, kadhi kamano. Koro Cleophas, gima duong' kabisa e doho en rito doho, nikech ibiro yudo ni gimomiyo doho ji oluoro, ibiro yudo ka ng'at madichuo kamoro dhi onindo nyakonchiel, en gi weche kamoro mag kuothe e ot machielo, kata ma gima owacho kocha oduoko ne ng'ama chielo koni. Koro dala ka kiny ng'ato owinjo gima nyo owach koni to ng'ato owinjo gima timore e ode machielo, tiyudo ka koro luoro nitie, kendo dondruok betie, kendo dhawo betie, kendo gik mang'eny biro timore kamoro ma ji chayo ni doho ni to rach. To ka ng'ato ochomore tir moketo wiye kanyachiel, to ibiro yudo ka ok okuodh mondego gi jowadgi. Ibiro yudo ka kodwaro timo gimoro to oketo gimiluongo ni duol. Oketo wach kata e od dhako maduong', kata oketo wach e ode. Joma chon ne bedo koda duol mane gibetie kane nitie wach, to itero wach mar bura e duondno. Omiyo doho maber en gima ber ahinya. Kendo ibiro yudo ka dichuo en ng'ama kochanore maber to chiemo ni ichieme od dhako maduong'. Kendo nyithindo mowuok koni gi kocha ibiro yudo ka nyithindo chiemo kanyachiel. To kendo gima ber kabisa e doho, ibiro yudo ka kamoro jaodi maduong' mane en achiel ni, ibiro yudo ka ng'ato biro ma pache bith madwa kadhe. To moro bende chako biro gi paro machielo ma opogore ma kamoro bende nyalo dongo dala. Omiyo iyudo ni nyithindo ka koro ne odakie dala doho, to nyithindo bedo nyithindo mabith nikech gin gi duol mar somo weche. Kamoro nyako nyalo dongo ka koro dhi pong', tibiro yudo ka wechege mathoth mag siri ge otere e od min mare matin. Nikech kamoro luoro kinde gi min mare pek to kocha ber. To magi biro timore e ngima masani, biro timore mana kiloso dak e yo makare. Ma nyithindo bende ong'eyo ni ihero odgi, tihero ot machielo ni, tihero ot machielo cha. Koro nyithindo biro biro kanyachiel, to kendo nyithindo biro share. Kendo ibiro yudo ni mier mang'eny ma jotelo ae kamano ne bedo doho. Nikech iyudo ni ng'ato bedo jabura. Ochako bedo jabura kotin, owinjo gik ma ji wacho e duol. Gi weche ma kamago. Koro dongo ka koro otegno ma kata ka koro dhi e jowadgi, tiyudo ka en kod duol. Omiyo doho kata sani ang'eyo ni ji wacho ni ngima tek ahinya. To kendruok en kend chopo ne ng'ato. Inyalo bedo kata gi nyako mosiepni kata higni 5 to kikende. To chieng' ma ochoponi tikendo. Matiende ni doho e kendo ma ji ka doho ochoponi kata oyudi e yo ma intie no, ibiro yudo ka ibiro yudo ka idhi maber kendo weche gi gi nyithindi kata weche gi gi joma dongo beyo. Aya. Mak, mak paro gi kanyo ilere yo makare. Ka aduogo e studio ma Nairobi ka, ang' aduogo iri koro, ka ang' aduogo iri ang' ilernwa ni irite e yo machalo nade. Iwacho ni kata ka ngima tek, keny en gimoro ma nyaka bedi. Kata ka otek, onya bedo matek kata ka in gi min ot achiel, kata ka in kodgi ariyo kata adek. En ang'o manya miyo ng'ato wuog e achiel odhi ariyo ka ngima tek? Ang' ibi konwa kanyo kama wantiere. Rito doho masani ema koro wantiere. Lois, iwinjo kanyo gima Ajiki bende owacho. Ka ng'ama en jal man gi experience mosewinje kendo mosenene kendo no kata pon masani bende jogo mateme gima miyo ponono giluore ginyalo bedo gigo machalo nade ponono. Aparo ni jaduong' Ajiki owacho weche mangima to kendo owuoyo gi pach jaduong' ma oseneno kendo osebedo kendo osedak e piny manyocha cha machon to kendo koro en e piny masani. Kang'iyo Cleophas, king'iyo mbui tinwang'o ni jomoyango nikech nitie weche adek mowacho manigi chia. Ka wayango sani to mbui wacho ni 10% ema oseyangre ni gin jodoho. To ok ang'eyo ni sama ng'ato ok oyango ni en kod min ot machielo to pod iluonge ni jadoho koso iluonge ni jachode. Ae, mar ariyo en ni abedo kod jogo manie keny e kinde masani nikech mano e tich mwatiyo en juma ka juma ok anyal kalo moka ok awuoyo e simu kata wabede achiel e wang' kod wang'. To inwang'o ni e sani gimomiyo ng'ato nyalo bedo e doho luwre gi gima jaduong' Ajiki ofuone ni okawo miyo machielo nikech ang'o. To sama okawe no to owachone ni ang'ono momiyo odwa ni mondo koro obed e dhako mar ariyo. Ma mano onego bed ni iwacho, onego bed ni Onego bed ukete ni ler. Gimomiyo owachone to inwang'o ka ng'enyne ka ng'ato dwaro ni mondo odonjie kisera gi mama mar ariyo to odwa ni mondo oketh nying mama mokwongo kata mondo owach gik ma ok otim mabeyo ne ma koro odwa ni mondo mama ni mondo koro obi mondo otim. Mano e thoth gima timore e sechegi kata e joma nitie e doho mang'eny e kindeni. Koro inwang'o ni chandruok dhi bedo ni sama koro mama machielo ni obiro, ma nyachira koro obiro, to obiro nikech osewachne kuma onego bed ni koro odonje to odhi oloso maber mohingo ng'ama nitiere. To kine ka chon cha to ne ji biro mondo oriw dak mondo gilos dala mondo gikony dalano to ok ni gibiro ni mondo gipiem nikech piem ne onge to jaduong' bende ne ni kod chik to gigi be ne gin gik matimore. Koro e seche ma wawuoye ni tinwang'o ka ok ine ka jomikendo gin joma mine to joma mine e seche ma wantiere gi inwang'o ka pachgi oselokore ok chal kaka paro machon. Koro kodonjo todonjo gi gimomiyo. To ae idhi yudo ka mama mana kaka iwinjo wachono ka mama maduong' ma koro mikayi to odhi owinjo gik momiyo ikendone. To en bende koro nyaka oyudie yo ma koro odwa inyalo po ka koro pache neno ni mondo odhi oketh kar mama ma nyachira ni mondo mi kik bed ni gik manowachi kata gi kata rem manitie kuome nyalo neno ahinya. Omiyo koro e sani ma wantiere ni anyalo wacho kod adiera ni doho kelo gimiluongo ni unhealthy competition. Ji koro donjo e piem gi nyiego, ae iyudo ka koro nyithindo gima tekie ahinya ni nyithindo bende koro idwa ni mondo oketi mondo obedi odonji ei piemni ma ok kaka ne jaduong' Ajiki wacho ni iketo gi e duol to ng'at ma gisumo puonj kowuok kuom mine mopogore opogore nikech onge kata ibed mana kata gibed mana mine ang'wen nyaka bedie ni moro nitie ma pache nitie mopogore, moro nitie maber e yorni, moro nitie maber e yo machielo. Omiyo kama wachope kod weche mag doho To koro odwaro ni ka ng'ato donje to nyaka odonje ka akia ni wabiro bedo gi skul minyalo tergie tipuonjogi Kaka motimo Juma ka Juma po nono, Eh. kutwak kodgi. Eh, mondo odonji kong'eyo gima onego otim kaka ng'ama dichuo to gi kaka onego odonjie to gi, gi, gi gima onego otim ne mikayi kata nyachira nikech ng'enyne iyudo ka ng'ato osebedo jadoho to gima timre ne aneno ok ging'eny lakini aseneno matin ni koro ka po noneno ka nyachira ni bende koro ok dhine kaka odwaro ting'e ni koro osebedo jachir onyalo bedo jadoho koro odhi odhi omanyo rero kaka owachno kendo odhi ochako manyo machielo koro yot mondo koro obed ng'at ma koro jamifwadhi aparo ni akia ni mano e wach maber jamifwadhi koro onya ok en ng'at ma koro ochung' motegno onyalo ringo koni kod kocha nikech kamae koro kra ok berne to odhi okawo machielo kendo kama ok berne to okawo machielo omiyo misingi mane nitie ma jaduong' wachono ne ei doho koro sani to bet koro ok en kaka en. Joma chuo emilose ka mondo mi odhi e classes kata tiegruok machalo kamagi. Bende joma mine oikore ne wechegi mag doho? Aparo ni ok yot ahinya kokamano to ogandawa to oikre ga ni doho nyalo bede to nitiere oganda mamoko ma ok oikre ne doho ma kaka iwinjo jaduong' wachono onge kaka inyalo riwgi e dala achiel. Nitiere oganda moro ma kiseng'eyo ni in jadoho ni idwa kawo mama machielo to onge kaka inyalo ketogi e dala achiel. Nyaka itergi mana kuonde mopogore opogore nikech mano ok gima giyie. To ng'e ni Cleophas nitiere bende koro wawacho ni, ni, ni jokristo muma nitiere dinde moko mo oyie nigi doho kendo ka ok in jadoho to ok inyal bedo e telo. Aya. Nyakoro Moge Jwang', weche mangima pod nitiere kar ka, pod wadhi mana nyime wantiere ka kod jaduong' Ajiki to wang'eyo ni sani saa 4 chopo ka saa 4 chopo kanyo ang'e ni ang' wadhi nyime kod twak podi kapod wantiere kar kanyo mondo mi ang' wadhi ane ir studio ma Kisumu. E studio ma Kisumu ka wantiere kanyo kod jaduong' Ajiki machiegni kende e twak kama ne wamake kar kacha kane wadhi e yueyo. Doho ni koro irite gang'o? Iwacho ni doho kuom wacho adier ka ionge sendi kionge pesa chal ka nono iwacho ni onge ng'ama idhi rito ka gigo duto timore to bende kama intie miwa miya sigandi matin bende ka iyienwa e Ramogi TV okinyi ma koni chenro mar mbaka oromo kama intiere ahinya konwa ni gin adi to nyaka sani mondo ikel mar ariyo kata mar adek nikono mokwongo ang'o koso bende ok chok kata paroni ichiwo achiwa wacho ni an koro awuok ayudo nyadene ni ka koro wachak dak nyamama itime nade? Okay. Okay, awinji adwa ni mondo awachi ni an kaka ngimana en public life mara. An jamon 3 kendo gin mon mahero te. Ok onge moro mahero maloyo wadgi. Ng'ato nyalo bedo gi telo kinyuolo nyithindo, wawach ni inyuolo nyithindo kata 5. Onge miwacho ni macha ber, nitie gima macha ber moloyo nyawadgi. To nitie gima machielo bende ber maloyo nyawadgi. To giduto gin nyithindi. Omiyo ka in ng'ama ochanore, kacha nyocha ji ne tiyo gi thuon. Piny machon ne nitie lweny, idhawo ikoni nyaka uwinj chikna. Sani ibiro yudo ni ng'ato kamoro nyako moro biro nigi tije, machielo bende nigi tije, machielo bende nigi tije. Koro gin ginyalo support themselves, ginyalo konyore kendgi. Omiyo ibiro yudo ni nyaka koro iti gi yo mar hocho. Ka in ng'ama dwa bedo gi doho maber, to arungu machon cha onge, odunga onge, agwecho gangum onge. Gima koro duong' ma mibiro tiyogo en rieko mar rito jogi. Ka in gi wach tipimo, inyalo sama intie odi machielo intie kaka ipimo. To odi machielo bende nitie kaka ipimo nikech hera nitie kuom ng'ato ka ng'ato. Ok inyal riwo ji 3 ni ihero gi dichiel ni koro iriwo gi e bunch moro ni koro ahero jogi kama. Kaka ihero ng'ato achiel ka ng'ato achiel ka ng'ato achiel e ot ka ot, to kisebedo kamano, ka in kod wach tiluongogi. Ji oluor ni ji oluor. Awinjo ka jahocho wacho kendo wacho maber ni kaka inyalo yudo kony kuom ng'ato ka ng'ato. Kata mana ng'ama nigi dhako achiel to tiyo to jaode onge tich, nigi chandruok. To gima miyo ot bedo maber en ni ng'ato ka ng'ato mulo gimoro. Ng'ato ka ng'ato nigi gimoro monyalo mulo. Kata obed mana loko alot, kata en japuonj, bende inyalo yudo ni ng'ato okendo kata mana lawyer kata daktar. Gin gi gima gimulo. Omiyo kata sani jahocho ok ochuno ni dichuo ema ti kende, to gin bende ginyalo tiyo. Kendo ka gitiyo to ng'ato ka ng'ato ibiro yudo yot, dichuo biro yudo yot kabisa. Nikech ka uwinjoru, ka nyithindo nie od cha to nyithindo nie odni to nyithindo nie odni, role ma itimo e ot ka ot nyaka bedie. Kendo ka uwinjoru maber to ng'ato bende mane ei ode cha bende biro timo gik moko, nitie kaka ushare kode. Ibe imako matin kacha, ng'ano be mako matin kacha, ng'ato be mako matin kacha. Koro ibiro yudo ni un gi winjruok e sache ma koro ubedo e duol. Nikech ok inyal bedo jadoho ni koro in aina kamano, to doho dwaro bura kinde ka kinde. Nyaka ibed ng'ama chunye lach, wang' ni bed ng'ama chiko ite, wang' ni bed ng'ama ng'ado rieko. To ka koro iriwogi gi nyithindo, nikech ka isebedo jadoho ka in gi mon adek, nyaka ibed gi nyithindo mokalo 10 kata 20. Jogi duto dwaro paro kuomi. Koro in jatelo e dalani kanyo tiyari, ma kata ka koro iwuok oko to kata in gi chandruok kiduogo to in e jatelo e dala. Omiyo ok ane gima kelo tabu ne joma sani en ni ng'ato dwaro ni mondo okel chik mar athero tach. In gi dhako to otiyo en be oyudo pesa. Kar ng'ado rieko ni in odi ni watim kama, kata ka nyithindo ariyo nie sekondari to moko gi nie primary, kaw achiel an be akaw achiel, ot machielo be ikaw achiel be okaw achiel. Koro e udigo te nyaka ichiw support machalre. Nyaka iyud yo mabende, nikech gima ketho bende doho kabisa en ni dak. Nyaka iyud kaka ot ka ot irito. Ang'e ni ing'ama duong' Cleophas, ang'e ni uwinjo wach mawacho ni. Wawinji. Nyaka irit odi, nyaka irit ot ka ot e yo makare. Ma ka koro nitie ywak e ot moro, tibiro yudo ka koro chandruok ichako yawo bur kata ichako yawo rot ne thagruok. Onge gima duong' e dala kanyo maloyo rito dala, rito ot ka ot, Cleophas. Kok irito to inyalo bedo gadier ni dohoni no ok bi moko. To ngima to tek kaka iwacho. To nyaka iri ng'ama idak go no mondo otim gimoro. Otimie gimoro manyalo konye, ot ya bende timie gimoro manyalo konye, kata obed gima humble manade. Nikech ing'e ni jomoko paro ni ka koro ng'ato tiyo tich mar puonjo kata daktar kata ni mano koro e tich. Kata loko alot, kata pur, kata gima nade, kuwinjoru to udak gi kwe. So long as ni kawo thuolo mondo idog piny mi inji jaodi ni to ang'o machande e ode kanyo, moro ka moro. To ka koro ang' iriwo dala to ng'ato ka ng'ato koro kelo pache. Kendo nitie sache minyalo bedo kaka jadoho, nitie sama makosa moro timore. Nyaka iyud sa milose gi ja adek gi ka nyithindo onge. Nyithindo ok ochuno ni ong'e kindu, nikech ka nyithindo oseng'e kindu to gibiro kawo parogi gitero e utegi to ng'ato ka ng'ato chako kedo gi wadgi. Omiyo jadoho makare nyaka bed gi sachege mag bura kata odiechienge mar bura monyalo lose gi jogegi. To ode kucho be en aena kaka ng'ama nigi dhako achiel, en gi sa mar bura gi jaode achiel cha, ta modong' gi ni e utegi. To kichak idhi e ot machielo in gi bura moro matin e ot achiel no. To bang'e kata bang' juma nyaka iketgi kanyachiel miwinjri kodgi mondo ng'ato ka ng'ato ong'e role mare. Kata kamanyo ng'ato odhi ne nyawadgi marach, nyaka uwachi, nyaka ugo mbaka ni to ng'ane kitimo kama, ng'ane in ineno nade gima nyo ng'ano otimo ne wadgi no. Aya. Jaduong' Ajiki. Koro ibiro yudo ka Jaduong' Ajiki, erokamano ahinya. Ang'e ni ang'adi mondo mi ang' wakaw yueyo machuok. Ang' wakaw yueyo kendo ka waduogo, nitie penjo moro kanyo ma bende ang' ichak godo ka ang' idhi nyime kod lero kaka inyalo rito mano doho mana e dalani kar kacha. Ang' waduog kanyo kendo ang' ilernwa e yo makare kotenore kod kaka iwacho wechego ne jogi. Mano iwacho kacha ni ere kaka ikono nyachira ni koro da kelo reru koso ida kelo ikono mikayi ni koro ada kelo nyachira. Iwacho e yo machalo nade mondo mi kik gidonj ka gichako mana gwandre e kidieny mokwongo. Nyakoro Ramogi Jwang' kapok akawo yueyo watere ne kaunti ma Kisumu wane ane romo matimore kacha mano mar bero chenro mopogore opogore mago mag arita, mago mag lony manyasani ma bende nitiere kar kanyo. Mano ka warango kaka inyalo ber chenro mag tudruok kendo en nyasi madhi nyime mago romo mano madhi kanyo koro en nono lai mag tudruok mano masani bende ka nitie mopogore opogore kacha. Nancy Kadhungu bende koro nitie kar kanyo. Wanya winjo ane kapok ochako kata loso, nitie jal ma pod loso, wanya winjo ane gigo mowacho kotenore kod romo madhi nyime no. That will throw us in big trouble, or will put a lot of expectation, and there'll be like an expectation between that which is actually done and that the results that which we use. So use of AI in auditing associated with the perception of 100% coverage, and we provide reasonable assurance. So as a profession, then we also need to be very careful when we are making some assertions, so that then we are not exciting the people, and also we are not exciting ourselves that we fully covered that which we are meant to do. The other one is the changing profile of audit team members. Mercy has talked about the changing role of the work. We call it work, what? Workforce. Yeah. You will find that moving forward, we might start having more non-auditors, quote unquote, and have more data scientists. And those. Kendo mano chenro madhi nyime achiel kachiel e kaunti ma Kisumu. Ang' watudre kod jofwambo bende mantiere kar kanyo mondo mi ang' gikonwa ne matut ka nitiere kar kanyo. James Okoth nitiere kar kanyo. Nyakoro Ramogi Jwang' wakaw yo masani ka waduogo twak e mbaka oromo dhi nyime, kik idhi mabor. Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni do ngapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 500,000. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Wa dial star 487 star 3 hash. Nilicheza mara 3 na nimewin. Tupange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Be ing'eyo ni PrEP en mar ng'ato ang'ata maonge midhusi mar HIV to dwaro rito ngimane? Mondo ichak tiyo gi yedhe mag PrEP, lim kar thieth mantie machiegni kodi. Gibiro tayi e chenro kanyakla kod chano limbe mag kar thieth mondo irit ngimani. Ne ni oteni ochopo ne anyuolani, osiepeni to kod oganda duto. Kanyakla, watiek luoro to gi ohinga moro amora motenore gi ritruok ne HIV. PrEP ok en mana yath, en singo mar ngima makare kinde mabiro. tuo. Yud mathoth ewi PrEP kowuok kuom jathieth mari kata ywa tol maonge chudo e namba mar 0800 724 848. Oteni okelni kod National Syndemic Diseases Control Council NSDCC. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial star 811 star 380 hash to get thank you, Lord. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Nyakora Ramogi Jwang' waseduogo. En mor mara ni pod intiere kodwa e chenro mar Mbaka Oromo kendo wamedo mana puonjore ma en kidieny ma wayudo ka mana mar goyo mbaka kaka joka ng'ato. Wabed ane kod ng'eyo. An gik moko nakia. An akia kata kaka gigedo. Jaduong' Ajeki osekonwa ni mikayi ot maduong' ero ng'iyo rangach. Ariyo mantiere kimeto mokwongo koni koso koni to ging'iyo ot maduong'. Aya, mago bende mantie kar ka. In isomo mane okinyi ma kawuono? Kata kochopo kinde mida meto, onego bed ni meto gi style mane? Iwacho ni bende ikono wadu midak godo kaka jaodi ni koro ero koro an kinde ochopo ada meto. Tiwacho ni bende kionge sendi, pesa no ka onge sani, imeto nang'o? Koso imeto mana nikech hera? Ng'ato penjo ka e comment section ni bende ka kech owuok hera inyalo cham. Ero koro ka ijadoho to kech owuok, ichomo kanye? Aya, Lois, mana kama ne wantiere kane pok wadhi kama chielo. Aparo ni jaduong' Ajiki owacho wach machako duoka mana e wach ma kuku mar wach manawacho. Ma aparo ni pod ang' ni ijiwe ajiwa mondo owachnwa wachni ni ang'ono ma omiyo idwa ni mondo ikaw dhako machielo michak imed machielo. To mae seche moko nitiere weche moko Cleophas ma kata wan awache kaka jahocho to awache kaka jadolo. Nichopo kama kata in iwuon ka koro ing'iyo ngima mar ng'ato kaluwore gi gima nitie e kinde kata tuo odonjo kata chandruok moro nitie kata kaka koro dala obedo chuno ni uchako koro go pachu ni to dang' kel mama machielo to seche moko imeto to mama maduong'ni bende ok pache ok ler ahinya nikech en kod dang'ni mar paro kata chandruok mar paro. Koro kaka ang' nokwaye rusa bende koro ing'e ni timre nadi? Onge. Momiyo kaka awacho ka wan e yweyo nochopo kuma koro nyaka kanise moketo okang' motegno koro dwa dok kendo mondo ji ochak paro maber ni to koro ka nitiere yo moro machuno ni koro nyaka ng'ama dichuo bed kod mon mokalo achiel kata mochopo achiel to inwang'o ni koro tidwa tim nang'o. To en gimane ma koro ong'e kobedo kong'eyo ni kotimo mano to otime ka en kod ritruok. Aparo ni jaduong' Ajiki olere maber ni kara ok onego ng'ato donj adonja e doho ka ok ong'eyo gima doho en, to gi gimomiyo odwa donje doho, to gi kaka odwa rito doho ni. Then mar ariyo, gimomora kanyo en ni mana kaka jahocho ni kara dipo ka nitie jomoko ma koro ok nyal donjo e doho. Nikech nyaka ibed ng'ama riek, nyaka ibed jabura, nyaka ibed ng'at ma nigi, nigi nyalo chiko ite, nyaka ibed ng'at mopangore, nyaka ibed ng'at ma nigi teko mar rito ot. To kapo ni idwa time atima nikech en gimitimoga, to kaka mana kaka owachono, ni ibro end up ni koro ibedo ng'at moketho ngimane, tiketho ngima mine ma bende ikelo e doho gi. To ae gima koro lichnwa ahinya kaka johocho, ni nyithindo ma bende wuok ei doho ka, bende idhi koro idhi irocho ngimagi. Koro omiyo ok onego bed ni doho en gima ng'ato donje adonja nikech koro itime, or idonje nikech koro en e din moro ma miye thuolo mondo obed jadoho. To nyaka ibedie ni iromo. Aparo ni iromo doho. Ang'iyo kaka iluongo dhako mar ang'wen, ndalo moko nokete e mbui. Dhako mar ang'wen iluongo ni oluwo kado. To dhako mar abich iluongo ni ndiga. Oluwo kado. Oluwo kado. To nikech Mikai, Nyachira, Reru, oluwo kado to gi ndiga. Mangeche ni nitie kaka koro ka gibiro, to gibiro ni koro gin gidonjo ni ang'ono ma hie hie ma gidwa loso kata ma gikelo. Nikech kaka wachono ni sama doho ok odhi kare, to nitie mine manigi chandruok, nitie nyithindo manigi chandruok, nitie anyuola mabiro bedo kod chandruok. Erokamano ahinya. Mano e kinde mawacho kanyo ni ka doho ero ok ochopo e yo makare. Jaduong' Ajiki, aduoke twak kendo machiegni kuom erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka sani podi ka in county studio marwa ma Kisumu. Nyaka sani walose jaocho Lois Okello bende olero kar ka. En ang'o mamiyo ji donjo e doho? Bende ji ong'eyo? Mokwongo ng'ato nyalo wacho ni nitie gima Mikai onge godo ma machielo ma omo ni nyalo bedo gi thuolo mar bedo godo. To moko bende kata pon masani nyalo bedo ni gibiro mana kaluwore gi aola. Nitie ote bende moro mantie kar ka ang' warange, wacho ni samoro en gima nitiere kodhi. Ka kwereni ne ok oteme kata in kiteme onyalo bari ndasi. En ang'o manyalo bedo ni nyalo timore? Ji donjo e gini nang'o? To ka idonjo, nitie achiedh nade mabiro kode? Bende iikori makare mar rakruok kode kapo ni oonge kodhi? To ka en e kothu, bende onya bari ndasi koso onya bedo abeda kodi e yo makare? Kama intiere gi lony mari bende ma isebedogo kar kacha, en ang'o mamiyo ng'ato donjo? To bende kaka i break news machalo kamano, ere kaka ikono Mikai ni ero koro akelo Nyachira, kata ikono oluwo kado mar ang'wen ni ero koro akelo ndiga? Awinjo nying manyien mantie kar ka. Odhi chalo nade? News ni ilande nade? Nikech bende inyalo wacho ni ipande apanda oko, to kipande oko to bende pod luongi ni jadoho. Koso nyaka itim introduction malong'o, to introduction itime nade mondo koro iulne nyawadu ni ero ametoni? Aya, kachopo korka nyombo. Jaduong' Ajiki. Erokamano. Cleophas, adwa ni mondo awachni ni kata mana jaodi mokwongo nochoponi kendo chopo mana kaka gik moko duto ma ng'ato timo e ngimane chopo. Ibiro yudo ni ng'ato ok okendo kata nyaka very late, to ng'ato kendo chon. Ibiro yudo ni nyako moro budho, nyako moro kend chon. Ngima chopo mana kaka lee bende chal, inyalo yudo ni ma roya ma ok nyal nyuol, ma kamano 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 kaka lee. To again ei mano kend chopo ne dhano mana kaka ni kendo chiegi mokwongo cha. Nitimo kode osiep, mikone ni wadhi dala, muloso weche, muchopo kama koro iwacho ni in wadak kodi. To kaka wacho Cleophas ni dhano ng'ama jadoho, kata obed mana jadolo, kamoro amora ma ng'ama dichuo nitie, ng'ama dichuo ng'ama jadoho, to ibiro yudo ni mama moro osefwenyo kata jaodi maduong' ni osefwenyo ni kamoro in gosiepni moro, in gi ng'ati moro oko. Kik iwachna Cleophas Ne ok idwa ni ang'o momiyo ibedo gi ng'at ma ok moro oko to moro in go e dala. Mano penjo ma tek duoko nikech ng'ama dichuo asewacho ni jadoho. Kata obed jadolo, kata obed bishop, kata obed ng'ama nade, kata obed kingi, kisomo kit ja Afrika to kata obed mana wasungu, iyudo ni ji madongo kata mana prime minister mar Britain ndalo moro ne wayudo ni okano nyako moro e ofisne kuom higni 12, opanda apanda kanyo. Koro iyudo ni chuo te kata obed jasungu kata obed ang'o, obed jarateng'. Chike mag timo ang'o? Chike mageng'o guro wi dhano. Koro ka jaodi ofwenyo ni in gosiepni moro kata nitie e nyako moro ma in go, to ok idwa ni mondo idhi ikete oko kucho, chunyi dwaro ni mondo ikele dala. Ise ng'ado e chunyi ni nyako ni tadwa bedo go dala. To nyaka koro iwach ne jaodi e yo maler ni an gosiepna, adwa ni mondo obi olimwa ka, to kendo an kode gi lengo moro mar mondo odag kodwa. Ok obi yieni, obiro penji ni tang'o ma walak. To koro ing'e ni kanyo nyaka be koro iti gi wach mar dichuo mar reinforce hera ma mari kuom ng'ama ni kani moloyo kata mana ng'ama ikelo cha. Mondo confirm ni ok ibi timo ang'o, ok ibi wite. Koro obiro donjo kamano kendo ibiro bedo gi hocho mang'eny e ot maduong' cha maloyo ot mikeloni. To kaka gimedo dhi, ka ng'iyo osebet, to hera koro bedo maromre kacha kod ka. Koro ok en gimoro manyalo wacho ni nitie formula. Ng'ato ka ng'ato nigi kaka onyalo donjo e doho. Jomoko donjo gi thuon, to kidwaro doho maber, to donj gi mos. Mondo uyuoru, kendo nitie gik matindo tindo mang'eny manyalo miyo ng'ato donj e doho e yo mayot. Kamoro ng'ato odak to onge kod ok Nyasaye ok oparogi gi nyathi. Kamoro koro jonyuol koro nigi pressure dwaro ni to koro ng'atwa ni dwa kare dwa dong' nono ka. Koro iyudo ka ng'ato nyalo hoyo jaode ni we mondo obi obednwa kanyo ka Nyasaye chieng' moro ogwedhe to in bende wang'e ni Nyasaye biro gwedhi. Kendo joluo believe ni kane oket kane ikelo nyako tok nyako ma ok nyuol to kodonjo ni okayo cha mogamo remo cha to machielo maduong' mane ok nyuol ni bende gamo remo. Bende kane kacha ni inyalo yudo ni ng'ato ni kata gi mwandu moko kata duka kata ang'o kata gima chielo ma oromo rito koro dwaro ni mwandu ni adwa naket ng'ane kacha. Iyudo ni odwaro yo ka en gosiepne moro oko to koro declare ni ng'ane koro wakaw ng'ane odhi obed kacha. To adwa ni mondo awach adier ni ok en gima yot mondo jaodi oyieni ni koro kele. Nyaka iti gi hocho mathoth. Koro kosedonjo to nyaka ratil nyaka bed koma chielo cha nikech en to ok ing'e ni nyo un kode oko nyo ubayo utimo gik manade utimo gik manade. To sani to koro ing'e ni ratil biro idwaro ni mondo orwake maber. Nyaka ibende koro inind piny. Aya. Jatelo. Adani magi kanyo kinde maratil ni odhi piny. Ikete kama chalo nade? Mane kama intiere kar kacha. Kodhi piny ne jogi to koma koni be nitie koro koso koro kanyo mikele siasa gi balancing e yo makare. Ma ng'ato wacho ni eren koro ok ohere molo machielo. Mane kama iwacho ni meki adek yiero te, mano iseyieri. To koro kimedo mar ang'wen to koro ratil olwar kor ang'wen koni mathoth. Oganda chopo kar kanyo. Make gi kanyo. Ratil kuongo ratil biro lwar koma duong'. Aya. Koro make wuon dala ma nyaka ratil lwar kuome. Wadani make gi kanyo mondo ka waduogo. Aduogo mana iri nikech ka aduogo iri kanyo, Lois ang' duog kendo ang' ochak omaknwa gi kutudo e yo makare. Sani oda winjo ane ni tuoche mag obuongo kata ngima mar obuongo nitie nyasi matimore kacha e kaunti ma Migori. Wawinj ane gima timore kar kanyo sani kato bang'e ang' aduogi mana kamilere kanyo jaduong' Ajeki mak mana gi kanyo ang' waduogo iri mana bang' kosewuok ir Jo Juma kanie kaunti ma Migori. Nyakwar Ramogi Ajwang' wan ka kod nyawadwa Jo Juma. Jo Juma oyawre, ichiewo e yo machalo nade? Iwacho ai intiere e ndara kacha ni mako ng'wech ahinya ka ichomo e gwenge ma Nyatike. Ichopo e yo maber, waneni kendo e ngima e yo makare. Migori uchiewo nade? To sani wageno watwak e weche mag doho, ang' miwa bende sigandi ni be inya donje. To sani konwa ne weche gi mag obuongo, koso magi makelo dang'ni mag paro mathoth ahinya e kaunti ma Migori. George. Erokamano Cleophas, awinji makare kowuok mag Ong'er, sub county ma Nyatike. Dakika machuok ka achiel kuom jowinjo oseliekona kane kata mana gima kawuono wawuoye mar weche mag doho. Nitie moko bende samoro nyalo kelo dang'ni mag paro. Mano wabiro weyo teng. Kata kamano odiochieng' ma kawuono e gwenge mag Ong'er, kama bende nyaka sani koro wagoye tach. Thoro maduong' mantie ka en puonjo oganda ka otende kod wechego mag dang'ni mag paro. King'iyo lipot ma bende ne osebed kigolo kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Kwang'iyo higano mar 2019, kwan jogo manodhi siptende ka nigi dwaro mondo okonygi dang'ni mag paro ne romo 1117. Kwang'iyo higano mar 2021, ne gin ji maromo 1770. Kabende higa mar 2022 higa mokalo, kwan jogo modhi siptende mar manyo thieth ka otende kod dang'ni mar paro ne romo 1900. Mae mosemiyo gik mopogore opogore ma otende kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori osewuok oko mar konyo oganda kata puonjo oganda e yore mage ma inyal geng' go wechego mag dang'ni mag paro. Okinyi ma kawuono wantie kod oganda bende ochopo ka idwa mi puonj mopogore opogore ka otende kod bende gisetimo kata nonro e gwenge mar ng'iyo ni to kwan ji maromo nade bende nitie kod dang'ni mar paro ka bende gibiro kod yore mopogore opogore mar miyo gi kony to ahinya mar tieko wechego mag dang'ni mag paro to ahinya e gwenge mag Nyatike. Adwa ni mondo achak kodi mondo achak kode mondo chorika. Chorika. Adwa ni ichakna gi nyingi mokwongo to un kaka oganda makoni ayudo lipot ni usebedo ka nitie nonro ma yande usebedo ka utimo ka ma wechego mag dang'ni mag paro ochalo nade to un ji maromo nade man gi weche mag dang'ni mag paro to ang'o ma utimo? Erokamano, wan kaka jo Laviso, Laviso en consortium body. Wasefwenyo ni dang'ni mar paro e gima koro hinyo ogandawa kendo hinyo ogandawa to ji ok ong'eye. Omiyo a wabiro ka osirwa gi migawo mar PEPFAR mondo wafweny jogo mantiere gi dang'ni mar paro. Dang'ni mar paro en ayier ni jomoko ose ogandawa mang'eny oselal. Wayudo ni dang'ni mar paro biro nikech dhier kata nikech kilalo ng'at mihero. To ma osebedo ko otiyo ogandawa to moloyo sama ne korona koro bedo higa mar 2020. Wafwenyo ni dang'ni mar paro ohinyo ji mang'eny to kendo ji mang'eny pod nie hideout. Tiende ni nyaka sani pok wafwenyo ni ji duto te owuok. Omiyo wan kaka Laviso, riwruok mar Laviso, wawuok oko mondo wakony ogandawa e Nyatike sub county mondo dang'ni mar paro ni odog chien nikech ji mang'eny ngima gi kethore. Tich ma koro ginyalo timo ne community dok chien nikech dang'ni mar paro. To dang'ni mar paro ni chako sudo kendo nyaka ir nyithindgi. Wayudo ni nyaka nyithindo ma ginyuolo nikech dang'ni mar paro ni nyithindo bende koro helter skelter nikech janyuol ka wiye osebiro marach, mama kata baba, nyathi be koro onge msimamo. Omiyo wayudo ka chandruogni omako ogandawa mang'eny. Ere kaka un to uyango ineno ng'at ni ng'ani nigi dang'ni mar paro? Ere kaka inyalo neno ng'acha? Koso nitie ang'o mutimo mar ng'eyo ni ng'ani nigi dang'ni mag paro? Kaka inyalo ng'eyo ni ng'ani nigi dang'ni mag paro? Chutho gini nie psychology. To bende inyalo neno kata ka wadu wuotho to teng'o mana lwete. Owuoyo kende to onge kata ng'at ma kata king'iye mos iluro tineno ka ng'ani wuoyo mana kende, ochwado mana lwete tichich ni ng'ani ok sawa. To kata komako tich moro to otiye excessively moingo kaka teko mar dhano chalo, tifwenyo ni ng'ani ok en maber. Nikech samoro kata drug motiyogo onge, tiyudo ayuda ka koro odhi adhiya spidi moingo teko mane Nyasaye omiyo dhano. Omiyo wan kaka jo program wafwenyo ni ng'ani ni marach kendo en gi dang'ni mar paro. Bang' yango joma nigi dang'ni mar paro, waseneno ka jomoko dere, jomoko kawo okenge mopogore opogore. Un kaka riwruok, ka utiyo kod migawo mar thieth, ang'o mutimo ne ji machal kod ma kuseyango gi mar konyogi? Ka waseyango jogi, to watudore, watimo mobile clinics ma jogi outreaches wabedogo ma jowa mwasefwenyo ni gidang'ni mar paro gi. Jothieth kaka sub county ma Nyatike wan gi jogo makonyo wach mar dangni mar paro. Omiyo gibiro kendo kuondewago, ok ochuno ni nyaka idhi e station, to gibiro kuondewagi kendo gikonyonwa jogo, gimiyogi drugs kendo gimiyogi wach, giwuoyo kodgi e wach e hocho. Erokamano kuom wakawo pach ng'ama chielo. Adwa ni ichori machiegni ka. Kaka riwruok, usebedo kuwuotho e kind oganda kacha cha kendo useyudo jok man gi dangni mag paro. Ang'o ma utimo ma kapok gichopo kama koro ng'ato nyalo kawo ngima nikech dangni mag paro? Kichako gi nyingi. Mokwongo an iluonga ni Absalom Odera Uma. Atiyo gi riwruok mok mar piny owacho mar KADO in consortium gi riwruok mar Laviso. Dangni mar paro mokwongo gima watimo, watimo negi counseling, guidance and counseling, to moloyo ne caretakers. Nikech wayudo ni caretakers gi okano nyaka jok mag nyithindgi ma gisechich nigi wich ma ok mar matamam, gikano e ot. Koro wa counsel gi mondo mi at least gigol gi oko mondo giyud konyruok ma korka korgi. Awinjo kulieko ni samoro ngima mapek. Ng'ato nigi mapek iseng'e ni makelo dangni mag paro. Koro idhi konye nang'o sama isiyudo ni en gi ngima mapek emomiyo en gi midhiero machal koda mae? E program ni wan gi activities 4 mwadhi timo. Mokwongo wan gi S4T. S4T en program madhi inua jok ma economically will develop jok ma caretakers mag jok man gi ma wigi ok ni kare gi eko. Koro S14 ni wadhi keto jok caretakers mag gi e program manyalo miyo giyud yuto mondo gi support godo nyithindgi go eko. Mar ariyo, wan gi fee program ma wadhi miyo nyithindo ma nitiere jok ma nyithindo ma dangni mar paro go osegik negi mabor, but pod gin gi hero mar dhi school. Wabiro mondo mi watimnegi, wamigi fee. Mar ariyo, inyalo yudo ka okete ma ok onyal dhi school. Kokete ma ok onyal dhi school, wabiro dhi ahead mondo mi wakony nyithindgi mamoko ma nigi dwaro mar ma pod ni active mar dhi school, nikech ok inyal yudo ka household no ji te nigi dangni mar paro. But nyathi man gi dangni mar paro ma ok dhi school, to wabiro konyo nyathigi mondo oyud konyruok nikech en e yor school. Mar adek, wachiwo gimiluongo ni psychological test clinical ma bende watimo. Wasetimo activities 3 e wigni. Wakelo ministry, watiyo kanyakla gi ministry mar health e ground, gibiro gipimo jogi, giketo gi under drugs. Mostly waseyudo ni data wacho ni jok ma gore piny nikech ndulme ng'eny. Koro jok mikete thieth e yor ndulme ni be koro waketo programs go dhi mbele. Erokamano, watie gi ng'ama ogik, bi atie kodi ng'ama ogik. Adwa ni ichakne gi nyingi. Isedak e kind oganda, in kata ganyuole gi ang'o makelo dangni mar paro miseneno ahinya omiyo samoro dhano nigi dangni mar paro? Gi nyinga iluonga ni Simon Awidhi, a member mar Laviso, kendo mochung' ne weche mag ne technical part of it, gi weche mag proposal writings. Koro ei migawo ni, ne warango bwang'iyo bwayudo ni nitiere chandruok ei anyuolawa, to ne onge nyalo mane wan go. To waoro kwayo bwawacho niya, de wayudie ng'ato manyalo mako lwetwa mondo wajolie jogo, nikech ei oganda ni nitiere jok man gi chandruok mopogore opogore mag dangni mag paro. Nitiere ng'ato tuo kende, nyaka nyo HIV bedie, kopogore gi corona. Ng'ato wuotho to osiko mana ko ochwado lwete, owacho weche mok donj. Koro ipenji ni to ng'ani ang'ani chande. Ma nomiyo wadonjo ei riwruogni kaka wan jo riwruok, nikech wan gi thematic areas mopogore, health, environment to gi weche mamoko. Koro ei health kanyo waneno ka nitiere ng'eny manyokelowa wabetie. To achiel kuom gima ne wayudo, ng'ato mowito ng'ate. Iyudo ka ng'ane manyicha kulo chulo ne school fee, ng'ane manyicha jo anyuola te orango ni ng'ani e ng'atwa. Ng'ano kowito koro onge. Koro ji te neno ni koro gi lose. Gik moko rumo. Aya, nitiere kaluwore gi donjo mar tuo. Dhako samoro ema tuo o dichuo. Ei ji ariyo gi nitiere pogruok. Koro ng'ani ok dwa wacho ni atuo. Or omuonyo yath kata dichuo. Or dichuo dwa fwenyo ni dhako ne kata dichuo dhako be ofwenyo ni chuore muonyo ga yath. E muda. Kaka gidwa wacho gini timo nade? Tamre. To nwafwenyo ni gini kelo dangni mag paro. Kopogore gi mano, yuto gi economy ma sani nitiere ni. An owuon an gi technology e weche mag ufundi. Tafwenyo ni kata ufundi wano nitiere gi chandruok. Nikech ji yudo matin, to matin mi wayudo no to onge gang'ono, ok nyal romo e ot. Nikech imiyi siling 800, 700, kidhi go e ot, nyathi dwaro school fees, tidwaro gini, tidwaro gini, to kiny ionge go. Erokamano. Erokamano kinyalo winjo atieko ko ang' wawuo bang'e. Mago moko kuom joma bende nyaka sani lero wechego mag dangni mag paro. Pod wago tach ka mar bende yudo mathoth ni to e gwenge mag Nyatikegi. Ang'o malich makelo midhiero kamae? Ose yangi kaka mago mag wechego mag nweng'o mag piny kaka achiel kuom mago bende kelo dangni mag paro. Koro pod wago tach ka mar bende wuoyo kod oganda. Mano to en yo mane minyalo tigo mag tieko midhiero mag dangni mag paro ma osebedo ka medre ahinya e kaunti ma Migori. Kamano ahinya, jokanyo ka intie e gwenge ma Ong'er, kano ka intie kano Migori Nyatike, ni gin to gipange e yo machalo nade. Erokamano ahinya Jo Juma. Nyakoro Ramogi Jwang' ang' waduogo e studio kar ka mondo mi ang' koro iwacho ni kama ne waweyo twak kacha ang' wakwanye kata bang' yueyo masani machuok ahinya mwakawo kaeto bang'e waduogo ka mondo wasom nyaka ote mari iseorogi kar ka nyaka weche mag timetable be koro ni ka ipange nade idhi e ot 1 koso ot 2 koso idhi e ot 3 chieng' mane gi chieng' mane e kaka irito doho ipange e yo machalo nade kik idhi mabor kete mana e Ramogi TV. View Travel presents Hidden Gems and Well Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani, or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha, or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand, or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to ok okaw okang' mapiyo mar manyo thieth. Mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo owuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar apar higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar apar higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Inyalo bedo jatuo mar kansa. Kata kamano, tim yiero mari mar bedo thuon. Gini en mana ka iloko pachi. Chop e od thieth mondo opimi kawuono. Cham chiemo ma owinjore, tim orako kendo luw kaka daktari ochiki. Ked kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash, chagua jipange na Viusasa, kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 2978. Nyakoro Mukijwang' kata ka wan e yweyo twagni pod dhi nyime. An ka gi Lois Okelo, antie kumachielo bende kod jaduong' Ajeki, mana Ajeki Kodhiamo, jaduong' mabende jadoho okonwa mbaka ne odiochieng' ma kawuono. Jowinjo wuoro ote mathoth ahinya, wachungogi maler wadhi keto e yamo, wayudgi ane sani kama gintiere achiel ariyo adek moko mantie kanyo. Ang' wasomgi ane kaeto bang'e ka watieko, Ajiki ang' aduog iri podi. Miwa pachi, Lois pod wan kodi e studio ka, ang' waduok mwanyalo duoko. Duncan Wuod Mary owacho kanyo ni doho masani kida rito nyaka ibed nyaka ibed power kendo nyaka ibalance gimoro amora mitimo. Aya, erokamano. Linet Michael wacho ni rito doho tek e piny masani. Ohewo owacho ni ohewo chiewo chiewo nikech dhako mar ariyo biro kong'eyo maduong' cha full. Koro achaye bedo, bedo full. Ero, achaye donjo kar kacha. Ang' umiwa pachu, jolony man gi e studio kawuono, Morris Com, wacho ni oneno ka nitiere Ndhiwa, do ne nigi gik mathoth. Owacho ni into iwacho, iwacho ni thoth jotendwa wuok e doho nikech competition and hard work. Owacho jadoho moriere dak aming'a nikech en gi chuny mokwe. Nyithind jadoho ong'e dak gi jomoko kuonde te maonge koko. Wacho ni nikech nonyuole e kind ji mopogore kendo paro bende opogore. Mano neno ka nitie Ndhiwa. Erokamano Nyamoricom. Aya, Ruth nyathi Ochieng', doho irito gi kwe kendo irieyo gi wuon dala kapod ongima. Nyaka otreat mon go machal kendo wuon dala nyaka bed gi duol mare mano kantiere shida e dala to oyale bura. Owacho ni an babawa ne jadoho sani en gi higni 83 to pok naneno ka minena adek go gore. Nyithindo bende nigi winjruok nikech babawa noketowa marom. Midhiero wuok ga e sama Nyasaye ogwedho ot moro moloyo, moloyo moko. Kanyo lweny gi nyiego nyalo donje. Awinjo twak kanu moja. Erokamano Ruth nyathi Ochieng'. Aya, Lois iwinjo ote no. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Cleophas, sani chuo jodoho te nyaka bisobe mag dinde manyien gi. Ambi keta kanyo. Pogruok, pogruok mantie kod machon en ni joma chon ne owacho ni ne jitambulisha kendo nyuomogi. Joma sani to ok onego owacho ni to to kanogi owacho ni kanogi kanogi kaka mpango wa kando kata slay queen. Ote mangima wacho ni otherwise sani chuo onge kod capacity maber mano mar satisfying mon kata kata ariyo dichiel. Mano wach mantie ka jowadu otek ma ka ok ochuno to kik ihedhrie. Kane mpango wa owacho ni kane mama kata mana mano mpango wa kando. Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Jaki Nyarmori owacho ni rito do kidieny masani en very simple. Do irito gi discipline from the man. Onge ting'o wach from house A titero house B and vice versa. Another one wacho ni do ok jadoho ok bed dichuo mawinjo moshene kata kuoth mon kawuok house A to tero nyaka e ot mar ariyo house B and vice versa. Then wacho ni lastly, jadoho with more than 2 wives nyaka ket chik ni mon duto tedo to chiemo ikelo kamikae whether itedo alot or not to nyaka dhako ka dhako cham chiemb nyieke. That's how my grandfather from mom's side was doing it. Owacho ni zero drama. Odhi nyime kowacho niya, but sani, but masani gi to kiawa, jodolo, jadoho, jadoho kuotho, he, ero, weche moko mopogore kanyo, jadoho nyaka koro bed gi mwandu maromo. Mano e wach mantiere kar kanyo. Kotieko wacho ni, nitiere kanyo kamo, otene no bende koro oringo lal kanyo. John Eric Ponge wacho ni mon masani pachgi thin, gilaro nyaka TV. Ka inyiewo TV ne mikai, iwacho penjo kanyo ni inyiewo TV, inyiewo ne mikai TV why? Owacho ni use GCD method. Owacho ni gwandruok chweto gi dondruok. Erokamano. Bernard Agiso wacho ni do en mar, wacho ni do no, do en mich mar kodhi kowuok kuom kwaro. Masani gi to gombo. Thothgi opong' gi kuoth gi koko. Owacho ni maluor, owacho ni maluor onge. Owacho ni mondruok left and right, left, right and center. Bernard Agiso ni Obumba, Kisumu. Erokamano ahinya. Kerry Talbot wacho kanyo ni maduong' kodak Nairobi, matin dak Pwani, dichuo bedo tourist. Case, case is not. Aya. Pamela Dero wacho ni inyiewo lowo maduong' to ng'ato ka ng'ato koro dak dak kare to chako pur kod komo. Chako pur to komo. Aya. Mogik, Brother Wilberforce Otieno owacho ni keny en 1,000 ways to die mapema. Acha 1,000 ways to die mapema ni kuingia kwenye doho. Doho. Wach malich ahinya nyakora Jwang'. Mane kama paro pogore, paro moko bende chal. To mana kuom gigi bende mwasewinjo. Dong dakika 10, wati kode maber jowete motiego e studio chieng' makono jaduong' Ajiki kodhi amna duogo iri mondo mi ler alera kama ne wachope kar kacha gi ote mantiere e wiye ka. Iwacho ni koro ka iritogi koko neno, joneno wa bende ogolo pachgi. Ma iwinjo kanyo momaki minyalo sumo ne oganda wa odiochieng' ma kawuono. Kaka in bende isebedo kata ka itayori. Iwinjo kanyo ni timetable ni bende onego bed ni ilose koso oyo nikech koro kochopo ka chiemo iwacho ni biro ichiemo e od Mikai, nyachiera to koro chiemo karang'o, to koni bende idonjo e ot mane chieng' mane mondo mi gwandruok kik bedi. To ka nyiego odonjo, pogruok bende nya neno koso idil gi nyiego e yo machalo nade e kindgi? Erokamano Cleophas. Doho nyaka ibed ng'ama, ka awacho mokwongo ni nyaka ibed ng'ama nigi paro mariek to kendo paro mokwe to kendo nyaka ibed jakisera. Joluo wacho ni dha kisero nyaka ti. Mano gima duong' kabisa. Ibiro yudo ni kata mana chiegi achiel ma in go no, kadieko ndalo moko ma koro usechopo kamoro kanyo to ji ochako lawore, nyithindo koro neno koko gi gik ma kamago. Kidwa bedo ng'ama ber, bed jakisera, ipenja ni ti odni idhiye karang'o, titieko ndalo maromo nade gi whatever. Jadoho onge, ok ondiko timetable. Kidwa bedo jadoho maber, dhi ni e od ng'ato en siri mari. Onge ng'ama wacho ni o chieng' ma kama biro iri, chieng' ma kama biro iri. To kinde ka kinde nyaka ibed ng'ama jakisera, ng'ama winjore gi mondego at individual level. Ng'ato ka ng'ato nyaka ibed osiepne. Ok inyal bedo ng'ato ni in jadoho to ing'iyo moro gi kocha to kamoro bende nyi osekuodhe, kamoro be nyi osewinjo ni kanye ema nyi ikele gimoro malich ma koro ohewo ode. Kaka winjo ka ng'ato wacho ni gilaro kata TV. Dondruok mathindo thindo go biro nikech wuon dala. Nyaka ikaw thuolo mondo ibed jakisera. Gik moko mitimo be nyaka inyisi, nyaka ipuonj ng'ato, nyaka i-explain ni kama obedo kama kama to ma kama kama, muwinjru e ot ka. Ot machielo bende kamano, nikech ok ibi kawo gino rambun ni o jogi te adwa puonjo kanyachiel. Ng'ato ka ng'ato nyaka imi time mare mar ode kaka dhako. Bende ok ochuno ni ji nyaka chiem kanyachiel pile, but inyalo yiero odiochieng' kata odiochieng' ariyo kata juma ka juma tubedo uchamo kata mana dina moro kata mana chiemb otieno e od dhako maduong'. Koro uwene kore, unyiso ni kama mae mobedo kama, ma obedo kama, nyaka ubed gi sa puonjruok. Omiyo doho yot ne jalno ma chiko ite, doho yot ne jalno ma jakisera, doho yot ne ng'ama chunye lach ma kata ka wacho gore, iwacho ni kawacho kat kodir tong' to ok kadh dhi chuo joma ni toke. Chunyi lach kendo iyawo ma ka nitie wach moro tiling' ga aling'a. Inyalo bedo gi gimoro matek kabisa e ot moro to ok inyal wacho gino ne ji duto. Kamoro en gima otach chuny jaodi cha ma gino timore e odeno malich kabisa. Ikuongo ipimo yamo mibed kata mana dwe kata dweche ariyo kata gima kamano. Otegemea kama idwa fule wachno kata kaka idwa handle wachno. Kiseyudo kaka i handle gino, Eka koro idhi public. Gima ketho doho mang'eny kabisa en wach mar rokni, idwa kuodho jalcha, idwa kuodho jali, ionge sani mar bura. Bende nyaka ibed ng'ama strict ma nigi kapira wiye, ng'ama, ng'ama, ng'ama ochanore ma ok tho wuoyo awuoya. Kendo ka ji, ka, ki, kichiwo luor ma mari tiwacho ni in ng'ama migosi e dholuo. Koro biro, yani luor biro nikech in migosi. Iluorogi to gin bende giluori. Ati, ka, kuom ng'ato ka ng'ato. Macho luori, macho luori, macho luori, macho luori. To kiriwogi bende iluorogi. To ka nitie wach, tidonje. To wach manyalo kweri, Cleophas. Yes. Ok inyal pango ni an adwa dhi kuma kama ndalo ma kama, onge program kata doho. Inyalo wacho ni katieko e juma, katieko ka hapana. Iwacho ni Mano siri mari kaka jadoho. Iwacho timetable ok kony kar kanyo. Aka duogo iri mondo akaw wach mari Mano mogik bende jaduong' mamiyi Ajiki. luori. Yiena sani. Mano bende mabiro miyi luori kaka wuon dala. Mano your decision. Aya, erokamano. Iwacho ni mano e paro maliw madhi bedo kar kanyo. Aya, abi iri mondo mi wayud ane wach mantiere kar kanyo. Cleophas. Tang' omede gi wach mogik otero ma joneno bende oor. Cleophas osiepna moro owacho ni koro ing' ilos kodgi WhatsApp group mondo iwachnegi chieng' mibiro. To aparo ni wawacho weche manitie kendo gin weche matimore kendo doho pod ni kodwa ka to obro bede to kalure kod adwa wacho kama ni ng'ama miyo ng'atno mamiyo en ng'ama nochwe kod paro to gi riekni gi yore ma ginyalo timogo gimoro maber kalure gi kaka iketogi. To bende ginyalo timo gi, onyalo ketho gimoro ma okethi kata bed ni nisetime maber to oduogo ketho. Emomiyo apani pod wajiwo ajiwa ni donjo ei doho ni idwa riwo mine ariyo nyaka bed ni in kod ikruok. Taparo ni jaduong' Ajiki olere maber. Ibedo ng'ama chunye lach, ibedo ng'ama nigi rieko, ibedo ng'ama ok nitie gimomiyo ineno ni koro nyaka koro idonji e doho ni. Nikech ndalo moko ne dala moro ne ji donje ichiemo kanyachiel pile pile. To mama moro, mama machielo mar adek en nosiko tero mana alot. Osiko tero mana alot. Bende otede marach kaka onyalo. To onge kaka ang' ne time nikech gini ikelo to ji oumo bakul. Omiyo ng'ama miyo en ng'at ma kidwa ni mondo koro ibedgo piny, mibedgo e winjruok, migogo mbaka, mibedgo gi bura, mondo eka koro obe oyie kata kok oyie gi dhoge to oyie gi chunye ni ng'ama chielo nyalo donjo kuome, nyaka mano timre. Kendo timre e yo malong'o. Ka ok kamano, to ibiro donjo e 1,000 ways to die. Nikech nitie kaka joma mine nyalo popo wi ng'atno ma dichuo ma gidak go, ma chop kuma koro en ng'ama koro ok nyal timo gimoro kata obed ng'ama ne riek. To mogik, awacho kama, ni ng'ato ang'ata madwa timo gimoro ma ok en gima kawaida kata ok en gima ng'ato ang'ata nyalo timo, nyaka bed kod ikruok motegno. Ikruok nyaka bed motegno. Erokamano Alois Okello. Ang'e ni mano e wach mar mogik ma bende wewa gokinyi ma kawuono. Nyakora Mogi Jwang' adhir Ajiki, jaduong' Ajiki e kaunti ma Kisumu. Ayud wach mare mogik okinyi ma kawuono ka watieko twak ma wan go okinyi ma kawuono. Jaduong' Ajiki, ng'ama ikore mar donjo mano e keny mano mar doho kama entiere, gik mage ma ponono de iwego ka ijiwego. Iwacho kanyo ni ka ionge omenda to bed mabor gi doho. Sani ngima tek, in gi nyithindo madhi 12 kata ka in kodgi 13 kata gichop kata 20 to inyalo rango kata ka mokwongo ka wach mokwongo ni ero gin nyithindo adek adek e udi ariyo ma intiere godo to giduto gintiere e skul, ngima pek. Sani oganda rango ni adieri kanyo monego bed ni rango. Gibed ni gineno omenda ma idhi ti godo e kinde ma keny nitie, koso hera ema mondo oluwgi. Ng'ato penjo ni bende ka kech owuok, hera mane doho kanyono de ichame, koso en ang'o manyalo bedo kata ka timore e kindegi duto. Wach mari mogik ne ogandawa mantiere e doho, madegomb mar donjo, kata moko bende mosebedo gi luoro mar donjo iye kanyo. Adwa ni mondo awach maler ni doho onge gi sama inyalo pango ni mondo idonjie. Nikech kaka awacho ni Cleophas, doho en gima chopo. Kendo mana kaka nihero jaodi mokwongo cha, e kaka hera moro odonjoni. Ok inyal wacho ni an kawuono akendo, higa manyien adwa kawo dhakoni, kata adwa timo kama. Omiyo adwa ni mondo awach ne ji duto ni we chano ni idwa bedo jadoho. Kochoponi tibedo jadoho. Ok anyal wacho ne ji be ok anyal jiwo ni kend dhako mar ariyo, kend tim kama kama kama. Nikech ochumi rach, adier. To chopo sama iseyudo miseng'ado ni iyudo ibedo jadoho, to koro nyaka ibed motang', nyaka iti matek, nyaka iyud kaka inyalo konyo machielo. Kiyudo kiromo to bende idonjo adonja. To ok dawachi ni donjuru e doho, nikech ang'eyo gima nitie e iye, kendo anyalo chiwo advice ne joma tindo ni kuong ilos your base. Kolos base mari mar gima in go e lweti, mar gik ma iseti inyalo timo kata minyalo podhe, machiegi bende timo, kaeto ka machielo no bobiro bende nyalo timo gimoro, kata machielo be kochako biro. Omiyo gima wawacho ni doho ok pangi Cleophas, en gima choponi mana kaka nimako gi nyako osiep, kaka e gima e kaka gino choponi, kaka ne imako osiep gi mokwongo cha, mar ariyo bende kamano, mar adek bende kamano. To ok anyal wacho ni donji e doho, ni doho ber. En kend mar doho gi kend dhako achiel chalre. To bende inyalo yudo ni ka dhako achiel cha samoro rach moloyo kata mana doho. Nikech mano ema dwa dondore gi jaode, to jaode ni ema koro nyieke. Kinde ka kinde ka wach dhi wuok to jaode ni modondore go. Ka in jadoho samoro moko nyalo wuok yudi e ot machielo. Kamano. To ka wachni ni donji e doho. Koro watieko. Biro choponi, kochopo to koro idonjo adonja. Agoni erokamano jaduong' Ajeki Koth Yamo kaachiel koda ka Lois Okello. Wapuonjore e yo makare. Nyakwara Ramogi Jang, twak ma kama ok dirum. Twag ni pod dhi nyime. Twak ma kama nitiere nyaka e mbui magwa mag Facebook kod YouTube. Dhi mana piny kacha imiwa pachi. Wamed puonjore kaka oganda. Ka wakelo twak machalo kamagi pile ka pile, wabedo kod ng'eyo. Koro sani iseng'eyo. Doho e kidieny masani ok pangi. Mano kaluwore kod jaduong' Ajiki. Kochopo to chopo. To bende iwacho ni samoro inyalo bedo jadhako achiel to bende kata thagruok mag omenda go bende nitie mathoth molo kata mago mantiere e dala doho. Ochalo nade e kindegi duto kama entiere? Nyakwar Ramogi Ajwang' oriti masani nakelo chenro ma kawuono kod nyawado Joyce Oduor. Anyinga Cleophas Oluoch. E lo jogo duto manokelo gigo duto oriti. Jaka nyakwar ma okeyo Nyakach Sango ka oyueyo masani med neno Ramogi TV.